Na tukapoteza mtoto mdogo na mwanaume mmoja, na wengi sana wamejeruhiwa. Hata hapa sasa hivi tuko hospitali, tulikuwa tumekuja matibabu. Ogirimiti mwadhi bedogo kae obed ni koro kik okadh moro amora ma wawinjore. Nyakwar Mugia Jwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. Jatend piny William Ruto otimo romo ma apoya kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e pare ma Gatundu e kaunti ma Kiambu. Ramogi TV oyango ni twak e kind Ruto kod Uhuru Kenyatta obedo e kinde ma jokenya sundo sirikand William Ruto mondo ochug duol matayo yiero pacho ka IEBC. Mano en achiel kuom weche ma gimiyo pek e twak margi. Walter Nyambaga nigi mathoth. Jalno ma ng'anjo ne jodongo kendo rem bedo kama jodongo nitiere, ka wacho ni jodongo dung' mang'we, rem yudo rieko mawuok kuom jodongo. Jatend piny William Ruto oyiero mar yudo rieko kuom jodongo kendo chopo somo rieko kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta. E dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta e gweng' ma Ishaweri yo Gatundu e kaunti ma Kiambu, Ruto kod Uhuru yogore ka buonjo kendo bat opiyo kuom nyawadgi mati mata. E twak mar Ruto kod Uhuru Kenyatta, Ramogi TV oyango ni Uhuru ne osonyo ne William Ruto rieko ni dwaro nitiere mar chuogo duol matayo yiero pacho ka IEBC. Jotelogo oyiere ni onge mar duolno mar IEBC medo chiwo kibaji mathoth kendo ratich jo Kenya winy chamo oko e puothe. Ruto kod Uhuru bende oyiere mar lombo jotend pinje, jotelo to kod oganda mondo osir jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC Raila Odinga. Nimar loch Odinga nyalo kelo fung'ruok ne Afrika mag dongruok kaluwore kod lony mar Odinga. Bende oyangore ni twak mar jotelo ariyogo ne omulo okenge mag tieko weche mag teko ji maketo sirikal tesre, yudo dwoko mag osuru milodho kuom jo Kenya kanyakla kod bero weche mag arita kwe. Uhuru Kenyatta okone Ruto ni sirikal nyaka bed kod kweth makete tesre motegno, bedo jadiera kanyakla kod dongo demokrasia. Kopogore kod romo ma kawuono, William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne okiagore ndalo mag siasa ka gidunyore bim gi guok. Penjo maduong' ma sani koro odong' e pach oganda en ni to dibed ni nyando dok e wang'e? To koso dibed ni romo ma kamano dhi loko kit siasa kod telo pacho ka? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar duond bura Wiper Kalonzo Musyoka koro dwaro mondo owit oko bura manie doho ma ogeng'o chenro mar chuogo duol manyien mar yiero IEBC. Kalonzo ne olero ni piny owacho ong'eyo ler mar deko mar loso IEBC. Kweth mar National Liberal Party to pod oramo ni Kalonzo ok ochung' e adieri nimar ogai margi ema ne oyier ni obedi aput ma chuogo IEBC. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachno. Liet ewi dwaro mar chuogo duol mochung' ne yiero e thur ka IEBC pod imedo tedre mokalo. E ote mare matinende, Kalonzo Musyoka owuok ka ywak ni winjore wit oko bura manie nyim doho ma geng'o chenro mar chuogo aput mabiro loso duol mar IEBC. We demand, Kenyans demand this, and I stand in solidarity with the church organizations who have also said the same. It is the ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. Kalonzo Musyoka ywak ni piny owacho ema osemono aput mane onego go kogno commissioner tiyo tije kaluwore ni gitiyo gi jomamoko e chwalo buche mathiro chenro ma kamano. They have wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is, I said it, state-sponsored through a judge in Kiambu. But she knows what she has done, because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC. Duond bura mar National Liberal Party gi mano mar Wiper osebedo ka laro thuolo achiel mar bedo jakanyo e aput mochung' ne dayo dho jogo madwa bedo commissioners manyien mag IEBC. Burano ibiro winjo kendo chiwo kore tarik 25 mar dwe mar achiel higa manyien, maeri tok karan mar od bura mar Senate Jeremiah Nyeng'enye gi apis Attorney General notami chwalo nyinge jokanyo mag aput 9 ne jatend piny William Ruto mondo ogo kogno. And if Muli as any member of parliament, his party as a member of parliament, then we will also hear. Because that was what was clearly adjudicated. So this attempt, therefore, to blame Wiper, to blame me, is completely hogwash. Kaluwore kod National Liberal Party, ogai margi ma en Dr. Augustus Muli ema onego bed ni ichwalo nyinge e aputno tok kane oyiere gi jokanyo mag riwruok mar Azimio. Yiero mane Kalonzo to wacho ni ok oyango. Jagoro mar National Liberal Party Ishmael Koyo to omako chung' motegno ne giyudo sir kowuok kuom jokanyo 16 tok Wiper yudo jokanyo 7 kendo gin ema onego gibed e aputno. Ma wayombo ma onge ng'ama nokelo ng'ur ma nyaka sani ni wantie nyaka goboke kar ka mochiw gi IEBC, ma boke mar IEBC manyiso ni Dr. Augustus Kyalo Muli emane oyombo. Mane wawinjore nyaka maber niya nikech Augustus Muli emane oyombo to onge mibadhi manonenore e yombo mare, be onge chandruok. Kata kane wadhi e doho, doho nong'ado wach ni Augustus Muli emane oyombo, National Liberal Party candidate is the right candidate, ema onego bed ni bet e selection panel. To bang'e wan wachako wabedo gi buok ka jo Wiper ochako dhi appeal kendo e High Court ni ok onego bed ni wan wabet ni Dr. Augustus is not qualified. But let him not be used as a proxy to delay an important national matter. Piny Kenya osebedo ma onge kod duol mar yiero chakore dwe mar 3 higa mokalo, gino ma oketo oganda kama diny wira ni onge kata yiero madundo ma inyalo bago e thur ka gie sani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Ji 2 ma oriwo koda ka nyathi ma jahigni 3 otho e masira mar apaya e gwenge ma Kikap manie apaya ma Londiani kadhi Muhoroni. Komanda mar obila ma Kericho James Ngetich wacho ni ji 41 bende oyudo hinyruok e masirano ma ojuko bas e iko gwen manyoro. Yangore ni dereba mar basno ne obayo yo kendo ng'ielo basno oko mar ndara. Jogo ma ohinyore itimonegi thieth e osiptal maduong' ma Kericho. Kila mara ilikuwa inasimama simama kwa barabara. Kufika Nakuru tukagundua tukielekea njia ya Kericho, driver akaongeza speed. Tukaanza kujaribu kupiga nduru kwa gari tukimwambia dereva punguza speed utatuangusha, lakini gari ilikuwa inaenda, akatuambia gari imepoteza brakes. So gari ilitoka kwa kando barabara ikaona hiyo sodi ya mtoni na tukapoteza mtoto mdogo na mwanaume mmoja. Na wengi sana wamejeruhiwa, hata hapa sasa tuko hospitali tulikuwa tumekuja matibabu. Then the driver tried to control the vehicle but all was in vain. Upon trying, the driver lost hope and I just saw the vehicle driving into a ditch. And the number of patients that we have received are 34, 32 having sustained injuries, 2 who are little kids and they are stable. They have not sustained any injury. Ningependa kuambia serikali kabla gari itoke kwanza wangefanya uchunguzi ya hiyo gari wahakikishe iko sawa kuingia kwa barabara. They need to drive careful. Use of alcohol or other substances, we are going to intensify the crackdown on that, and we are going to use all the available means to curb drunkard driving. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC duoko mwandu ma ohewo bilion 4 higa ka higa ma oyudi e yor mibadhi kama hawo buche 170 bende ichwalo ne ogai mar jomin buche e pacho ka ma oyangi kinde nyasi mar jiwo lwenj mibadhi nyasi ma obagi e buore Nairobi. Higani EACC geto kelo rowere machiegni e kedo kod mibadhi. Judith Omondi kod mathoth. Higa ka higa mwandu ma ok tin ne bilion 4 ma oyudi e yor mibadhi iduoko ne duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ka buche ma ok tin ne 170 to ichwalo ne ogai mar jomin buche e pacho ka. Magi ne oyangi kod jotelo mag EACC mane oyuoro e nyasi mar kedo kod mibadhi e piny mangima mane obagi boma ma Nairobi. In every year, every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. The budget for EACC is slightly below that. We also have every year in excess of 150, 170 files which we forward to the DPP for prosecution. E nonro mag EACC bende yangore ni e kinde ma gitimo apedha ne jomibadhi bende maromo bilion 5 idinone kapok olalie weche kod yore mag mibadhi. We are also in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. Obila ma pacho ka pod otelie lai mar migepe ma mibadhi odhure. We have done our surveys in the country in terms of corruption, incidences of corruption. It's unfortunate to say, but the police are always coming at the top, followed by a few other institutions. So the fight against corruption within the police force is something that we really need to work on, and I was very happy to hear the EU ambassador saying that they are working with the police to see how we can reduce some of these incidences. Higani EACC oketo rowere lai manyime e konyo kod kedo kod mibadhi. Rowere ma ochopo e nyasini yango ni chutho kaluwore gi mibadhi manie pacho ka, duol makedo ne mibadhi EACC pok otimo maromo e kedo kod mibadhi. The situation are, the way things are moving, the way the country is being governed, the way corruption is being embraced, it is sad to say that we are likely to go back to that parliament. And once former chairperson of EACC, Dr. Pielo Lumumba, said, Professor, that in EACC, and I quote, you can stay longer as long as you are doing nothing. Doctor, we don't expect you to stay longer. Please do something. Riwruoge ma ok mag piny owacho makedo kod mibadhi to ywak ni kedo kod mibadhi osebedo matek e pacho ka nikech joma owenegi ting'no osebedo ka nindo e tich ahinya to e migawo mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Africog ywak ni sirikal ma pacho ka thiro duond jogo makwedo sirikal ewi mibadhi ka giwacho ni ogoyo tach e piny Kenya. Ka giloso e kinde mar keto ayanga nonro mar lipodgi ewi mibadhi ma pacho ka, jatend migawo no Gladwell Otieno wacho ni sirikand William Ruto nikod miluma e kawo hola ma kinde ka kinde mang'eny ne ok kony japiny e yo moro amora nikech olal e mibadhi. Bende giwacho ni sirikal masani thiro duond joma kwedo tich marach ka jok moko yudo buok kendo riwruoge ma ok mag piny owacho bende ichuno mondo olos chenro margi kaluwore kod dwaro mar sirikal. The Ruto administration has continued the Kenyatta regime's debt addiction with the same irresponsibility and disregard for transparency and accountability in the acquisition of debt, which now consumes a major part of our revenues without stimulating investment. We are merely borrowing from Peter to pay Paul. NGOs have been written to and told to align their manifesto with the align their projects with the manifesto of Kenya Kwanza. Harassment of institutions. The controller of budget is actually facing criminal charges. Some trumped up accusation that when she was an official of a SACCO, somebody's money got lost. You're willing to use repressive measures against critics, honest critics. Jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo wacho ni duol mar EACC owinjore onon orage ma MCAs ma Siaya donjoe kendo mowacho ni otudore gi mibadhi moko e igi. Jaod burano wacho ni nitie midni mar pesa e lwet MCAs moko matiyo marach gi omenda e chenro mag gedo to ahinya to e orage mag gero nderni. We have a practice of MCAs doing roads, and when tenders are called, roads are not being done because they are paid for the roads that were done before. I am calling upon EACC to investigate the tender malpractices that are being conducted by the MCAs in Siaya. I, as Elisha, I don't fear to talk the truth. Because the tenders for roads have not been done because MCAs are waiting to be given roads to do. So I'm calling upon EACC to do their work and come to Siaya. Jatend migao mar somo Julius Ogamba oyango ni kido manyien mar siro somb mbalariany osebedo katiyo makare kendo konyo jopuonjre kata konyo kuonde tiegruok ma yande nigi midhiero mar omenda. Ka oloso e kinde nyasi mar rwako ogudu ne jopuonjre mag mbalariany ma Masai Mara, Ogamba owacho ni omenda ma ohewo bilion 41 osechiw ne jopuonjre maromo 240,000 kaka hola nyaka ne kit siro somono chakre e higa mar 2023. Omedo yango kit siro somono geto konyo jopuonjre ma ochano kendo konyo mbalariany manigi midhiero mar omenda e bedo kod dongruok makare. The mace bearer, the chancellor. Nganga is the principal of Mama Ngina. By 2023, our public universities were indebted to the tune of 60 billion. Out of the 40 public universities or so, 23 had been declared technically insolvent. The introduction of the new funding model for higher education, also known as the student-centered funding model, was designed to specifically address these challenges and restore our universities to a path of growth and sustainability. Since the introduction of the model in 2023, the government has so far disbursed 41 billion in student loans and scholarships for the benefits of a total of 240,000 students. Raila Odinga medo manyo sir lwedo ne ng'we laro kom mar jakoma tend riwruog Africa AUC. Tinende Raila nolimo piny Morocco kama orome gi jatend migao mar tudruok gi pinje maoko e pinyno Nasser Bourita, romo mane obagi e boma mar Rabat. E twak margi ma kanyakla, Bourita opuoyo Raila kendo yange kaka osiepne kendo osiep piny Morocco. Owacho ni limbene konyo piny Morocco e ng'eyo matut ewi lek ma Raila nigo e kom mar AUC. Raila pod dhi nyime gi limbe mage e nyandwat mar Afrika komanyo sir mar pinjego. Jochiw thieth e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo manyo gichano chako odiochieng' ma kawuono bang' bedo kod lalruok kod tend kaunti ma Migori. Jotend jochiw thieth go obedo kod romo kod tend kaunti ma Migori, romo mane otele kod jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Olima, kendo giketo winjruok madhi neno ni sirikand Migori ochopo dwaro mag-gi adek ma oting'o miyogi okumba mar thieth maber, choro gi malo e ngas mar tich kaachiel kod medo ndiko jochiw thieth. Jalup jagoro maduong' mar riwruok mar Clinical Officers e Kenya mangima Austin Oduor owacho ni po ni piny owacho ma Migori ok ochopo dwarogi to gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Jatelo jagoro ma wageno sana mondo one kaka onyalo koro ogirimiti mwadhi bedogo kae obed ni koro kik okadh moro amora ma wawinjore mondo kik ochak waduog kendo. Ok wanyal chak waduog kendo e mgomo nikech ma to koro ok ni wadhi chak waluongo mgomo. Ka nitie ng'ikruok moro to wa chieng'no ema wachak wadok adoka kendo. So we will continue to provide services across the county. Nobody will miss services. We want to give the county government time, enough time, to work on the issues that we wanted to be worked upon. Guidance koa kuom jatendwa ma en gavana marwa ma okonyowa ma thoth wechego mane chandowa watieko. Moko kuom jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Homa Bay Town dwa ni tend duond burano oruch oko nyinge jok ma nyocha ochwalnegi ni ema oyier e tesende mag luto ombulu e kar chung' od burano e kinde yiero mag jotend duond burano. Giwacho ni joma ne oyier Homa Bay Town ne oduogo loki kendo nyinge mane ochwal e log tich mar ODM gin mana mag siasa ma ok joma ne oyier. Jokanyo mag ODM go ka otelnegi kod jakom ODM ma Homa Bay Town West Ward Oracha Ochuodho wacho ni josiasa moko otimo lokruok mar jotelo mondo olo dwachgi. Gikoni tend duond burano oyie wit oko nyingego kendo gine ni mana joma ne oyier ema omi thuolo mar tiyo. Wagombo ni mondo mi jo party headquarter gi jakom Gladys Wanga gi jakom mar county mondo mi okam up mondo okony Homa Bay Town constituency. Ok en yiero manyocha obedonwa maber. Omiyo waneno ni ka party ok okam up to wan kaka jochama ok wadhi yie nikech timbe mwaneno mar chama. Koro kopo ni ODM odelegate yiero mar party ne MPs to ging'iso mondo wang'e to wabed piny. Wawegi tim kendgi yier to giyier jogegi. Mane wachna, yaw ofis Homa Bay, mwanyalo yudo piny mwawacho weche mag party. Iting'o bedegi ka bunde, iting'o bedegi ka gima, iting'o bedegi ni mage jo party. Pile ka pile nwang'e ni kwadhi e yiero to nwariedo line to ni ikawo yiero gi kanyo to returning bedo gi kanyo. Wan yiero mwang'eyo tarik 27 e mwang'eyo ma joyiero wadhi e pap mwayierore. Jaod bura mar kaunti ma Mombasa, Zamzam Mohamed, ochiwo siem ne jomibadhi mikoni kwayo pesa kuom grube mopogore michwalo negi omenda mag ngaf mageto chenro mopogore mag dongruok. Kane oloso Likoni Mombasa e nyasi mar tiego jopiny chenro mag oro kwayo mag omendago, jaod burano koni thoth grube osebedo ka pogo bath omenda magiyudo ne brokers, gino mokoni osebedo ka itimo e tok chik. Jatelono ne komachielo ojiwo jonyuol mondo mi olundach nyithindgi e kindegi mag rusa, to chutho nyithindo manyiri kaluwore ni masiche mag monjo kod nek ma osebedo ka juko thoth nyiri e pachoka. Kina mama, mukipata pesa za ngafu, mukipata pesa za ngafu, mtu yoyote asije kuambia toa commission. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtu yoyote asije kuambia kuwa hizi pesa zimetoka kiwango fulani kinafaa kiende mahali fulani. Pesa ikitoka ni ya kikundi chenu, fanyeni biashara mjiendeleze. Alafu tunamalizia hizi siku za 16 days of gender based violence activism. Dhulma za kijinsia. Kina mama na wasichana wenu, najua mna watoto wa kike nyumbani. Mtoto wako asitoke, sijui ameitwa na nani wapi. Watoto wa kike wanauliwa kiolela olela. Nyakwara Mogajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Wasoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook kacha. Omondi Orege wacho ni morning, aparo ni mae nyisowa ni with politics there is no enemy. Koro en example nwa kaka jo Kenya ni hera kod achiel aduong' moloyo. Mark Wuod Nyaseme wacho ni watching live from Uyoma Owimbi, good morning. Gideon Ndaya bende wacho ni ogo Kabondo wachio maber kendo agoyo mos ne jogo mane oyudo ajali e yo malondiani nyoro. Nyakwara Mogajwang' erokamano ahinya kuom bedo koda e kinde madhi mbele kod chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1,060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Nyakwara Ramogi Ajwang' asingo ni ni akawo mana yueyo madundo bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Koro aseduogo kae mar mondo mi ami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Antiere kae kod Jowi Raymond, jafwambo wadwa mar mondo mi walidhni gazet. Oyawore Jowi, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. Mak mana kuma aye Nyakach kocha, ochiewa saa aboro otieno. Ang'o otimore? Koro jogo orona pichni. Koro kang'iyo to koro arito mondo type gimotimore. Kuo mar dhok ing'e ni osebedo mang'eny Nyakach. Koro kinyi ma kawuono e alwora ma Ngege gichak ginego ng'ato achiel. Ma maling'ling' wachore ni nikech wan e tong'. Koro wan e kinde ma oganda ma kocha dhi e nyangu. To iwacho ni achiel kuom kitgi gi timbegi en ni ka gisedhi e nyangu to oyienegi timo sherehe gi dhiang' mokwal. Koro iyudo ka gikalo kio gibiro gikadho nyaka giduogo koni koni to kwelo. gikwalo eka kidok kocha to koro inenori kaka ng'ama is a hero. Koro iyudo ka nitiere gik moko minyalo tieki lakini kapod wakwame culture gi timbe kitwa gi timbewa to podi. Koro mano e gima piny oru godo e gweng' ma Nyakach kocha e area ma Ngege. Jokuoe dhok ochako kawo ngima ng'ato kinde ma bende koro ji ikore ne nyasi mar Christmas to koro weche mag koso bedo kod arita kwe makare gi chako kelo luoro. En gino malit ahinya kendo jogo mochung' ne arita onego bed ni neno ane kaka inyalo tiek kido kaachiel kod timbe ma kamago. Ok waduokowa piny go. Kaluwore ni monj mitimo kinde ka kinde to ang'e ni mano ok en mokwongo. En gino mosebedo katimore onego bed ni inono matut mar mondo mi otiek ane monj ma kamago. Ahinya ahinya to mano matimore e gweng'go mag Nyakache, kaunti ma Kisumu. Agoni mos ahinya kaluwore ni mano en kuyo ma koro untiere godo Mano kaka adier. jogweng'a ma Nyakach kono. Yes. Kata kamano Jowi, adwa ni wanon gazet okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gimiyo pek okinyi ma kawuono wanyalo wacho ni chalre. Mano kotudore kod romo mar jatend piny Kenya William Ruto kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto notimo limbe ma apoya e dala Uhuru Kenyatta. Nyalo bedo ni romo ma kamano en mar ang'o? Adwa ni wachak kod gazet ma Daily Nation. Asewacho ni gazet mane wach ma koro gimiyo pek okinyi ma kawuono. Kaluwore ni kata jopiny bende ne nitiere kod buok, koro gipenjore ni romo ma kama ang'o momiyo obiro gi sani. King'iyo gazet mar Daily Nation gima gindike kae ni why Ruto Uhuru are closing ranks. Ang'o momiyo sani ema koro giromo? Nyalo bedo ni gin ang'o maling' ling' ma koro gitwake gi sani. Kopogore kod mano, gazet mar Daily Nation bende omenyo weche mamoko ma bende wabobedo ka watwake. Kata kamano, mae wach madwa ni wachak godo kaluwore ni en gino ma bende jo-Kenya gombo ng'eyo ni romo ma kamae koro ang'o momiyo ne gitimore. Giketo penjo kae ni handshake nyalo bedo ni en mosruok moro ma koro bedo e kind Uhuru Kenyatta kaachiel kod William Ruto koso ang'o matimore. Bende aneno komiye pek e it gazet mar ang'wen kaachiel kod mar abich mar gazedni mar Daily Nation. Jowi. Ing'eyo Joyce, anyalo wacho ni jasiki ma jasiki ma ing'e ni jasiki to ok didhigo kamoro. Achako gi ng'iyo tudruok mane nitie kind Ker Kenyatta gi jalup ker mane othich oko Rigathi Gachagua. Kinde mane Ker Kenyatta obedo ker mokwongo kata jalup ker, ing'eyo ni jating' ndai mare ne en Rigathi Gachagua. Matiende ni nitiere, ng'e ni ng'at miket mabed jating' ndai mari ma en ema oloso jomiromogo kuonde midhiye gimoro amora ong'eyo. Mano ok ng'ama rach, mano ok ng'ama nyalo hinyi. Matiende ni Migosi Uhuru Kenyatta gi Rigathi Gachagua nong'ere rang'iny moro matut. Achako ang'iyo tudruok mane nitiere kind Ker Uhuru Kenyatta gi masani ker masani William Ruto. Maendi ng'at mobedo jalupne kuom higni 10 duto. Kata kane nitiere moko mane iketonwa e screen kata mane iketo ni wayie godo ni rach to ok anyal paro kata ok anyal yie ni ng'at mane in godo gi tudruok marach chuth chuth nyalo bedo jalupni kuom higni 10. Aya achako ang'iyo tudruok mane nitiere e kind ker masani gi jalupne mane othichi Rigathi Gachagua. Yes, anyalo wacho ni sama ne iyiero ng'ama ne dhi bedo jalupne nitiere ywaruok moro matin e kind Migosi Kithure Kindiki gi Migosi Rigathi Gachagua. Madier noyier Rigathi Gachagua gima kizungu luongo ni under pressure. Ne en tok kane osekelo tungni achochni nikech inyalo paro kinde mane obedo onego bed ni ikelo lendo no. Nobudho kuom thuolo madirom seche moko modhawo. Mano emomiyo anyalo wacho ni adier kind William Ruto gi Rigathi Gachagua ne ok ber ahinya. Ang'o mane otimore tok ma osecham muma? Rigathi Gachagua nochako en obayo wach ne ker to obayo wach ne Migosi Odinga to dhi moketho osiep gi jogi duto. Nyaka ne ker cham muma William Ruto pok aneno kamoro amora mane ogolo statement moro amora marach ewi ker. Gima timore nyaka sani ni nogol Rigathi Gachagua e telo. Matiende ang'o? Telo kata dominance mar political dominance ma Masawa nodong' nono. Ng'ama ne nyalo chako miyo ji direction ma ji nyalo winjo ne en Ker Uhuru Kenyatta. Dipo ni tok ka Masawa mar piny kana nosebarore, Ker Uhuru Kenyatta dwaro mondo mi duond Uhuru Kenyatta duogi mondo mi o contain Masawa ne yiero maduong' ma higa 2022 nikech wang'eyo adier ni Ker Uhuru Kenyatta ok nyal duogo e yiero moro amora pacho kaendi. Gima onyalo timo en ni mondo mi obed in good terms gi William Ruto mondo mi gige mosebedo kotimo nikech asomo oboke mar Nation ite mar 4 gi 5 kata ng'ama ondiko sigana ni ok ochiwo nonro mar gima ne giwacho. Adwa ni wadhi ite gazet mano mar ang'wen kaachiel kod mar abich mar gazet ni mar Daily Nation kaluwore ni kanyo bende nitiere mana maling'ling' moko ma jomoko bende wacho ni gazet ni king'iyo to giwacho mana ni sources sources moko sources. kata jogo mani machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto ema nyalo bedo ni nong'isogi ni limbe ma kamano jatend piny Kenya William Ruto notimo mar mondo mi owinj ane adiera ni ground wacho nang'o nikech wang'eyo ni tok kane osethich oko mano Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya liekore ni mbi mar jatend piny William Ruto e gwenge mag Masawa sani koro odong' chien kaachiel kod kaka paro mar chik mar omenda bende noseruombore piny bende koro liekore ni mbi mare odok piny nyalo bedo ni koro odok ir Uhuru Kenyatta mondo otem ane ng'iyo ka jo Masawa bende nyalo rwake kose ooyo nikech adiera adiera jowi wang'e ni Masawa mar piny Kenya nitiere kwan ombulu mathoth ahinya. To wang'e Kichako ni kata gi od bura ma Kiharu ma bende en e od bura maduong'. Iyudo ka jaod bura ma Kiharu sani otiyo e ground maber kendo iyudo ka itemo pake nini nini to iyudo ka gik moko mane ker temo kelo ineno kotemo panjo negi kidogo kidogo to ineno ka mago e jotelo matindo ma samoro wang' jo Masawa ne ng'iyo to iyudo ka gin ma gisechako kier ne ker Uhuru Kenyatta. Mano adier mana kaka iwacho ni pap osebedo mapoth poth are ne thich oko Rigathi gi nyaka ne chwal paro mar omenda. Koro iyudo ka kodok ir ker gi sani ochalo ng'ama koro manyo duol manyalo riwo kata nywando kanyakla ji duto ma nyaka gi sani ker Uhuru Kenyatta pod odong' jatelo ma pod omi luor korka kore. To en be nyaka ochik ite malong'o ne gima ground wacho nikech nyoro kata natemo ng'iyo tok kane Mikai Kanze Dena oseketo wachno e mbui mano e mbui no mar page no mar State House machon to natemo ng'iyo gik ma oganda Kenya wacho ahinya to mawuok Masawa naneno ka pod ground poth poth kendo ne gisiemo wang' ker ni kotemo dok koni to kata gin gidhi were kode nikech lately osebedo ko enjoy support nikech tok yiero odhi moling' weche gi be noweyo ok onyiso chung'ne wach be nok owacho ahinya ma be kanyo nomiye marks Weche mag ahinya. siasa nodok chien owacho ni an koro we aritaya Aneno mana e kasetieko TV. telo mara mar higni 10 modong' gi koro tinde aneno mana e wang' jowi. To liekore ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo kata ne opiyo e gwenge mag Ishaweri mayudore Gatundu South e kaunti ma Kiambu kar saa 8 gi dakika 45 mano mar odiochieng'. To wang'e ni mogik ne onen ne gintiere kamoro achiel kod Uhuru Kenyatta mano e kaunti ma Embu kama koro ne gintiere nyasi moro Mar kata lamo. mar lamo. Kata kamano kane wang'iyo kaka Uhuru Kenyatta ne loso nok owacho weche moko mag siasa to koro penjo mapenjore sani kaluwore kod kaka Uhuru Kenyatta bende wanyalo wacho ni osebedo kokawo back seat e weche mag siasa bende onyalo konyo Ruto 2027 nikech wang'e ni Ruto nyaka sani en wang'e ng'iyo mana mbele ni 2027 biro bedo nade. Jomasawa mar piny Kenya bende sani koro nyalo bedo ni gin bende giseketo chung' margi to bende liekore ni jood bura mane oluto ombulu mar thicho oko Rigathi Gachagua gwenge gi koro moko kuom gi luor kata dhi kuro kaluwore ni ground ok ber ahinya. Gima dhi timore gi piny kata gwenge ma Masawa en ni ker William Ruto no otugo karata ma nobago Gachagua nikech ang'o noloso duond bura adi achiel. Sama nothicho Gachagua, Gachagua odhi dala ka onge duond bura. Duond bura kende modong' Masawa mar piny Kenya en Jubilee ma pod otelne gi Uhuru otelne Kenyatta. kod Uhuru Kenyatta. Koro wadhi ng'iyo ni to reviving Jubilee gi starting a new party ere mayot to ere matek. Mano e kwano ma jogi goyo nikech sama Uhuru Kenyatta oduogo gi Jubilee kata kok owuoyo motegno to revive Jubilee matiende ni pod odhi bedo gi jood bura mang'eny e gwenge ma Masawa mar piny Kenya ma pod dhi dictate political influence ne e gwenge ma Masawa. To mae kwano ma jogi goyo en mana ni mondo mi oduog jo Masawa mar piny Kenya e riwruok mar Jubilee e duond siasa mar Jubilee. To sama oseduogo e duond Jubilee to gin e lwet Uhuru Kenyatta. To kochopo saa siasa to en ema odhi dictate ni to wadhi komane. To winjruok aina mochak gi momondo gi magi ema dhi determine ni to Masawa mar piny Kenya dhi wacho ang'o. Koro ka sani Ndindi Nyoro mano Rigathi Gachagua pok ochako duond bura moro amora dhi chuno gi ni mondo mi giwuo e duol achiel gidhi dok e party mar Uhuru Kenyatta. To mano ema dhi dictate kuma masawa mar piny Kenya dhi dhiye in terms of political party gi political support. Yes. Adwa ni waket tenge weche ma kamago kaluwore ni wang'e ni bende wan bende kaka jofwambo pod wamedo ng'weyo maling'ling' kotudore kod limbe ma kamano. Kata kamano gik manyong'iswa ni en mana weche mag chuogo IEBC manyien kaachiel kod weche mag lokruok mar kor lwasi ema ne gitwage. Kata kamano wang'e ni nitiere matut mamoko mane gitwake odiochieng' manyoro. Adwa ni wadog chien nyaka it gazet mar ariyo mano mar gazedni ma Daily Nation. It gazet mar ariyo kaachiel kod mar adek mar gazedni ma Daily Nation. Nyaka sani koro liekore ni counties magwa sani koro olokore kaka kuonde ma koro indike ji tich asasa. Ondike kae ni counties turning into employment bureaus. Kaluwore ni nyaka sani liekore ni nitiere counties moko mosetiyo kod omenda madirom bilion 38.69 ma koro gitiyo godo mana e dweche 3 kende jowi mar mondo mi gichul godo osara. Kata kamano mano kaluwore kod report ma ogol kod Controller of Budget. Giwacho ni nitiere omenda maderom bilion 55.6 ma koro onego bed ni itiyo godo mana e kind dwe mano mar 7 kaachiel kod dwe mar 11. Kata kamano counties nyalo bedo ni koro wach ndiko ji e tich ema koro gitimo asasa. Kata kamano weche mag dongruok koro ok gitim e yo makare. Kizungu moro wacho ni kata penjo ni but where is the lie? Miriambo ere kanyo? Kinde moko ka ne wanono oboke ka nawacho gimoro kae ni counties kawo omenda budget magolo ranyisi gi county ma Kisumu iyudo komigi kata budget mar bilion 13. To iyudo ka bilion 13 iyudo ka 2% ema dhi e weche mag dongruok. Modong' dhi mana e gima koro controller of budget owacho ni. Ing'eyo Joyce gimoro achiel ma tama gi counties gi. Kidhi kata ok ati marach gi mfano mar Kisumu. To kidhi kata Prosperity House kama apise mag sirikal nitiere. To gin agina ji mang'eny morwakore maler to be giwuotho awuotha ma idho gorofa biro kamae to ji tiyo atiya. Aya, koro dhi e units mag sirikal. Nitiere director 1, nitiere director 2, nitiere kia ang'o, chief officer 1, chief officer 2, nitiere kia secretary, nitiere gin agina gima kizungu luongo ni duplication. En aena gima ndalo moko naneno kata kidhi e Hansard, kia ni nitiere director kia communication 1, kia communication 2, to kidhi ku to kwadok essential services, mano ECD ma chako puonjo nyithindwa from grassroots. Kichako idhi e wechego mag health, dakteche ywak pile ok ndik ji. Kidhi to gik moko mag kia protocol 1, protocol 2, gik ma kia nang'o, kia what. Apani ka ber to Migosi Odinga nokelo devolution kata loch gwenge. To nokelo mana ni governor kamano kamano. Wadoge back sama indiko chike kata ka ji biro dhi e referendum. To one of the units monego ng'i matut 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 en structure mar devolution. Onego wak nang'o kowuok kuom deputy governor nikech wang'e ni boss hie hie to en governor. Governor nigi jalupne. Governor gi jalupne yiero cabinet. E cabinet gi onego bed ni gibedo gi staffs adi for them to be effectively functioning. Duplication moro mang'eny midhi yudo ka ji tara gi gana emondiki doing the same thing. Ng'ato kelo kalam to ng'ato kelo wi kalam. To kosekelo to ng'ato riwo kama mago jogo osetiyo. Ng'ani kelo gazette, ng'ani kelo mar Standard, ng'ani kelo mar Nation. Gitiyo the same thing. Ok watamore ni kik ndik tich tich, to lakini ndik ji tich kwachako gi essential services. Puonj, thieth, gi weche mag gedo mag apaya. Wanyalo kata keto road maintenance naneno koketi. Joma nyalo konyo mondo apeyni wa kik kethre. Mago tije ma ok rach. Lakini moko ma onuore onuore gi. Controller of budget ogolo gini. En gima it's now time monego wuoye ewi wachni. Wandiko ji to wandiko jomage. Kok wanyal ndiko jochiw thieth, kok wanyal ndiko jopuonj, to kare wawe mondo. Nikech idhi yudo kata ka nyaka sani higani, bursary kende mane onego bed ni dhi e skunde. Ochopo by third term. Ji tichulo osara, tije to ndik ji ma ji dhi miche, kare gitimo ang'o? Sani kata kichako luwo gimoro ofis, kata kidhi mana e procurement, idhi yudo officers mang'eny e procurement to mondo mi kata chuli chudo ni kende. Ochami. Ka pod wantiere mana e counties kanyo, it gazet mar 3 kanyo, bende pod aneno ka omeny counties, kaluwore ni nyaka sani wacho ni counties nokowinjo kwayo mano mar jatend piny Kenya mar mondo mi giduok ane piny omenda ma gitiyo godo. Iwacho kae ni devolved units gobble up over 1 billion on trips allowances mane thuolo mar dweche 4 Kende. mano mag hik omenda manyien ni. Nyaka sani iwacho ni kaluwore kod report ma bende ogol kod controller of budget. Nyaka sani koro iwacho ni county assemblies osetiyo kod omenda madirom bilion 1.54 ma gitiyo godo kaka omenda ma balang' ma ichulo MCAs e kinde ma koro gichopo e county assembly kacha kata sitting allowance. Kaachiel kod mane 1.5 billion bende gisetiyo godo oriwo omenda mosechulgi kaka sitting allowance kaachiel kod omenda ma gisetiyo godo e wuoth ka gidhi e pinje maoko kata ka gidhi e limbe e pacho kae. Mano e kind dwe mar 7 kaachiel kod mar 10 mano e hik omenda manyien ni. Ka bende nitiere omenda mano madirom milion 290.23 ma bende osechulgi ka sitting allowance kaachiel kod omenda madirom bilion 1.257 ma gisetiyo godo e wuothe mag pinje maoko. To wacho ni mano en medruok kowuok e milion 600, 863 mane gitiyo godo e thuolo ma kamano e hik omenda mar 2023 2024. Matiende ni counties pod itiyo kod omenda e yo marach. To wang'e ni magi duto timore. Wang'e ni nitiere jogo mane otimo ohala kod counties pod giywago chulo. Contractors. Suppliers pok ochulgi. Nitiere gope mopogore opogore ma counties pod nitiere godo. Nitiere jochiw thieth ma Migori manochungo mana ng'anyo margi kaluwore ni pok ochulgi. Ne giwacho ni kok ochop dwaro margi gibiro dhi e Pod gidok e ng'anyo. ng'anyo. To counties tero tiyo kod pesa rietha. En gino malit ahinya. Mae pok omako dhogi. Be niwinjo ndalo mane MCAs odhi Rwanda timo benchmarking kaka ichoko takataka? To pok iyudo benchmarking kaka iloso sabun moro mini Sabun mar pi. Mar pi ni. Anyisi ni gini endi onego, ok ang'eyo kaka onego time, lakini ka ber to onego wa revisit structure mar counties. Kaendi nitiere a lot of loopholes, yani kwali gi dho kalam ma soft kabisa. Iyudo ka sani kidwa ndik ji tich titimo ni Homa Bay miyo jo Homa Bay first priority. To kochopo saa monego bed ni ji dhi discuss gini to koro Homa Bay rach negi, burano idhi go cho Lamu. Kendo sama gidhi idhi gi ndege, idhi gi gimoro amora. Ok watamore sometimes off ikawo matin. Lakini koro kata Joyce, wach mar mana dhi discuss kata weche jo health. Koro health committee osewuok ni wach wacho weche daktari gidhi wacho Mombasa. Mondo mi gibed abeda Kisumu to daktechewa nigi ng'anyo kama kama kama. Health committee beduru e meeting saa 8 e plenary tok assembly. Iyudo ka mano gisewacho ni nikech ng'anyo moro olandi, wadhi wacho wach ng'anyo ni Lamu. Wadhi wacho wach Lamu ni Nakuru. Magi e softwares mikawo godo omenda e counties mitiyo godo arietha. Ma kaber to onego bed ni koro gi tighten structures. An kanye kama pod aywak. Kapok onyiswa clearly kaka structure mar counties onego bedi. Nikech ng'ato ka ng'ato en kobiro to obiro gi format ne. Ng'ato ka ng'ato biro gi format ne. To gin jokuoge makwalo maler ma ok ding'e. Koro wabiro medo ywak to essential services to onge to expenditure moko ma unnecessary gi to pile pile medo mana medore. Kopogore kod mano, kapod wantiere nonro mar gazet, adwa nadhi it gazet mar 6, mano mar gazedni mar Daily Nation. Wang'e ni Raila Odinga, mane en Prime Minister ma pacho kae, olap dhoge ndong' ne bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Osebedo kowuotho e pinje mopogore opogore mar mondo mi oser ombulu kowuok kuom jotend pinje ma kamago. Wang'eyo ni chieng' tich abich, mano mar jumani, wabo bedo kanyo kata biro bedo kod debate. Mano ma owach kanyo ni iluonge kanyo kod dho Kiswahili ni Mjadala Afrika, kama koro jogo duto ma olap dhog gi ndong' ne bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika biro bedo ibo bed ka gibo bedo ka giyango chenro mopogore opogore ma gintiere godo ne pinje mag Afrika. Raila Odinga kanye ma koro bobedo ka orakore kod jowetegi ma bende dwaro kom ma kama. Tiwacho ni twak ma kamano kata debate ma kamano biro bedo e dhok 6. Wang'e kanyo ni obo bedo e dho Kiingereza, dho Kiswahili, Spanish, Portuguese, French kaachiel kod dho Arabic. Mago moko kuom dhok ma pinje mag Afrika wuoye. Nyaka sani wang'e ni Raila Odinga nitiere e ng'wech ma iye tek ahinya. Wakwayo ne mana hawi maber. E kinde ma kata odiochieng' manyoro nwaneno ka ne entiere Morocco kocha, bende otemo lombo jo Morocco mar mondo mi obi olut ne ombulu. Anyalo wacho ni mokwongo mana kaka iwacho hawi maber ne Prime Minister machon. Gimoro achiel ma nyaka wang'ere ok nikech wan onagi kata wanang'o, lakini nyaka wayiere ni Migosi Odinga nigi lony kendo en gi information ma is so broad out of experience gi ike gi bedo e struggle no. Ing'e ni kata in e iye kaendi ing'eyo rooms gi, inyalo wacho ni kidonjo e reception 1 2 3 4 Ok nikech ing'egi nikech opuonji, lakini ing'egi by the virtue ni isebedo kaendi experience. Mano bende mwachako wa attribute godo Migosi Raila Amolo Odinga. Weche mag Africa owinjo kendo en gi a lot of information kata a lot of history maber. To koro history gi gima koro wadwaro gi ni mondo oketgi e practicality, oketgi e tim. Apa ni debate ni ka wabedo abeda sober maber mwawinjo gima Migosi Odinga wacho, en gi a lot of information ma kata jok mamoko mopiem go gi once in a while osewacho ni gi admire the rich in history ma Migosi Odinga ni godo. Age allow her to have that experience. Osebedo kotimo campaign mare adier, ok wanyal seye nikech osewuotho e pinje, osebago romo gi jotend migepe kata jogo mochung' ne pinje maoko, ker mopogore opogore. Nyaka gie sani nyoro ne en e piny Morocco, orado gi jatend wechego mag pinjego maoko, osewuoyo. Adier adier, campaign mitimo e pinjego maoko nikech iwuotho gi staff tidhi gang'o, osebedo very costly. Kanyo be nyaka waduok ne ker erokamano nikech osire gi chunye te. Gima sani nyaka de wawach ni koro saa to oromo nikech higa manyien to wadhi e yiero ni. We warit debate ni mondo wadhi wa assess ane kotenore gi debate. But gima ang'eyo ni yiero ni to ok bed formed gi debate. Obedo formed mana kaka iwuoyo gi ng'ato nikech iyudo kokawo thuolone odhi e pinje gi achiel kachiel. Nyocha en e pinjego mag ECOWAS. Owuoyo gi ker go kamano kamano sani koro en e piny Morocco. Kochopo sa debate bende ji biro ng'iyo. Kata kamano wan wakwayone mana hawi maber. Osedoko wuod Kenya, osedoko wuod onagi. Walemone alema but osetimo maber in terms of campaign osebedo gi structure maber. Information bende en godo monyalo provide. Koro mana kaka inyalo ketgi e tim mondo piny Afrika bende wawuog e twech mar pinje jowagunda. Adier adier kata ka wawacho ni piny Afrika wan thuolo kata wan free to pod iyudo ka gik mang'eny pod bedo determined. Kata nyoro niwinjo ka iwacho ni ker norado gi migosi Kalonzo Musyoka ma bende wacho ni influence mar pinje maoko pod ne nitiere, lwedo moro ne nitiere e romono. Koro gik mang'eny pinje gi mag wagunda pod decide nwa. Koro kwadwaro liberate Africa, wadhi gi joma ni gi experience, joma ni bold enough manyalo wacho ni maendi ratong' to mara kwar to mara mbulu. Mano e gima migosi Odinga offer e yiero ni. Wakwayo ne mana hawi maber e seche ma koro entiere ng'wech mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kendo warito mar neno kaka obobedo ka otwak mano chieng' tich abich mano e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia kama koro gibobedo ka giyango gik mopogore opogore ma gibiro bedo ka gitimo ne pinje mag Afrika. Mano mowach kanyo ni en aspirations and goals of Agenda 2063. Ang'o ma gibiro bedo ka gitimo ni kochopo higa mar 2063 ochopo kare ne pinjego mag Afrika. Koketo weche tenge weche ma kamago, it gazet mar abiriyo kanyo bende koro nitiere mano dwaro mar chuogo duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC. Ondike kae ni Ruto Uhuru wade into blame game over IEBC impasse. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Uhuru Kenyatta e kinde mane giromo odiochieng' manyoro noyangore ni ne gi temo mar mondo mi gisundane mano paro mar chuogo IEBC mar mondo mi otel ne yiero mano mar 2027 kaachiel kod kiewo ma koro nyaka sani pok onon kendo nitiere by elections kata yiero madundo monego bed ni itime pacho kae. To wang'e ni kinde ma magi duto timore nitiere blame game moro matimore kae. Wang'e ni nyaka sani IEBC pok ochuogi kaluwore kod buche ma podi nitiere doho. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka en bende nyaka sani koro owacho ni koro ni gino nitiere lwet jatend piny Kenya William Ruto. Ni jatend piny Kenya William Ruto ema koro nyalo ng'iso joge kata lange mondo ogol ane buche manitiere doho. Mano ma koro chungo chenro mar chuogo mar yiero commissioners mag IEBC. To wang'e ni kinde ma magi duto timore bende nitiere duond burano mano mar National Liberal Party. Gin bende nyaka sani koro giwacho ni Kalonzo ok wach adiera. Kaluwore ni Kalonzo bende ne nitiere ywaruok ma ka ng'at mawuok e Wiper kose ng'at mawuok e National Liberal Party ema onego bed e kind aput monego bed ni yiero commissioners mag IEBC. Adiera koro nitiere kanye. Kata kamano jopiny bende dwaro ni oyier IEBC mapiyo mondo jogo maonge jood bura oyud ane jood bura kokalo e yiero madundo. Jogo monego bed ni itimonegi boundary review bende oyud ane kiewo manyien manyalo konyogi e gwenge mopogore opogore. Wachni kwa wuoyo mana machuok. Mokwongo wayiere ni IEBC dwarore. Mano luongo ni level playground. Waket pap obed marom. Kik jomoko tilt margi kamae. Mokwongo wayiere gi duol ma fair ni IEBC dwarore. Mar ariyo, wadoge ng'ama wacho adier ng'ama ok wach adier. Pok awinjo kama ker ma pacho kaendi otamore ni kik chuog IEBC, lakini lwedo nyalo bedo. Kata kok owacho to lwedo nyalo bedo. Migosi Kalonzo Musyoka, mae jatelo achiel ma an pok ayiega gi wechege kaluwore gi chung' mare. Nikech ang'o? Duond buch Wiper nonego bed ni golo jachung' kapod riwruok mar Azimio ne ni kamoro achiel. Wechegi ochako kethore sama koro Azimio ne barore ma ODM koro dhi e sirikal to Azimio dong' gi jomamoko ma be koro Azimio ODM omake koni to Wiper omake koni. Gima ne timore ni ng'ama nonego bed ni gwelo e kinde mane Azimio pod ni kamoro achiel ne en ng'ama ne wuok e duond buch Wiper. To the moment mane Kalonzo ochako dhi kamaendi kamaendi to ODM withdraw support margi ne Wiper. To kae kama Kalonzo koro ochako ywage odayo. Kama koro ineno koro owuoye ni, ong'eyo maber ni ng'ama nonego bed ni iketo kaendi ne en ja Wiper. Omiyo nyaka sani gima wanyalo wacho ni waseyo gwang' to wasegweno. Jogi richo te nikech interest nitiere ka inyalo paro kinde mane The Cherera Four notamore. Iyudo ka joma nogwelogi ne gi serve interest mar duond bura machielo Azimio nikech ne gin ne giwacho ma gikwedore jomodong' ne ni kocha. Koro iyudo ka nyaka sani ker William Ruto ni very cautious ni kata ka odhi to sama koro osekelo jo ute buchegi kamoro achiel gima okuongo ong'iyo ni to be ginyalo wuotho kanyakla. Koro apani kata romo moko mosechak tim ka en mana idwa ni mondo okel Kalonzo koni mondo ng'ate cha odonji interest obed nikech IEBC kaendi to gwelo itimo ga gi interest. Omiyo anyalo wacho ni nyaka gi e sani ng'ama nonego bed ni iyiero ne wuok e duond buch Wiper to wuok mar Kalonzo koso riwore gi Azimio emokelo riw To kapod otudore mana kod wechego mag IEBC ema dwa ni wadhi e machinglo kata cartoon mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni mar Daily Nation kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono Jowi. Machinglo ma kamano adwaro ni japiny bende onene ane kata wayude achiel kachiel e yamo eka wachak losi adiera. Gin weche matimore e pacho kae mano kotudore kod chuogo mano IEBC. Kwanyalo mana yudo machinglo ma kamano mana kaka wanyalo neno kanyo. Jowi be inyalo pogo gi inyalo pong'o gi wiyi ni machinglo ma kamae wacho nang'o. Ineno ka malo kanyo IEBC must be properly constituted. Nitiere ng'at moro mawacho. To ng'ama wache no, kwang'iye to wanyalo pong'o gi wiwa ni en sura mar ng'a. To piny ka bende, koro en IEBC. Yeah, weche ber. Machinglo ting'e ni en msema kweli. Okay. Ineno maendi uniform moko mane jogi ne twang' moko machalo mag jo scout to be gin mag jo jeshi. To ndalono campaign mar Azimio mera warwako uniform. Ji rweko ma bas. Maendi en ogayo mar duond buch ODM ma migosi Raila Odinga. Kendo en kanyo gini ni mar Azimio. Seche go inyalo wacho ni no breathe fire. Fire ne Ka koro wacho ni dhoge. IEBC must be properly constituted. Wang'e ni magi gin cherera. Ma cherera gini, mara cherera gini somo gicha kaka gino is unfair to mera migosi Odinga breathe fire. Ndalo norwako regalia mar Azimio. To bang' kane gisetimo handshake ma koro chako rwako kaunda mag Afrika mo campaign godo Morocco to campaign godo inene. Koro sechego koro Ok odwa wuoyo ahinya. Ne. Ling matin ane, ling matin ane matin wang'iyo gini. To adier mano e gima osetimore nikech ndalo cha to Cherera Foma kia o ng'ato nowacho kata kamoro ni de bed ni en IEBC must go sani. Hey, to IEBC do osedhi mosedhi. To en mani koro wa observe table manners. Chiemo tiling' matin. Ok iwanyie. Tineno ka jal mang'iye kanyo ka koro wacho ni IB wang'e surane. Kalone embo rita rita noda wacho ang'o. To wang'e ni nyaka sani koro gintiere kanyakla. Matin ok onyal wacho weche ma seche moko pingo ng'at machielo ni. To magi wang'e ni gin mana weche mag siasa. Kata kamano kaka isewacho ni bottom ground en ni IEBC onego bed ni chuogo. Kaluwore ni nitiere chenro mathoth ahinya mochung' kaluwore kod onge mag commissioners mag duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC. Jowi aneno ka thuolo marwa manomiwa e nonro mar gazet okinyi ma kawuono oserumo. Kaluwore ni gazet mar The Standard bende okinyi ma kawuono wanyiso japiny ni weche magimiyo pek ket kod mago manitiere mar Daily Nation. Gin to ne gindike kae ni Secrets of Ruto Uhuru meeting ka bende weche mag IEBC ondik oket picha mar Kalonzo Musyoka kanyo ka koro wacho ni do not blame me. Kalonzo says of IEBC panel delay. Kaachiel kod weche mamoko, gazet mar The Standard bende omiyo pek okinyi ma kawuono. Kata kamano, yiena mar mondo mi watiek gazet gi kanyo. Wachni mogik Jowi, ka watieko nonro mar gazet. Wachna mogik, nyocha wan e paw tuke kaendi Saturday. Wan kanyo gi Milton. Watimo achiel ariyo adek go. To noyudo ka sechego yiero mar FKF ne dhi mbele, lakini norumo kwasetieko show. Then koro nyoro Clay otimo monyalo timo. An be yiena gi duonda mondo mi aor puoch gi pak ne team manyien moyier. Kaka ng'atno mohero wechego mag tuke adhula to be specific. Wadwaro ni mondo wane changes mondo adhula obede kaka achiel kuom employment. Sama counties yiero mana jondiko mang'eny ka to wan be wabedo gi employment nyalo bedo e football. Koro yiena mondo mi aor congratulations ne Hussein Mohamed to in specific ahinya bende ne osiepa ma bende koro okawo wechego mag telo mag adhula Nyanza. Iluongo ni Kale Collins, mano director mar sports Homa Bay County. En ma sani koro weche duto mag tuke Nyanza donjo e apise. Puoch gi pak ahinya ne team manoloyo. Waduto waketo nyong'ong' kaka ute fwambo. Kinde mochon ne nitiere riwruok mar jofwambo niluongo ni SJAK mane ng'iyo wechego mag tuke ne en very vibrant. Regime ma koro nodhi ni nodwa diko wiye ahinya. Warito neno kendo wan gi geno mathoth gi duol moyier manyien ni weche tuke pacho kaendi biro ng'aw e rang'iny manyime. Congratulations, puoch gi pak ne the winning team and to my friend Kale Collins kamoro amora ma entiere. Bende aneno ka gazetni mar The Standard ondike kae ni this is what awaits Hussein and Mariga at Kandanda House. Mano kotudore kod seche moko lokruoge mopogore opogore ma onego bed ni gitimo kata gik monego bed ni giketo kare e kinde ma koro gitayo weche mag tuke pacho ka. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walid ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori Nyakwar Ramogi Ajwang' e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers, and visa processing included. All these and more in 5 days, starting from $1,055 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Unasema you don't have churches. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region, ang'o mabiro e pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso Kwenye pembe ni wapi? Dweni wadwa dendo chenrowa mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. E dweni wadwa romo gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur ma gin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore, iluonga ni Mariamu, eh? Onere tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Nyakora Ramogi Ajwang', dakika en 13 tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono, kama wadwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ka odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto notimo limbe ma apoya ne mane en jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta e gwenge mag Ishaweri mayudore Gatundu South e kaunti ma Kiambu. Ang'o momiyo limbe ma kamano timore gi sani? Kata kamano, maling'ling' liekore ni ne gidhi poro wach kotudore kod chuogo IEBC manyien. Mano e tie wach kose nitiere moko mopondo motudore kod limbe ma kamano? Kopogore kod mano, bende nitiere dwaro mar chuogo IEBC manyien? Kaluwore ni nyaka sani waseneno ka nitiere digni mathoth e chuogo duol matayo yiero e pacho kae IEBC. Ang'o momiyo digni ma kamae podi nitiere nyaka sani? Kaluwore ni nitiere kuonde chung' od bura moko ma onge jood bura, nitiere gwenge moko ma bende onge MCAs. To kopogore kod mano, chenro mar keto kiewo kata mar nono kiewo e pacho kae nonego bed ni timore dwe mar adek higani. Kata kamano, higa oserumo to pok waneno ka mano timore. Digni e chuogo IEBC nyalo hinyo kata nyalo chocho nade yiero mar higa mar 2027? Mago kaachiel kod mamoko, Nyakwar Ramogi Ajwang' wadwa twak e okinyi ma kawuono e chal mar Kenya. To twak ma kamae ok abi bedo godo kenda, antiere kae kod welo ariyo mar mondo mi waporane wach, wang'i ane ni to piny Kenya ringo nade kata ochomo kanye gi sani. Antiere kod wendo mano CPA George Magomba jasiasa kaachiel kod Joshua Nyamori ma en okil kamaloka. Achak kodi Joshua Nyamori, oyawore ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya, amoso jokanyanam kamoro amora ma gintie, amor biro e studio mondo wago mbaka Machiegni. e chal mar Kenya. Machiegni. CPA George Magomba, oyawore ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore Joyce, abende amoso nyikwa Ramogi duto te, ne oyawore kamoro amora ma gin bende gichiewe. Machiegni e twak. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, magi welo mantiere godo e studio kae, yawuot Luo ma wigi otimo jere, madwa twak godo okinyi ma kawuono. In bende kamoro amora ma inenowa, chwalnwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano moriwo namba mar ote machuok 236 00, mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wawinjane kendo report manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Walter Nyambaga kotudore kod limbe ma apoya kata romo ma apoya ma jatend piny William Ruto nobedo godo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta mano e gwenge mag Ishaweri mayudore Gatundu South e kaunti ma Kiambu. Wawinjane mondi. Jalno mang'anjo ne jodongo kendo rem bedo kama jodongo nitiere, kawacho ni jodongo dung' mang'we, rem yudo rieko mawuok kuom jodongo. Jatend piny William Ruto oyiero mar yudo rieko kuom jodongo kendo chopo somo rieko kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta. E dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta e gweng' ma Ishaweri yo Gatundu e kaunti ma Kiambu, Ruto kod Uhuru yogore ka buonjo kendo bat opiyo kuom nyawadgi mati mata. E twak mar Ruto kod Uhuru Kenyatta, Ramogi TV oyango ni Uhuru ne osonyo ne William Ruto rieko ni dwaro nitiere mar chuogo duol matayo yiero pacho ka IEBC. Jotelogo oyiere ni onge mar duolno mar IEBC medo chiwo kibaji mathoth kendo ratich jo Kenya winy chamo oko e puothe. Ruto kod Uhuru bende oyiere mar lombo jotend pinje, jotelo to kod oganda mondo osir jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC Raila Odinga. Nimar loch Odinga nyalo kelo fung'ruok ne Afrika mag dongruok kaluwore kod lony mar Odinga. Bende oyangore ni twak mar jotelo ariyogo ne omulo okenge mag tieko weche mag teko ji maketo sirikal tesre, yudo dwoko mag osuru milodho kuom jo Kenya kanyakla kod bero weche mag arita kwe. Uhuru Kenyatta okone Ruto ni sirikal nyaka bed kod kweth makete tesre motegno, bedo jadiera kanyakla kod dongo demokrasia. Kopogore kod romo ma kawuono, William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne okiagore ndalo mag siasa ka gidunyore bim gi guok. Penjo maduong' ma sani koro odong' e pach oganda en ni to dibed ni nyando dok e wang'e? To koso dibed ni romo ma kamano dhi loko kit siasa kod telo pacho ka? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Romo e kind jatend piny William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Kachako kodi Joshua Nyamori, romo ma kamano, Ruto nodhi manyo rieko adiera kendo weche ma koro maling'ling' mane wang'eyo ema gin weche mane gidhi wacho, kose nitiere moko mopondo ma japiny seche moko ok ong'eyo kotudore kod romo ma kamano mane gibedo godo nyoro? Joyce Oduor, mokwongo ing'eyo ni Uhuru Kenyatta, ma former president to kod president masani Dr. William Ruto gin mbese. Kendo gin mbese mosebedo osiepe. Kendo gin mbese mosetiyo kamoro achiel. Gin mbese ma be siasa ndalo moko osepogo. To iwacho ni mbese kata gimoro opogou, to pod unyalo romo mugo mbaka. E clip ma nyaneno kogol no, nyaneno ka ker go erokamano ni erokamano kuom ring'o ma gichamo. To samoro be nyiewo giromo aroma mondo gicham ring'o, gigo mbaka, gi find out ni to kori dhi nade, an adhi kama. To at the same time, romo mar jotelo, nikech president, former president Uhuru Kenyatta nobedo president mar Kenya for 10 years. Sani, President William Ruto nyadhi ire mondo penje ni to tabu ma Kenya en 1 2 3 inene nade? So sumo wachno gi sumo rieko is very necessary. Ka ing'iyo statements manyo gigolo to nyiso ni nyo gi discuss weche makonyo Kenya. President former president nyowacho ni nyo giwacho wach IEBC, nyo giwacho weche mag rito kwe, nyo giwacho weche mag gine mag AUC and so on and so forth. So magi are issues of national interest ma president kanya consult gi jotelo mopogore opogore manie Kenya. President Uhuru Kenyatta is one of the most senior politicians in the country. Onya romo kode olosi, orom gi jaduong' Raila Odinga olosi, orom gi jokanisa. Mane leadership, leadership through consultation. So ok ane gima rach kuome, aparo ni en gima ber. Wa onego wa encourage president no omed romo gi jotelo mopogore opogore mag Kenya mondo osum wach, mondo sama o make decision kaka president to osewinjo gima jotelo wetegi wacho. Wanyalo wacho ni adier adier e siasa kae to onge wasigu. Wanyalo wacho ni koro ji gin wasigu mok losi nikech e kinde mokalo chien kata e kinde mane William Ruto ne en jalup Uhuru Kenyatta ne gionge kod winjruok maber ahinya. Mano miyo kata Uhuru Kenyatta nokosiro William Ruto. Kata kamano penjo machielo bobedo nang'o momiyo romo ma kamae biro mana gi sani. Kata kamano CPA George Magomba karwaki e twak okinyi ma kawuono, limbe ma kamano in korka kori nene e yo machalo nade? Ya, an bende mana kaka wakili Nyamori wacho, jogi osebedo osiepe kuom higni mang'eny kabisa. Kendo Uhuru kata kane okuongo chung' president, ng'ama ne o campaign ne motegno kabisa ne en mana President Ruto. Koro gia machien kendo gia mang'eny. Piny bende nyalo mana dongo ka wantie gi joma chalo kaka former presidents, joma ji oluoro e gweng' ka gweng' ma seche moko nyalo kwero kata mana ker ka piny dhi marach. Ing'e ni ng'ato kaka Uhuru, ng'ato kaka Raila gin joma gima giluoro koro onge. Kidhi marach to ginyalo kweri. Ka wan gi jomoko madhi kamano 6 8 to ema nyalo guide jomokawo telo. Lakini king'iyo statement mane gigolo ting'e ni nitie pogre. Statement ma president ogolo gi president ma former president nogolo nitie pogruok moko matin. Koro an pogruok gi mana adwa ng'iye. Mokwongo anto ok apar ni jogi nobet ni discuss climate change kaka ni kaka lwasi lokore. Maybe IEBC gima nomako dhoga ni ok gi discuss to bende en gik mathago ji kaka SHA, kaka university funding model mago chal ni ne ne ok nie top agenda ahinya mar president ma mano to aneno ka nyalo buoga matin. To gichako giwacho kendo e statement mar Uhuru Kenyatta ni gi discuss ni joma pingo sirikal onego we obed motegno. Koro akane kanyo to ne Uhuru pare nang'o, opingo broad based koso. To koro mago to mana questions ma bende napenjra. Lakini kichako ing'iye in context to gik mang'eny ni nyaka ne gi discuss to ok giwacho. En commission mane onego keti mar state capture mang'iyo kaka ne okwele sirikand Uhuru. En cabinet positions ma bende ni nono sani ma seche moko inyalo dwar ni mondo bende oketie to gi kaka onyalo konyo jatend piny control jalupne manyocha nogolo. Koro anena siasa pod dhi mbele. Jatend piny campaign 2027 e kaka nene. To nyaka sani, wakili Nyamori, kaduoke e twak okinyi ma kawuono, influence mane ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta podi nitiere godo e pacho kae? Mana kaka isewacho ni gin osiepe, en kaachiel kod William Ruto gisebedo osiepe kuom kinde mathoth. Kata kamano, kwang'iyo moko kuom weche ma koro ne giwacho ni ne gitwake, mano bedo kod kweth maketo piny owacho mabedo motegno ahinya, weche mag demokrasia kaachiel kod chuogo kata IEBC. Uhuru Kenyatta nitiere kod influence mane kata duol mane e weche matimore e pacho kae ma koro nochuno mana jatend piny William Ruto dhi olime achiel kachiel e dalane mar mondo mi gipor weche ma kamago? One, former President Uhuru Kenyatta en ng'ama nosebedo ker mar Kenya. Bedo ker mar Kenya manyiso ni nosebedo ni en ng'ama yudo intelligence reports for 10 years. En ng'ama nosebedo ni chair cabinet ma loso policies mag Kenya, matero chike ma parliament discuss, ma lead political campaigns or loso coalitions for 10 years. At the same time, oa e one of the largest communities, oganda maduong' ma iwacho ni koriwgi gin gi 17% of the population, the largest actually. The other thing en ni en wuod former president manobedo president wa kuom was it how many years, 14 years before en ochako duogo bedo 10 years. Then at the same time en jamwandu, en one of the biggest investors, landowners in this country. Iwacho ni joka Kenyatta konya golo pesa gi economy to economy nyalo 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 ndekni. Okay, so therefore en gi stake maduong', en gi joma at the same time isewinjo kiwacho ni nyaka bang' yiero osebedo ka en ema probably o finance Azimio. Emomiyo ineno ka jo Azimio kata giwacho pachgi to nyaka giwach ni kaka nyo waloso gi former president Uhuru Kenyatta, manyiso ni en e jatend Azimio, manyiso ni iwacho ni ki samoro kar mondo igine kar mondo idwar wuon kar idwar guok tidwaro wuon guok. So probably ka president dwaro ni mondo jo Azimio mondo kwe obi obed kode piny e mesa to kuongo dwaro wuon gi mondo los kodgi. So Uhuru Kenyatta nigi influence to that extent, and I feel ni bet gi piny nyalo konyo piny in a number of ways. Mokwongo ing'e ni kanyo ogol deputy president through impeachment, former deputy president Gachagua, Mount Kenya region osebedo ka nigi tungni ma jotendgi moko wacho ni gin giwuok e sirikal. Iseneno ka limbe mag president madhiyo kono moko ok osedhi maber ahinya ki compare gi limbe ma president osebedo go Kisumu, for instance, and therefore the back to jotelo ma Central Kenya machalo Uhuru Kenyatta is one of the ways of ensuring ni jo ma Mount Kenya ofeel ni gin accommodated e sirikal and pachgi obedo accommodated mondo decisions ma bedo made president make kose consult nyaka jotelo ma kono. Yeah, so I believe ni Ker Uhuru Kenyatta pod nigi influence, yeah. CPA Magomba, nyalo bedo ni William Ruto temo mar mondo mi odog ir jomasawa kokalo through Uhuru Kenyatta. Kaluwore ni adier adiera kwang'iyo kata kaka siasa osebedo ka gore nyaka ne Rigathi Gachagua thi choko e apisi. Wang'e ni ne giromo kumoro achiel mano e kaunti ma Embu. Kama ne kwane wang'iyo kata kaka jatend piny nomi reception nok en mano makare, ne en mano mang'ich ng'ich. Kwang'iyo kwa compare gi mano mane omi mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyalo bedo ni limbe ma kamae kopogore koda weche mane giwacho ni gitwake kata wech jomoko bende lieko ni ah ma nyalo bedo ni otemo soko tiende ir jomasawa kaluwore kod kaka no, wanyalo wacho ni en ofil noselalo jomasawa kaluwore ni Rigathi onge kore e sirikal. Kata kamano penjo en ni bende Uhuru Kenyatta nyalo konye adiera mondo omed mako jomasawa e kinde ma koro ang'e ni kila ng'ato to wang'e ng'iyo mana 2027. Koro masawa kato iwacho ni okethre e lwet jacholo weche rach kabisa, lakini adwa kuongo akone Nyasaye erokamano kuom keto wechego obed maricho bilano mondo jomasawa bong'e ni gini ok ochuno ni gin maka gin mbele ni eka koro Kenya dhi maber. Apa ni gibiro learn a lesson ni Kenya oting'o ji mang'eny te ma nyaka ji riwre. Gik ma sani gigoyo koko ni ok gidhi ka ker biro, kia ok gidwa winjo ne, mago wan e wasetimo te gi kerni mang'eny bende thurwa kucha. Ma koro tinde wan to koro wan experience. Koro gibe gibilie matin e tamruok winjo ker girigo. To Uhuru Kenyatta to nyalo konyo nikech sani bang' ka nyocha ne Gachagua osekir oko to jowa ma Masawa gi aneno ka sani koro gi gi ka gi gin ahinya gi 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 feel ni ok gin e iye kendo sani gihero Uhuru kabisa ma nyocha ne ok gidwa winjo wachne. Koro ging'iyo ng'ama nyalo telo negi gicheko ni to Gachagua ni biro terowa to gin gin joma onge ga ka giseyiero ng'ata yudo ng'at achiel manyalo duoko gi kucha to gidonjo e toke kabisa. To mopogore gi mano kata mana wach mar IEBC sani an kaka anene ng'ama odino IEBC ting'e ni en Kalonzo. To ng'ama nie tok Kalonzo ng'ane Nyamori owacho ni nyaka inon wuon guok. Joma nie tok Kalonzo mokasre kabisa namba 1 en Kioni to ng'ama nie tok Kioni to en Uhuru. Namba 2 en Wamalwa, namba 3 to gin Manzo giri joma giago gweng'gi kucha ma kata onyalo kwero. Koro ang'e ni Uhuru koluongo Wamalwa gi Kioni gi Kalonzo to IEBC wachne itieko mana chieng'no. Koro Ruto ng'eyo ng'ama nitie gi baton madiyo manyalo sudo gino. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamano to kotudore kod yudo jomasawa, yudo ombulu mar jomasawa, bende onyalo konye adier adiera? Yudo ombulu mar jomasawa gi to ng'eny gi apani osedhi. To koro ing'e ni en gokwano mar percentage kaka nene. Nikech ok obi yudo 87% mang'eny moko mane oyudo kaka. Lakini kapo ni iwito gi duto to dok bende tek. Koro nyaka ichak imanye 20-30% moro. An aparo nikech Kioni osebet ka nuoyo kabisa ni kata mana Gachagua licho sani ne en osiep Uhuru ni giwuoyo go Uhuru to pok giwuoyo. To Kioni kowacho ni jogo pok owuoyo to apani owacho adier. Koro jok moko mane masanja mane Uhuru omiyo jakom e kura mokadho ka to pod onyalo mana yudo. Mar ariyo kanisa ma sani owuok mager ha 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 bende ng'eny gi moloyo kaka jo Catholic gi be apani ng'ane nyalo kwene e majno. Jatend piny machon nyalo kwene e majno. Koro en a smart strategy ka Gachagua osewuok ng'ama koro is the next best manyalo konye apani en mana Uhuru. Wach machielo ma bende ne liekore ni ne gilose en wachni mar opposition. To wang'e ni nyaka sani wakili Nyamori bende pod wantiere kod kweth maketo sirikal tesre e pacho kae gadiera. Nikech kwang'iyo kweth mane keto sirikal tesre, nwang'e ni ne gin Azimio. Kata kamano wanyalo wacho ni kata obedo ni jo Azimio kinde mang'eny gisebedo ka giwacho ni Azimio pod ochung' motegno, kata kamano ODM kata jo ODM mane nitiere Azimio ema nwaneno ka moko kuomgi ne gin vocal ahinya e kwedo sirikal. To bang' ka nosekaw moko kuom jolony e ODM ma oket e sirikal, sani koro waneno ka mbi mane opposition nitiere godo motegno cha pod ionge. Bende pod wanyalo bedo kod opposition motegno kaka jatend piny William Ruto wacho, nikech jatend piny William Ruto owuon en ema osebedo kowacho ni odwaro opposition motegno. Juma mokalo ne waneno ka koro en bende owuok oko kowacho ni nitiere chunje moko maricho kata evil spirits mowuok oko kwedo chenro motimo. Joma kwede dong' gin jo opposition. Ang'o momiyo kendo wach mar bedo gi opposition motegno achiel kuom weche mane waneno ka onyiedhore e lela e romo mane obedo godo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ing'eni Joyce, wach mar opposition ni en hangover ma wan go from katiba machon. Kenya, katiba mar Kenya sani onge gima iluongo ni opposition. Katiba ma Kenya sani ji te nie sirikal. Sirikal mar Kenya, katiba wacho ni en mar jo Kenya te. And therefore, whether nyo ogonu kura ma un uyudo matin to jomoko yudo mang'eny, pod un mana e sirikal. Emomiyo katiba, rather than the word the government opposition and opposition, sani itiyo gi the words majority and minority. So therefore, joma ne parties kata coalition mar parties mane ok oyudo kura moromo loso sirikal, gidonjo e wing mar parliament miluongo ni minority wing mar parliament. Minority wing mar parliament en ni gin gi roles gi ma gitimo mana kaka jo sirikal gi be nigi role gi. And therefore, I do not see gimoro amora marach gi jo Azimio moko manyo odonjo e sirikal, especially joma a e kweth mar ODM. Now, it is important to note ni minority pod nigi tijgi ma ginyalo timo e parliament. And kineno e parliament, nitie minority members kata mana moa e ODM kaka Sifuna gini, ma pod hold government to account. Ineno ka pile pile, kapo ni ka any policy mar sirikal okel e parliament, tineno ka jomoa e minority party pod question gik ma kamago. So I think that role is there. Wach mar opposition opposing for the sake of it is not necessary. In Britain, although one was a weak opposition, Britain, ineno ka opposition iluongo ni Her Majesty's loyal opposition. Manyiso ni kata un opposition, lakini nyaka u pursue interest mar piny. Emomiyo sama nitie crisis, like crisis ma wan go sani, wan gi crisis in the country. Wan gi crisis mag employment mar youth. Wan gi youth all over maonge tich. Wan gi crisis mar jomodhier. Wan gi crisis mar jowa maonge ute. Wan gi crisis mag insecurities e areas moko mag Kenya. It is important mondo leaders mondo pull together. Okay? Ma kata kane u oppose to nitie gik ma unya wacho ni magi to onge kaka wadhi oppose. Magi wadhi riwore gi president gi sirikal mondo wa push through. And that is e gima president temo, emomiyo ineno kotemo reach out. No reach out ne Raila Odinga, ma Raila Odinga or nominate joge modonjo e sirikal. I'm hoping ni reaching out to Uhuru Kenyatta, ka nitie slots ma pod odong' e sirikal, to Uhuru Kenyatta be nya yiero joge moko, kata nya loso gi joge ma nyo nitie minority party kaka Kalonzo gini, mondo gi select a few people gisoe e sirikal. Wach mar IEBC, mondo gibedi mondo giwach wach mar IEBC no kamoro achiel mondo gilos. So it is good mondo leaders o consult on issues of national interest. And I don't think ni there is any problem in doing that. I'm hoping the opposition, rather the minority party, will take advantage of that. Mondo gichak participate actively in developing Kenya rather than just opposing gimoro amora matimore gi sirikal. That is my view. Korka kod CPA Magomba e wachni mar opposition ma koro ne obedo achiel kuom weche mane Uhuru gi Ruto twak e nyoro. Ato chalna gino ng'ato oriyo e statement Uhuru no ka Uhuru konene nikech ndalo mane Uhuru otimo handshake gi jakom ema ne jalupne masano Ruto giri nokasre kabisa ni opposition kik kethi mondo opposition obedi. Apogora gi wakili matin ni kapo ni otim yiero malong'o kaka koro ne jo jothurwa ma jo Ghana otimo ma party ka party ka party koni kwa riwo gini kendwa, kata ka Electoral Commission pok olendo to waneno ni jogo yombowa waweyo. Kapo ni inyalo tim yiero malong'o kamacha to ng'ato ruling party obed abeda ruling party to minority obed minority. Koro kata ka jou moko kawo achiel ariyo bende serve kocha to un bende unyalo serve role. To marwa ma kaka ikawe bende ogajre, kwelo bende nitie iye, to bende policy malich momiyo yier ng'ato be onge, iyieri mana ni jodalau ng'eny. Eto ok wanyal weye ne ng'ato ni un koro ubet e opposition nyaka chieng'. En koyudo thuolo mar donjo e jikondno to udonji. Koro abe asiro ni mondo ji go mondo odonj kanyo. Lakini opposition to bende wan ga wan nikech kata mana ODM wa ma jomoko experts odonjo e iye kucha cha. Ing'e nitie joma pingo kata mana bedo ni joko odonjo ka. Nitie joma wacho ni UDA olil mok nonego bed ni jogo donje. Koro gin mana opposition. Sani Gachagua e chief opposition leader maduong' kabisa. To Gen Z bende opposition machielo ma bende maduong'. Kanisa bende ero koro join. Koro kapar ka wadwaro opposition machielo, wadwaro na joma nyalo bet e sirikal. Kopogore kod mano, bende adwa ni watwag e wach machielo. Wachni mar IEBC wasebedo kwamule ahinya. En achiel kuom gigo ma bende Ruto kaachiel kod Uhuru Kenyatta notwak odiochieng' manyoro. To wang'e ni ok en Ruto gi Uhuru Kenyatta kende mosebedo ka lose wachni mar IEBC. Kalonzo Musyoka kaachiel kod Lange bende osebedo ka wuok oko mar mondo mi opor ane wach kata okasane chenro mano mar chuogo IEBC manyien. Kopogore kod mano, mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende yande owacho ni nyalo bedo ni nitiere mbalruok moro ma sirikal koro mbalore godo kotudore koda chuogo IEBC, ka koro giwacho ni nyalo bedo ni sirikal deko chenro mar chuogo IEBC kaluwore ni seche moko nitiere kaka gidwa chocho yiero ma 2027. Kata kamano, adiera nitiere kanye? Bende osebed ji osebedo ka seyore ni ng'ama otero bura e doho momiyo sani koro IEBC pok ochuog kata pok oyier commissioner moro amora. Kalonzo Musyoka wacho ni sirikal ema onego bed ni koro ng'iyo kaka igolo buchnigo e doho. Nitiere duond burano mano mar National Liberal Party bende wacho ni Kalonzo ok wach adiera kotudore koda kaka onego bed ni chuogo IEBC manyien. Kata kamano, wawinjo ni ripot mane olosnwa nyoro kod jafwambo marwa Eric Owenga kotudore koda digni e chuogo IEBC. IEBC pod medo tedre mokalo. E ote mare matinende, Kalonzo Musyoka owuok ka ywak ni winjore wit oko bura manie nyim doho ma geng'o chenro mar chuogo aput mabiro loso duol mar IEBC. We demand, Kenyans demand this, and I stand in solidarity with the church organizations who have also said the same. It is the ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. Kalonzo Musyoka ywak ni piny owacho ema osemono aput mane onego go kogno commissioner tiyo tije kaluwore ni gitiyo gi jomamoko e chwalo buche mathiro chenro makamano. They have wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is, I said it, state-sponsored through a judge in Kiambu. But she knows what she has done, because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC. Duond bura mar National Liberal Party gi mano mar Wiper osebedo ka laro thuolo achiel mar bedo jakanyo e aput mochung' ne dayo dho jogo madwa bedo commissioners manyien mag IEBC. Burano ibiro winjo kendo chiwo kore tarik 25 mar dwe mar achiel higa manyien, maeri tok karan mar od bura mar Senate Jeremiah Nyegenye gi apis Attorney General notami chwalo nyinge jokanyo mag aput 9 ne jatend piny William Ruto mondo ogo kogno. And if Muli as any member of parliament, his party as a member of parliament, then we will also hear. Because that was what was clearly adjudicated. So this attempt, therefore, to blame Wiper, to blame me, is completely hogwash. Kaluwore kod National Liberal Party, ogai margi ma en Dr. Augustus Muli ema onego bed ni ichwalo nyinge e aputno tok kane oyiere gi jokanyo mag riwruok mar Azimio. Yiero mane Kalonzo to wacho ni ok oyango. Jagoro mar National Liberal Party Ishmael Koyo to omako chung' motegno ne giyudo sir kowuok kuom jokanyo 16 tok Wiper yudo jokanyo 7 kendo gin ema onego gibed e aputno. Ma wayombo ma onge ng'ama nokelo ng'ur ma nyaka sani ni endi wantie nyaka goboke kar ka mochiw gi IEBC, ma boke mar IEBC manyiso ni Dr. Augustus Kyalo Muli emane oyombo. Mane wawinjore nyaka maber niya nikech Augustus Muli emane oyombo to onge mibadhi manonenore e yombo mare, be onge chandruok. Kata kane wadhi e doho, doho nong'ado wach ni Augustus Muli emane oyombo, National Liberal Party candidate is the right candidate, ema onego bed ni bet e selection panel. To bang'e wan wachako wabedo gi buok ka jo Wiper ochako dhi appeal kendo e High Court ni ok onego bed ni wan wabet ni Dr. Augustus is not qualified. But let him not be used as a proxy to delay an important national matter. Piny Kenya osebedo maonge kod duol mar yiero chakore dwe mar adek higa mokalo, gino ma oketo oganda kama diny wira ni onge kata yiero madundo ma inyalo bago e thur ka gie sani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Penjo en ni koro ni adiera ni kanye kachako kod DCP Magomba, nikech koro wanyalo wacho ni en blame game ka koro Kalonzo sani koro seyo sirikal ni sirikal ema koro nyalo bedo ni nitiere kod joge moko ma koro deko chenro mar chuogo IEBC manyien. To nyaka sani bende waneno ka nitiere duond burano mano mar National Liberal Party, sani koro gin bende giwacho ni Kalonzo ok wach adiera, nikech wang'eyo ni adiera adiera kanyo bende nitiere digni moro e ng'ama nonego bed ni wuok e Azimio ma koro bedo e kinda jo aput monego bed ni yiero commissioners mag IEBC, ywaruok ma nyaka sani pok orumo e kind Augustus Muli kaachiel kod Miss Koki Muli. Wang'e ni Miss Koki en mar Wiper to Augustus Muli en mar duond burano mar mano mar National Liberal Party. Adiera nitiere kanye? Ya, adwa mana paro ne jo Kenya ni mokwongo kaka chik hie ne wacho chon to dine President Ruto oseyiero gini mosetiekrego, to ne jo Kenya mang'eny ne neno ni mano ne ok gima ber, onego bed ni ji te stakeholders duto ikawo pachgi. Emomiyo bipartisan committee mane oketi mane obiro bang' maandamano ma ji orwako sufrieche mogo koko town ema ne ochuno Ruto ni mondo obed piny mondo oyie ni kata jo Azimio girigi bende nyalo chwalo nying jogi kanyo. Koro kik wi ji wil gi kanyo. Mar ariyo, ata aneno ni Kalonzo ema tugo gi wiwa. Nikech en emoramo ni Koki Muli ni ema nyaka bed e iye kanyo to Koki ni to osebet e committees gi an nyaka ne chak winjo kiyiero jo IEBC either Koki en candidate kata entie selection committee. Koro pesa midhi yudi ni in e selection committee en pesa moro ma bende matin ma ka Koki ni ber kabisa to ok owe kata ma koro mondo obi o compete o join kaka commissioner. Koro gima yot kaendi nikech Kalonzo emotamre ema dwa loko gik mane jo Azimio nosewinjore. Ae Gachagua giri to donjo to koro wacho ni jatend piny ema kelo tabu. Koro yot kabisa mondo ji owach ni Ruto otamre loso IEBC to wan wawegi jo Kenya mwatamre mondo IEBC kik losi. Koro aneno ni mae en gima onego ji go koko kabisa, ji odhi e Wiper oket Kalonzo piny mondo okone ni mondo ogol cases ne ma entie go gi mondo owe ng'ama noseyier Dr. Muli mondo odhi o represent wa jogo yiernwa commission. Tang'o momiyo nyaka sani Kalonzo bende wacho ni nitiere proxies moko mag sirikal ma koro miyo IEBC pod waonge godo nyaka gi sani? Nikech ento noparo ni tekateka nosegolo nying Koki Muli ni to koro biro dhi mayot kamano. To nitie joma pingo ni kaka odwa kelo Koki Muli opogore gi kaka noyier ng'ama okwongo cha. Koro modongo to koro siasa. Nikech en koro yanyo nyaka judge mane ochungo gino Kiambu ni en user friendly. To magi ng'e ni akia kaka en senior counsel, akia kod oyiene mar mondo otim mano, but an aneno ni en ema ogo wiwa duster. En emonego omake to kone ni bwana gol mama ni wa Kenya dwa dhi mbele ikethonwa sa. Wakili Nyamori, adiera nitiere kanye e digni e chugo IEBC? Nikech koro wanyalo wacho ni en blame game mwasebedo kwaneno. En gino ma koro luorore mana in circles. Ng'ani seyo ng'ani, ng'ani seyo ng'ani. Ochopo sama koro onego bed ni iwacho ing'iso adiera. Nikech ok en gino makare ka nitiere kuonde chung' od bura moko pod ok ginyal dhi e yiero madundo kaluwore kod onge mag commissioners mag IEBC. Kopogore kod mano, wach mar boundary reviews nonego bed ni itime dwe mar 3 mano mar higani. Kata kamano higa oserumo to mano pok otim. Kaluwore ni IEBC kae pod nitiere chochni moro. Nyewa wago mbaka gi jomoko to anyisogi ni Kenya ka ni wan gi gima iluongo ni conspiracy of disinformation. Nikech mana kaka CPO osewacho no. President gik mane president onego tim osetimo. Mano otime publicly the last time mano loso wach ni ne en KICC. Mano mi parties chance mar yiero joggi. And problem ma nitie Azimio. Okay? And kanyo jakom Raila Odinga osedhi AU, inya wach ni jatend Azimio sani en Kalonzo Musyoka. To chik mar yiero joma dhi e panel ni wacho ni gibedo elected, ok wach ni gibedo appointed. To ka gibedo elected nyiso ni nyaka ne jo Azimio kaka parties manie coalition bed piny ma giyier jogi. Jo Liberal Party wacho ni ne gibet piny kaka jo Azimio magiyudo 16 votes against I think 7. Manyiso ni gin ema ne gin gi ji mang'eny. Ma ne noyier gine jatend representative mar Liberal Party Muli mondo odhi ochung' ne Azimio. However, nikech ofil ni en e jatelo Kalonzo Musyoka o insist ni Koki Muli ema nyaka bed kanyo. Manyiso ni problem ma wan go ok nie e lwet William Ruto, be ok en e lwet sirikal, en e lwet jo Azimio. Jo Azimio especially Kalonzo Musyoka ema sabotage process mar yiero IEBC, and therefore it is important ni mondo Kalonzo Musyoka onyisi mondo we jo Kenya odhi mbele mondo wabed gi IEBC. It is actually very dangerous ni wan e situation maonge IEBC, ni ok wanyal timo by elections mag seats mani nono, kata ka referendum nya bet ok wanyal timo referendum, ok wanyal loso boundaries. Kapo ni nitie vacancy e office mar president, be wadhi bedo gi crisis and so on and so forth. So I feel ni jo Kenya onego oriwre kamoro achiel mondo demand mondo jo Azimio o withdraw cases ma gin go e court, mondo giwach gino, mondo gitieki kaka jo Azimio, mondo giwa dhi mbele. Kok nyalre to mondo court make a quick decision on that matter. I took exceptions kanyocha winjo ka Justice Lenaola temo shift the blame elsewhere. Nikech Justice Lenaola ong'eyo ni court ko decide ni gidwa decide gino under certificate of urgency to ginyalo decide. So it is up to them. Gima nyo former vice president Kalonzo Musyoka nyowacho, in my view, is contempt of court. That matter is before the court, en en an officer of the court. Maka en gi wach moro e gima nyo judge nowacho, to onya tere e court no mondo owachi. To kofeel ni en gima ok onya tere e court no, to onya tere before the Judicial Service Commission. Kofeel ni nitie ni judge no nyotimo gik moko mopogore gi chik. To wuok mondo iluong press conference ti blame judge. Kendo iwacho ni judge en judge ma friendly to jomoko is actually contempt of court and should be punished. Yeah. To nyaka sani en bende osebedo koseyo sirikal. Ang'o momiyo en ema onego bed nogolo bura e doho kacha to en ema koro seyo sirikal ni nitiere kod jogege moko ma koro mako buche e doho kacha. To Mudavadi bende nowacho ni wach mar onge mag IEBC en gino matemo mar mondo mi omien sirikal mar William Ruto chilo ni sirikal ok ti e yo makare. Nyamori, iparo ni en yo ma seche moko jomoko temo mieno godo sirikal chilo ni ero ineno ka ni e sirikal mar William Ruto ema nwabedo maonge commissioners mag IEBC kuom kinde malach ba piny Kenya seche moko ok odhi makare. A sympathize ga samoro gi President William Ruto, be ong'ama tek ndi. Ni problems te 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 manie Kenya ni, en obedo blame kata kama oonge, kata kama osetimo part ne. In this issue mar IEBC, onge gima William Ruto nya timo because part ne manonego otim osetimo. The other parts monyalo timo, onya timo mana bang' ka joma nigi roles gi monego play ose play. Tabu ma wan go kaka asewacho nitie gi Azimio. And Azimio ema onego make decision margi through the legal framework manitie manyiso ni nyaka gi elect. And election no nosetim, kapo ni gidwa timo election mondo gidog gitim election. Rather than Kalonzo Musyoka insisting ni nyaka oyier ng'ate modwaro. Yiero ng'ate modwaro ni is a problem, emomiyo gino nie court. And therefore the problem is Kalonzo Musyoka. Maka jo Kenya ng'anyo, to onego bed ni jo Kenya owuog ong'any ne Kalonzo Musyoka mondo o sort o gine o clean his house, o make o sort out the problem manie ode mondo wabed gi IEBC mondo wa stabilize the politics ma Kenya. Otherwise, one a situation ma so many things cannot be done, and handling crisis kapo ni crisis owuok, and crisis nyaka wuok e siasa. Ng'i neno ka crisis odwa wuok kanyo igolo deputy president impeachment kae. One of the questions manyo gine ni kapo ni court nyo omedo delay swearing in mar Kithure Kindiki, what would happen ni kapo ni gimoro otimore e office president? Yeah. Kaluwore ni ne onge kata IEBC manyalo terowa e yiero kata manyalo bago yiero mapiyo piyo. Kata kamano, mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, en bende owuok oko. Wanyalo wacho ni en bende sani koro nyaka yande thiche oko e apisi. Osebedo kowuok oko motegno ka koro okwedo maricho ma bende piny owacho timo. En owacho ni koso kata oneno ni nitiere uledhi moro ma nyaka sani koro nitiere ma koro wacho ni nitiere ma koro miyo onge IEBC e pacho kae. Deko mar keto duol matayo yiero e pacho kae kowacho ni nyalo chocho yiero mar 2027. Nyalo chocho e yo machalo nade CPA Magomba kaluwore ni wang'e ni weche mag yiero, yiero ok en gino ma ipango kawuono to wadhi e kiny. Kinde mathoth en ga gino ma ipango kuom thuolo malach. To sani onge commissioner moro amora, onge joma nyalo timo gimoro amora mano motelo ni yiero ma 2027. Just bet maonge IEBC to dhi chachowa gi yiero 2027 mana kaka moro cha bende nochachowa. Ing'e ni commission ne onge malong'o mane wadhigo e yiero 2022. To kane wayudo thuolo mar President Uhuru gi former Prime Minister Raila Odinga rwake jomoko kanyo, jogwa mane warwako ka bende ne oyudo ka joma nosebetie ka nosebet kendgi mane oseloso strong team makoro joka pano otugo gi wigi kabisa. Gin itero gi atera seminar oko ni gitimo benchmarking to joka matimo everything. Koro waneno ka warieyo kendo wabo bet gi commission madhi chako mana gi ng'wech nikech by the time utim ballot tender madongo dongo mag ballot ma ulos electronic transmission systems to kata mana boundary nikech kata an gweng'wa kama aye wan gi ward mar Ahiri kabisa miluongo ni West Osimbo monego pogi ma kodhi ni no otim delimitation malong'o to ok obi dong' kaka odong' no. But mago gik ma jopiny oserito ne ok otim. Apani chik wacho ni onego bed ni itime at least 10 years, Nyamori, I'm not sure. To osebudho kabisa kapok boundaries gi ochako ng'i. Koro already kata sama wantie ni yiero osechako rochre. Emomiyo nyaka kik watem kabisa mondo kik chop dwe mar ang'wen kapok watiekre gi wach mar commission. Rigathi bende nowacho ni oseneno ni nyalo bedo ni nitiere oledhi moro ma sirikal temo keto e temo deko chugo IEBC. Bende en adiera ni sirikal nitiere kod oledhi moro nikech wang'e ga ni kinde ka kinde jogo manitiere IEBC nitiere kaka jomoko paro ga ni gitudore kod sirikal mondo gi influence duoko mag yiero mabiro. Oledhi bende ok inyal tamri ni kik bedi. Wang'e joma manitie e sirikal gi ng'enyne gisebet experts mar oledhi to gi, oledhi ginyalo yudo space nikech maandamano cha nosechuno ni koro nyaka wabe wabedie gi jowa kanyo. To ka koro yiero ng'ano otamowa to koro joka be nyalo donje mondo obedie goledhi. Lakini Rigathi to ng'eni sani to koro wacho awacha gima opani nyalo moro ji kane jo kanisa. Oh, imako ji, abductions, kia taxes are too high. To ndalo mane entie to ne ok owachnwa gigi. Koro omiyo mano to kata kowacho ni jothurgi pamone to pama pama to ng'e ni ok okonywa. Nitie gik madongo, kuo madongo mosetimre mosiko konwa nobiro wacho to ok owachi. Owacho awacha modwa yudogo cheap clicks e social media. Koro mano to odhi go mbele, en jasiasa. Koro ng'e ni seche mipamoni cha adrenaline dhi maber kendo iwinjo mamit, lakini piny to ok sudi. Wakili, weche mag nono kiewo kaachiel kod kuonde chung' od bura ma onge representative e parliament kacha kata joma onge MCAs gin moko kuom gigo ma koro sani koro osechung'. To wang'e ni wechego mag boundary nyaka sani koro wanyalo wacho ni thuolo mane onego bed ni time nosekalo kaluwore ni onego bed ni time bang' higni 10 ka higni 10. Kata kamano onego bed ni time higni dwe mar 3 mano mar higani to sani wachomo dwe mar 12 nyaka sani. IEBC bende kochug IEBC sani bende pod ginyalo kaso chenro mano mar boundary review kaachiel kod by elections monego bed ni timo to onego bed ni gitime e thuolo maromo nade mondo chenro ma kamagi kik kal ahinya to wang'e ni bende wakayo machiegni gi yiero ma 2027. Yeah, I feel ni delay mar loso IEBC ni ose mess up wach mar chugo loso boundaries and it is possible ni ka wamedo delay to ok probably ok wabedo gi boundaries, but the boundaries is necessary nikech population medo increase and through experience walan kuonde moko bedo represented properly and therefore it is important mondo time. Probably inyalo dwar ni mondo chik oloki mondo yie mondo gitime even within a shorter period than process mane gitimego to time maber ka wanyalo resolve dispute manitie sani mondo ket IEBC. But komedo delay to it will be too close to election and that commission be bro dwaro ni mondo oyud thuolo ma beyond the boundaries mondo o prepare for elections. So my view en ni kobedo too close to then we should probably just continue wabed gi elections and bang elections then wanyalo timo boundaries, because the other option would be to postpone elections koro kwabed gi boundaries ma mano be kelo a mano lot be of nyalo legal and timore adiera. Constitutional unless waloko chik gi requirements mag katiba ma ineno ka proposal moro nobiro e parliament ma jo Kenya nokwedo modagi e public participation ni wach mar extending term mar the current parliament ok gidwar. Though it is also important to take note of the fact ni in 2013 nonego bed ni wabedo gi election in 2012, but because of certain challenges ne wabedo gi election in 2013 March, so it was extended for a few months. Yeah, however, I want to believe ni pod wanyalo dhi e yiero. Kwasedhi e yiero bang'e no to wanyalo bedo gi time because loso boundaries nitie so many dynamics ma nyaka ng'i and nitie a lot of consultations and ywaruok ni biro wuok. And e Kenya kae tinde ok inyal loso chik kata ok inyal loso decision moro mok itimo gimiluongo ni public participation. To kisetieko public participation to nyaka prepare ni udhi e court be to court ubiro chako gi high court mudhi e Court of Appeal mudhi nyaka e Supreme Court. Kata omiyo kata wach boundaries no biro terowa nyaka e Supreme Court. So there is no time in my view mwanya time within the next 2 years mwatieke mwachak wa prepare for election proper, unless wadwa dhi e election ka the commission is not prepared. Yeah. To commission ma kamano nyaka ikre e yo makare kendo jo Kenya nyaka bed kod adiera ni gibiro bedo ka gitayo yiero e yo makare. Exactly. We asom ane moko kuom ote kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Ote ma kamago joneno magwa chwalonwa kokalo e namba mar 236 00. Owacho kamae ni Ruto kane olimo olimore kod Uhuru kelo ranyisi ni e siasa kae. kara onge sigu mosiko. Ker otimo kare nimar nyaka to obed kod twak gi jotelo mamoko ka odwaro reso Kenya. En Eric Orwa Ouma onenowa maler kowuok e gwenge kata e gweng' mano mar Masogo, kaunti ma Homa Bay. Odongo Kolima kawuok Ruaraka bende wacho ni awacho ni mago mana mbaka, onge sirikal manyalo yie mondo jopiny owinj maber. Anytime we will wacho kae ni we will beg the government and that's their happiness. Ote mamoko ma joneno magwa chwalonwa kokalo e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Iwacho kae mano Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni romo mar Ruto gi Uhuru en gi wachne kendo maling'ling' mar limbeno jopiny dak ng'e. Gima ne giwacho bende oganda kia to gi pacha aneno ni romono ne en mana mar siasa. Ruto oseneno ka sirikande dhi marach kipimo gi ndalo Uhuru, koro odwa sumo paro manyalo kelo dongruok manyalo kelo dongruok. Mar ariyo, kanisa osebedo koling' to sani gipuoch to jatend piny machon ne tiyo machiegni gi kanisa ahinya to kanisane mar Catholic. Koro yot mondo Ruto oti gi Uhuru okwe liet mar siasa madhi nyime sani. Mogik to Kalonzo owek pimo wi jo Kenya nikech ne en e NADCO to onge gima ne giloso, oa e siasa manono. Aluwo twak kanu moja enako. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ka Elisha Odhiambo bende wacho ni kani Asembo Nyagoko wacho ni mos na jotelo, en gima ber ndi ka jotelo romo kendo pimo wach kaponi en wach magero kendo kelonwa dongruok. Med chwalo ote magi nyakwar Ramogi Ajwang', wabobedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to abiro bedo ka duogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak kotudore kod chal mar Kenya. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1,060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Huyu Mungu amefanya kweli. Amen. Kwangu mimi amefanya kweli. Amen. Unaona kagari. Amen. Mwanzoni siku kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, mano wakili Joshua Nyamori kaachiel kod CPA George Magomba jasiasa. Med chwalonwa ote, paro, penjo moro amora, abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kwadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya, ok wanyal koso twak kotudore kod chal mar Kenya. Ka wang'iyo gik ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka timo. Jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka wacho ni sirikal mare osebedo ka tiyo makare ne jokenya. Mano emomiyo kata juma mokalo nowuok oko ka koro okwedo jogo mapingo sirikal mare ahinya. Ka koro nowacho ni gin chunje maricho ema koro owuok oko mar pingo sirikal mara ni gimoro amora matimo to gikwedo sirikal. Kata kamano Ruto owuon nowacho ni en kong'iyo to sirikal mare nitiere gigo mosetimo makare. Mano tok yiero mar higa mar 2022 nyaka gi sani. Kachako kodi wakili Joshua Nyamori. Nyaka sani kwang'iyo sirikal mar William Ruto, kuom wacho adiera kata wacho ni nitiere jogo makwedo gigo motimo, ni gimoro amora motimo ok ginyal neno mabeyo ma sirikal timo. Gin mabeyo mage? Ma japiny bende kobedo piny adiera to nyalo wacho ni adiera adiera nyaka ne Ruto donje telo 2022 nyaka sani. An kaka japiny modaka e kaunti moro amora e pacho ka aseneno lokruok kendo aseneno dongruok ma sirikal otimono. E koko mar siasa mosebedo kadhi maber, sirikal osebedo ka tiyo and in a number of ways. President kane odonjo e telo nowacho ni one of the things modhi ng'iyo en weche mag somo. Nowacho ni crisis mane nitie CBC nyalo paro ka ne wadonjo jo Kenya ne kia ni to CBC ni wadhi go nang'o. Noloso task force mano stabilize wach mar CBC. Even though nitie infrastructural issues, but they are improving. At the same time, CBC bende osebedo stabilize adiera kaluwore ni higani bende maneno ka jopuonje mag JSS nowuok oko ka ging'anyo ka giwacho ni podi odagi ndikgi e yorno mongirore, pod gitiyo kaka interns. Ing'e ni industrial action will always continue to happen. And mane point mar dhi mar ariyo ni wach mar one of the issues ne en wach mar ndiko jopuonje. And president nowacho ni progressively gibiro medo ndiko jopuonje. Mano wacho ni odhi ndiko jopuonje in total for the last 2 years osendiko 56,000. Pok notimore ga Kenya ka nyaka nene ni at one point ondik 30,000 and then ochako ondik 20,000. And then nyowacho ni a financial year masani odhi ndiko another 20,000. Manyiso ni for 3 years wabiro bedo ni wandiko 76,000 teachers. Pok notimore ga chakre ne nyuola e Kenya kae. And then wach mar funding mar higher education. Mabe kano ne president odonjo to universities tene nigi crisis. Universities were technically insolvent. Manyiso ni ok ne ginyal chulo gopegi kadi ki compare gi pesa magiyudo. And nochopo kama universities ni dhi lor mana kaka Moi University ni olor. It is possible ni all our universities have been closed. President gima nyotimo en ni nyocho kelo the new funding model. And new funding model ni jomoko nyotemo kwede ni ok onyal tiyo. But in reality kiloso gi the managements mag all the universities. To giwacho ni the new funding model osechako improve the inflow mar funds within the universities. Manyiso ni universities sani ichajo nyathi according to yuto mar ng'ama sponsor kind parents and so on and so forth. And that support mabe imiyo nyithindo be depend on need mar ng'ato. Ang'e ni nyocha nitie issues mar information mane ji ochiwo gik moko ne wacho ni oketgi e wrong bank, so nomigi chance mar appealing. Aneno ka koko mane nitie koro rumo. At the same time, neno ka nyo nitie industrial action on the issue mar lecturers, and the government nyo bet piny gi the lecturers ma giwinjore ma problems ma nyo ne lecturers go mosebedo over the years. In fact, lweny ma nyo gigoyo gi lecturers ok en lweny mar the gine the gik mane onego bed ni imedo gi this period, gin gik mane onego bed ni imedo gi way back in 2020 2021, and nyo gi resolve mago ma waziri Mbadi nyo osegolo pesa, nyo osewacho ni dhi keto pesa e supplementary budget mondo ochulgi what is requirement. Beyond that, president nodonjo ka wan ne wan gi a situation mane chiemo ne onge, mogo ne retail at 230. Sani kipenjo all over the country, mogo dok piny between 120 and 90. Nitie kuonde miuse 90, nitie kuonde miuse up to 120. That is almost half. Kuonde miuse 90 ga to gin kuonde Ema mage? Pok ineno. Pok aneno. Apa ni ini nyiepo kuonde ma jo Lavington nyiepe. Wan warego. But wan joma rego kata joma nyiepe e duka ma, iluongo ni gine kalongolo, iluongo ni ang'o, economy, kalongolongo economy, ibiro yudo ni nitie kuondego inyiewo mogo at 90. But even kata nobed mana 120, it is almost half of the cost manitie at that time. At the same time, king'iyo statistics wacho ni harvest mar chiemo nyo increase by 38%. Ma Kenya sani ok import sugar, Kenya ok import mogo, Kenya ok import ginene, wheat and so on and so forth. So that mano nyiso ni we are improving wach mar food production, and therefore pesa ma jo Kenya biro bedo ni spend on chiemo dhi bedo less. Ineno ka the shilling, I'm sure ni CPA will comment on that, nyo stabilize compared to the hard currencies kaka the dollar, and mae konyowa nikech sama wanyiewo gik moko koa oko to koro gin cheaper than we were spending chon. Wach mar fuel, nineno kane wadonjo, kane chieng' mane president odonjo, ne wan gi problem mane wapango laini gi mtokni e filling stations, ma president nokelo wach mar government to government importation of fuel, mano stabilize wach mar fuel. Wach mar healthcare, jo Kenya moko nyo pingo wach mar the new system mar SHIF gi SHA, but you can you, the reports mwayudo from the hospitals and from jomose register modhi osiptal en ni thiedhogi kuma nyo nitie problems ma nyo pok gibedo registered, that is being done, and therefore we should give that cha- that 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 gine new program a chance mondo o materialize. Gima nyalo mondo anyis joka nyanam ni wa mobilize each other mondo wadhi e osiptal mondo wa register, mondo osiptal ong'e ni gweng'wa, for instance Rabuor Health Center, ji nitie marom nade, to which kind of things ma gidhi ne osiptal, so that sirikal ong'e ni equipment machal nade to gi yedhe machal nade monego bed ni idhi e osiptal. CPA nya, wakili Nyambori, ka dakika ng'adi mana achiel. Matin, ka ng'adi mana matin, eri isewacho makare ahinya mano ma sirikal timo. Kata kamano, gigi duto ma sirikal osetimo ne jokenya, to bing'e ni jakenya ok nyal wacho ni sirikal tiyo makare ka pesa onge e ofuko mare. Jopiny osebedo ka ywak ni usuru ma ijuogo wa thoth ahinya. To adier adiera ka jokenya biro bedo ka bedo piny, kwang'iyo ang'iya higa ni kende, ng'ato kobedo piny gi pay slip mare, kopogo pesa mancho yudo Januari gi pesa modhi yudo Disemba ni, payslip odok piny, pesa midok godo ot tin ahinya, to ero isegoyo debe ne sirikal, to japiny to onge pesa e ofuku mare, tiwacho ni sirikal tiyo makare. Japiny to winje maber karang'o kata winjo maber nade? Now, Wakili. Now, one, en ni sirikal nyalo mana fund development gi two sources. One, en ni ok gikaw gowi. Gikaw gowi from international market or gikaw gowi ei Kenya ka. But secondly, en ni mondo gi tax wa. Kaw gowi nyo wasekaw gowi mochopo e duondwa. Okay? Therefore, ok wan gi leeway mar medo kawo gope mang'eny ahinya. And therefore the option ma sirikal nigo en yudo taxes wa. Ka nyichi winjo Overtaxing japiny. Not koro. Overtaxing japiny. In fact, ka nyichi winjo minister mar finance Mbadi, ka nyocha journalist moro penje ka wuok e parliament after the state of the nation, parliament donjo ni jo Kenya ywak ni idwa medo taxes mang'eny, to penje ni taxes mage madwa medo. Gima otemo timo en streamlining the tax system. Ang'eyo ni nitie a few taxes manyocha omedi, for instance the housing levy. But king'iyo the benefit modhi biro add to the entire country by chulo that housing levy in terms of ni joma nyo onge ute ma jomodhier oyudo ute, but at the same time, apart from that, ute that go ok mi ji money, nono that dong podi money nitiere pesa moro ma gibobedo ka gichulo mar mondo mi giyud ute ema go. Adwa na explain ni ni sirikal nigi responsibility under the constitution ni onego bed ni progressively gimedo chiwo ute, especially ni joma onge ute. So therefore joma onge ute gi ng'enygi gin joma onge yuto ma proper and therefore somebody has to pay for that. And iwacho ni kapo ni the few of us manigi salaries nyalo contribute mondo jowa machandore be oyud ute, the better. And an e sector no, I sit in the board mar National Housing Corporation, so I know what is happening there. So that this money forms a fund to jomogero ute then ichulogo mondo jo Kenya modong' koro nyalo yudo ute ma ginyalo chulo mos mos. Okay, so king'iyo the net benefit, ok en mana yudo ute kende, it also creates employment. And that is ni sama contractor ochul to ochulo jotich, ochulo supplier. Sama ochulo supplier, nyaka joma tiyo e kware ka dhi yudo pesano. Sama ochul jotich to gi, kanyo ochamo ga mana alot the whole week, to kochule Friday to chieng'no joode nya njame ring'o moro. Sam onyalo idho ngware kanyo owuotho ga gi tiende nono. Sama nyiso jangware be onyiso ni pesa dhi circulate. So in net effect, these things are improving the country. Sama ineno ko ibedo obedo tax, to ok en ni tax midhi timgo gimoro, en tax ma chako circulate into the economy, and that en tax makonyowa in the long run. It basically means ni dho ng'adi to konyi save in another way. Another thing en ni nyowa complain e wach mar SHA gi SHI ni joma nyo ing'ado pesa sani ing'ado gi pesa mang'eny maloyo. But anyiso ji ni compare namba simbe gi SMS miyudo mar go arambe ne joma onego bed ni dhi e osiptal, joma nigi cancer, joma nigi diabetes, joma ni to sirikal wacho ni ka system ni otiyo maber kaka gitemo temo mondo oti, to we will never go arambe kendo ne ng'ato ni mondo odhi e osiptal. Okay, and therefore king'iyo ni in a week inyalo golo kata samoro 10,000 shillings e arambe, to sani idwaro ni chul 1000 and something or even less for that service, and ji te obed registered, nyaka joma onge pesa iwacho ni oduoknegi piny mondo gichul 300. Nitie joma be kata koonge go kabisa pod inyalo onyalo bedo registered mok ochulo anything to gibedo covered. Why is that bad? Yeah. CPA Magomba, kar wakie twak okinyi ma kawuono, ineno ni sirikal ni osetiyo nade? Ero wakili Nyamori osegoyo debe ne sirikal. Kata kamano to japiny to kipenjo apenja japiny ma kawaida to bowacho ni oyo, an pok aneno ber moro amora. In kaka jasiasa, sirikal ni osetiyo nade? Usuru ero pod ijuogo jopiny mathoth, kata obedo ni jatend piny owuon osewacho ni a sani to uchumi bet ber bere kang'iyore ni dola sani o stabilize kipimo gi shilling, o stabilize kipimo kod dola, kaachiel kod weche mamoko ma sirikal osetimo. Yeah, nitie gik mang'eny ma sirikal osetimo maber ma jowa mang'eny to ok dwa ng'eyo, ka especially kisomo e mbui. Apani wakili otiyo tich maber kabisa mar listing gi. To king'iyo actually bei ok osemedre ki compare gi last year. Emomiyo inflation nitie mapiny mogik kuom almost 14 years. Jomoko wacho 17, apani en 14 years, at the lowest inflation rate. Forex nochopo Kenya kaka ma kata kidwa dhi oko, kata kidwa chulo fees ne nyathini masomo oko, to ok ni nyal bet sure ni ibiro chulo kata ni ibiro yudo dollars. Sani dollars nitie kendo wan gi supply mo almost 8 months. GDP bende sudo maber. An apani problems mane sirikal nochako go, ne gichako gi wich matek kabisa ni ok ochuno ni wabiro keto joma koro ne oyiero ayiera joma ne mane omi ministers ne kata joma gino be ok gisomo ni yieri kaka Trump yiero ji. Tek ka in ng'ama KRA osethago kabisa to in miketi jatend KRA. Ka in ng'ama bet kite ok ber, lwete bor, nyalo kwelo, to in miketi jatend polis. Koro kanye mane waneno ka nochako marach number one ma osetemo address kane Gen Z osheke, to ineno ka koro otemo improve cabinet ma koro ikele ng'ato kata koketie health tiketie ng'ama bet winje gino maber berie. Mar ariyo, tax ni nodwa rely e tax mar joma tin kabisa, joma nitie gi misara kende idhi ikawo pesa mang'eny kuomgi kabisa, to joma kata pod nitie gohala, joma nitie gi udi, joma jopur pod ng'enygi sirikal ok chopi. Koro kanyo maneno ka konyalo chopo e jogo mondo expand tax bracket nyalo konyo. To mar adek, gi reduce kuo. Nikech gik mo ma Nyamori kwano go nochak gi maber, housing, affordable housing, SHA, SHA ber. An a student, atimo PhD e health systems management. Universal health coverage is an ideal monego wabedgo, especially Africa ka, nikech wan gi tuoche mang'eny, tuoche mag, mag lifestyle donje, to wan gi tuoche wa mabende kaka wadak e Africa mag tropical bende nitie. Koro wan gi double incidence of diseases. To implementation, kuo moro maradani odhi okete iye kanyo matin, systems ok ti, kidhi osispan ni computer ok ti. Koro ka ginyalo improve mago to bro donjo. Now kidhi e tax to CS masani, Mbadi ma wuod Nyaramba nyocha noselero maber ni long term idea en mondo tax odog piny, long term, mid to long term. Koro pay slip bro improve kapod jowa kanie iye kachacha, nikech mano is a long term plan. But kwachako sani to ne gidwa introduce gik mang'eny ahinya dichiel, mayudo ka gino ong'wony, payslip ong'wony ma kata dwe orumo to chalre, kod ochak kod orumo kod ok orumo to chalre. Koro kata economy ber to ofuku onge. Mar ariyo momiyo pesa onge ofuke ji, suppliers mang'eny ok chul, schools okwamo gi pes ji, counties okwamo gi billions mag ji, central government okwamo gi pes ji. Ka pesa gi nyalo bedo released, pending bills obed released, tinyalo neno ka ji chako nene matunda mar gik mang'eny ma Nyamori kwano. To iwacho wach moro kanyo mar kuo gi system ma bende adwa ni wakili Nyamori okomente weche mag kuo kaachiel kod systems mok ti makare, ahinya ahinya to okumba manyien mar thieth mano mar SHIF matiyo e bwo SHA. Kata obedo ni sirikal wacho ni en gino makare, kendo in bende niwacho ni obro bedo ka okonyowa mar mondo mi weche mag go arambe kinde ka kinde ka ng'ato tuo ok wane. Weche mag loso systems gi duoko piny kuo maero Magoma wacho ni nitiere. Kapok wakili omedo, jothurwa mondo odonji e SHA. Ing'e ni jothurwa unyalo bet gine ka jomodong' ing'e ni go koko gini ok ti ok ti ok ti to gi register. Wan ing'e ni kwa winjo gima koko nitie to waweyo. Wadonji mondo walose ka wantie iye. Mokwongo amor gi approach ma CPA okawo by urging jowa mondo odonj e SHI gi SHA ni mondo wabe wabed ni wanyalo benefit. A number of times, especially ndalo manyo pod wan e jowa nitie oko mar sirikal mapingo gimoro mar sirikal ni neno ka jotelo moko nyocha onyiso kata jowa ni kane ichiwo Hustler Fund ni kik udonje, kik ukaw. Nyi neno ka president nyo chiwo progress mar 2 years mar Hustler Fund manyo wacho ni gidhi medo pesa kendo joma nyi holo idhi med pesa minya holi kaluwore gi pesa manyi holi 3 times. Kani iholi siling 10,000 koro inyalo holo siling 30,000. And gidhi holo nyaka groups and so on and so forth. It is important nikech magi taxes wa mabe wachulo. Kik wawe ni ogendni moko yudo pesa gi to wan ok wanyal yudo. Wa encourage jowa mondo odonji e opportunities gi mondo okaw. So SHI gi SHA is important mondo wadonji. Wach mar corruption is a big issue in Kenya. And I cannot defend anybody on wach mar corruption. However, I want jo Kenya mondo realize ni corruption is a social issue in Kenya. Ok en gima nyocha ochakore gi sirikal ni. Kata sirikande mosekalo wasebedo gi serious issues mag corruption. And almost governments go ne nigi major scandals. And therefore, it is important mondo wawinjre kaka jo Kenya. Ka nitie gimoro achiel monego bed ni kelo jotelo te, to kelo jo Kenya te mondo ogo mbaka. En ni ere kaka wanyalo tieko weche mag mibadhi. Mondo onego bed ni pesa ma ochoki tiyo ne jopiny kaka onego ti ne jopiny. Nikech kata sama wawacho ni sirikal mondo owe mibadhi no, tiyudo ka nyathini otimo gimoro marach momaki, tidhi in midhi kuong i offer police pesa kata ka police pok okwayi. Ka nyithindo dhi timo penj, tiyudo ni nitie jonyuol machulo pesa ni mondo kwalnegi penj. So therefore, it is something ma is ingrained in us and Kenyans, and onego bed ni wa preach to each other mondo kata ka lemo emilemo, mondo pepo mbaya mar mibadhi ni owuog kuom jo Kenya. At the same time, well, it is important mondo wa encourage organizations like EACC mondo omed take action. Aneno ka giwacho ni sani gisebedo ka gi recover quite a lot of assets mokaw moyud kuom joma jomoyudogi e yore ma mibadhi. They should enhance that mondo wachop e point mwa realize ni corruption does not pay. Kata kikwelo to mwandu gigo te pod nyalo lal. Okay? Kwachopo to that point, then ji bro we kwelo, ji bro dok mondo ng'ato ka ng'ato o live according to his means. Iyudo ka jo Kenya be, a number of us are living beyond your means. Iyudo king'iyo pesa ma ng'ato tiyogo in a month, mtoka moriembo, ot modake. To ni mago tiyudo ka gin gik ma salary ne kata ohala motimo ok nyal chulo gigo. Unfortunately, en ni wan kaka jo Kenya wa celebrate joma live such kind of life. Nyalo neno gimoro Sweden ni sani koneni ki nitie chik moro Sweden ni koneni kirwako sa ma beche ng'eny ma msachi ok nyal nyiewo to polis oyiene mar chungi mondo openji ni sano inyiewe kanye to pesa minyi inyiewe go iyudo kanye. Onego wachop sama kinyiewo mtoka mar 8 million to wanyalo penji ni to 8 million 8 million ni igolo kanye? Igolo kanye? And so on. Kigero ot mar 30 million to wanyalo penje ni where have you gotten that gine? Systems, I think it's another issue monego wa strengthen, and I know we are still a young country in terms of ICT, and a number of ICT products gin mwanyiewo oko, ok gin mwaloso Kenya ka, and therefore it is important mondo watim research kapok wakelo systems manyien. But at the same time, onego kaka jo Kenya, parliament gi government put more money on research and development mondo wa develop our own systems manyalo tiyonwa in a better way maonge loopholes, ma respond to needs mag jowa. Yeah. Nitiere ote moko ma omako wang'a kae ma joneno mag ochwalonwa kokalo e namba mar 23600. Yiena mar mondo mi asom ote ma kamago. Mae en wuod Olima kawuok Mathare North, mano Nairobi kae. Onyisa kae ni Joyce, onge gima Ruto osetimo ne jokenya nyaka ne oyud telo. En tichne maduong' en goyo erokamano ne joma okonye timo campaign. Onyisa ni kon wendo no ni mogo sani beche oidho since Gachagua Gwetao. Wacho kae ni pembe sani en 165, soko 160. Wacho kae ni hakuna unga ya 120 ama 100. Lakini yote tumeachia Mungu. Wacho kae ni my message to Kenyans 2027 wakauru ombulu water Ruto dala nikech kata mana ID bei oidho kowuok e 0 to 100. Mano ote mokwongo. Ka bende ote mar ariyo wacho kae ni Joyce onge ber kata achiel ma waneno nyaka ne jatend piny kaw loch. Ka koro sani kane ikawo loan e bank kod 12% interest for 4 years, omede kod 18% for 6 years, and SHA bende kane ichulo NHIF 1000 sani omede 1440 housing levy bende omayowa gi thuon to pesa momedie slip to onge watho kendo omedowa dang'ni mar paro. Mano Roslyn. Mage moko kuom ote ma jopiny oro. Wakili Nyamoke. Ing'e ni onge ng'ama nyalo hero gine hero osuru. Nyaka nene ng'ato ang'ata ma ng'ado osuru pok ne jopiny ohero. Kisomo kata Muma kata kisomo ema mineno ka president ni jomoko luongo ni Zakayo. And but osuru nyaka ng'adi. There is no two way about it. And osuru, the easiest way mar ng'ado osuru en mar en kuom joma tiyo to gi joma timo ohala. Especially joma timo formal employment minyalo trace kama gitime, I mean formal businesses minyalo trace kama gitime ohala gi ohala ma gitimo ni giyudo pesa adi. So osuru, it is important ni mondo wang'i jo Kenya e wang' gi tir ma wanyisgi ni osuru sirikal bro ng'ado. The only thing monego watim en ni sirikal o expand the tax band mondo okel ji mang'eny mondo onego bed ni ji mang'eny chulo tax mondo kik obed ni ji matin ema chule ahinya. But we should also understand ni nitie category mar ji mok nyal chulo ohala, joma mok nyal chulo tax, especially joma onge tich. So jo wan joma nigi tich kata joma nigi ohala, we must pay. E wach mar gima pesa ni timo, I mean, the evidence is out there. Ute president nyowacho ni kochopo December ka, and anyalo wacho because Wan e December already. Kose December ma next year. E December ka achiwo example ni because kaka National Housing Corporation, affordable housing mitimo Homa Bay wan ema wagero, mitimo Olkalau mitimo Embu, mitimo Meru. And mitimo Homa Bay is about 99%. Nitie just a few things mitimo, and then President kadari ne allow, either kapok December rumo or in January, obro dhi mondo odhi oyawe, mondo ochiw kifungu ne the beneficiaries. Okay? So these things will be seen. Beneficiaries. Beneficiaries giyudo nang'o? Kose beneficiaries to gin Beneficiaries jomage? nitie, and I think Kaka ma Homa Bay. the problem en ni jo Kenya mang'eny are not keen on dwaro somo information monyisgi. Nitie system in the internet miluongo ni Boma Yangu. So anybody ma is interested e yudo utegi onego odhi oregister e Boma Yangu ni. Iregister mana gi siling 200. Kiseregister gi siling 200 tichako chiwo contribution mari. Okay? So that chieng' moro kiyudo 10,000 moro tikete, kiyudo 5,000 tikete. So that ka sama ibiro dhi chiwo utegi, tibiro tim kuom joma nyo osechako chudogo. Titimo raffle, kech ute pod ok nyal romo ji te madwaro. Itimo a raffle ma very fair and transparent. So that joma oyudogo, to pesa ma nyise save, bedo deposit mari. Koro modong' ichulo mos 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 mos. Okay? Wach mar interest rates definitely osebedo a big issue. Kok iyudo ot tinyalo yudo pesa ni cha. Yeah, pesa ni no pod inyalo pesa mise contribute pod inyalo kwayo nadwaro ni mondo oduoknwa pesa pesa wano. Pesa no osebedo ka National Housing Corporation manyocha hold to sani odhi bedo transfer to the new board mar the Affordable Housing Board. So that money is possible. Makata sani being a board member asebedo ka chair committee mar finance and every quarter wayudo request ni this month nitie joma nyo feel ni pesa gi manyo gisechiwo gidwaro ni mondo oduoknegi and we authorize mondo pesa go oduok. Iduoko nigi in full. Eh, iduoko nigi in full. So owadwa mawacho ni wach mar SHA ni ok oneno gima timo, adwa ni mondo encourage ni dhi e osiptal mondo idhi register kata register through simbi and then idhi e osiptal and then kisedhi e osiptal tinyiswa ni nadhi e osiptal to ok ayudo services ma kama. And there have been a few cases manyocha nitie problems, but few cases go are being addressed and majority of the response around the country en ni the system osechako tiyo tiyo. Wach mar mogo definitely beche odhi piny. It is dishonest to wacho ni pod wanyiewo mogo at 230. We are not buying mogo at 230. Ang'e ni dispute en ni odok piny to what level. Nitie joma wacho ni odok piny to 90, nitie jomoko mawacho 120. Era aneno ka Wuod Olima wacho ni en 165. But the fact en ni odok piny. The fact ni en ni harvest mar oduma omedore because of investment mane sirikal omek e weche mag fertilizer. And therefore it is important ni mondo wa appreciate what is being done. About the comment ni odwa noter Ruto dala, adwa nyise ni mano to is a democratic right mare. But owache kaka ng'at achiel, kidwa tero president dala ting'iyo in totality ni president ni nyalo yudo kura kanyo. And it is important to appreciate ni President Ruto nyo yudo about 7 point, I think 2 million votes. Raila Odinga be nyo yudo almost 7 million votes. Raila Odinga nyo wacho ni en koro odhi dwaro AUC. Odhi AUC. Ma President Ruto is actively involved in campaigning for Raila Odinga mondo odhi AUC. And there is a likelihood ni jaduong' Raila Odinga bro support President William Ruto. And ka President nyo biro dala Kondele, nyino ka jo Kondele nyo nyise ni kumi straight. Manyiso ni oganda mar Luo ose decide ni moving forward kapok gichak giyudo wuodgi moro kata ka nyargi moro mabro telo negi to William Ruto ni ema gibiro align go. King'iyo kura ma sides mag ODM nyakelo bro take away kura ma joma dwa wuok. For instance, kikawo kura ma dhi Mount Kenya ma about 3.1 million, king'iyo the kura ma the entire old Nyanza, it's also 3.1 million. So votes wa nyalo replace that vote. And then ing'i votes moko ma in the other regions. So I am not worried ni president bro bedo re-elected. But ng'ama po ni feel ni ok onya gone president kura en democratic right gi, but I am sure ni within the next 2 years gibiro neno ka many more other things ma president osewacho bedo wacho ni timo are coming out and kata Olema wabiro convince mondo duogo gone President William Ruto. Aya, CPA Magomba, ang'e ni in bende intiere kod wach mida medo kanyo. Kata kamano, inyisa ni wadhi e yueyo mana machuok kende. Ka waduogo to wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Onyalo timo gimoro amora ma en odwaro. Gima chanda kae en mana gimoro achiel kende. Seche moketo ngimane kama tek, nikech an gik madwaro ok bi timore kaka adwaro, nikech mor mara en ma en go, to oketo ngimane kama tek. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya. Sirikal osetiyo nade kapok ne wadhi e yueyo magomba? Ang'e ni nitiere paro moro mane mako. Apani mana medo matin ok wanyal bet sure ahinya ni president biro duogo, although at the moment to en gi en gi high chance. Adwa mana wacho wach mar SHA nikech ing'e ni jowa mang'eny wacho ni NSSF ne tiyo maber, gimomiyo ogol NSSF gikia. To NSSF ji matin kabisa mane golo pesa. Ng'eny joma ne golo 500 500 ne golo kong'e ni osebet gi jatuo. En e gima iluongo ni adverse selection risk. Tiende ni en ng'ama ing'eyo maber ni osebedo diagnosed in gi tuo korka ichako dhi kacha mar dwe mar auchiel ichak yudo pesa cha. Koro en gima kata kane onge kuo to ok nonyal dhi mbele nikech ji te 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 modonjo kaendi gin joma tuo. Joma chudo ma ok tuo ne golo pesa matin kabisa. Koro SHA in theory onego bed gima ber, emomiyo pod adwa mana encourage ni jowa mondo odonji nikech nitie funds koro adek. Ng'ato ang'ata ma ja Kenya ma gimoro amora otimo emergency kata ka onego bed mana ni gimoro iyudo accident onego bed ni thiedhi en e osiptal mok penji penjo moro amora. Mano fund manitie michulo gi taxes wa. Kendo an agolo pesa mang'eny kabisa SHA na emomiyo adwaro ni jothuru odonji mondo oyudie kony. Ae nitie critical diseases fund cha ma bende ng'ama nyalo ng'ama oyudo stroke, ng'ama oyudo stroke, ng'ama oyudo cancer gin listed tuoche madongo ma kapo ni idhiye gi pesa ni to en catastrophic expenditure. Magi bende nitie fund ma bende koro konyo. Koro kapod iloso iye weche mag systems, Adani giri be yudo mekgi ma giyudo, equipment scheme be nitie mikwalo kanyo, lakini ma pinywa kuo gi ok bi rumo te sani, wadonji moko go ibiro losi kwa medo dhi mbele. Kapod antiere kuomi CPA Magomba to wang'eyo ga iwinjo kanyo ka wakili Nyamori osewacho ni Ruto kaluwore kod kaka osetiyo ka luwore kod kaka ong'iyo lwasi kuonde moselimo jo Kenya moko nowacho otiyo kod ranyisi ni nodhi Kondele jo Kondele nonyise ni tano tena bateno nobobedo kotiyo kuom thuolo mar higni 10. Kata kamano jatend piny owuon waseneno ka kinde mang'eny podi omedo chiwo singo ma ochwalo ne jo Kenya. Kwang'iyo thuolo ma jatend piny osebedo e telo, kose akia ni en chon ahinya wacho ni kapo ni ok odonjo e term mar ariyo, bende nitiere kata project moro mwanyalo wacho ni en legacy project ma osetimo ma jo-Kenya biro bedo ka wacho ni ero ma jatend piny Kenya William Ruto ema notimo kose pod en chon ahinya wuoyo weche mag legacy. Apani nitie gik mosechako ma kapo ni olosi universal health coverage kolosi motimre maber, education funding model kolosi, teething problems modhi maber, ariyo kata mana ariyo go kende. To nitie gimoro kendo ma Ruto osetimo ma en gi campaign speaking points ma bende wiwa wil go. Ruto ema okwongo yiero the first female attorney general, kendo en mokwongo yiero attorney general ma jaluo. Akani koso hinga cha nose emoyiero the first cabinet secretary mar finance ma jaluo, the first female Turkana minister. Magi olidho alidha, magi en campaign points ma chieng' modonjo kanyo kondekonu maber. En be manokwongo yiero jatend jolweny mokwongo ma jaluo. Koro nitie some historic moves ma momek ma bende wiwa ok nyal wilgo, lakini nikech ato oseloso pesane, oduogi e kogno maboyogi, oduogi e chien matin. Koduogo mago to aneno ka programs ne moko mosechakogi biro mana bet nyalo konye. To mondo odogi to nyaka omak motegno ng'at miluongo ni Raila Amolo Odinga kanye ma koro presidency ni aneno kobetie. To hape to ber nikech joma osechung' sani dwa chung' kode, to ato pok aneno ndhadhu mar ng'ama nyalo yombe. Wakili Nyamori, en mapema sana kata en chon ahinya wacho weche mag legacy ma jatend piny William Ruto biro bedo ka weyo kose? Kaluwore ni kinde mang'eny pod wawinjo awinja kowacho ni tumetenga, tutatenga, No, tutapach. jatend William Ruto nochako timo legacy mana manodonje. A number of people ng'iyo ga legacy ni en ndara and so on and so forth. However, legacy ma jatelo nyalo bedo go maduong' ahinya en legacy ma affect the common man, ma improve lives mag the common man. As I told you, ni for the first time Kenya nyo employ, iyudo kaka Kenya employ teachers, iyudo ni en 3,000, 4,000. President nokwongo employ I think 20, 30,000. And then the next time we employ, nokwongo employ 20,000, then 30,000, then 30, 36,000. So a total of 56,000 teachers. Now, 56,000 teachers gi, dhi miyo nyithindwa mantie kuonde manyo ok yude proper education, yude proper education. Nitie gimoro, statistic ma president nochiwo ka, ni kuom skunde machiwo, ma timo penj, nitie chiegni skunde 3,000 ma joma gi time penj te onge ng'ama dhi e university nikech ok gikal, and most of the time and because of lack of infrastructure, lack of buge gi lack of jopuonj. So magi are things ma the president dwaro mondo otackle. The other human development issue ma sirikal nyo respond to, ma President Ruto respond to, en wach mar health. And mana kaka CP osewacho, wach mar health ni kotimore maber kaka obedo lady ni mondo otimre ni, to obiro chopo point ma everybody has a right kendo access healthcare, and therefore the number of deaths for nyithindo mine to gi the other people biro bedo nobedo reduced significantly. And then weche mag utegi, the fact ni president oketo system ma kata ka nok odok 2027 to this thing en a law ma unless parliament ochako loko law no en gima biro medo timore. It means ni oketo a system ma biro make sure ni at some point biro chopo ma onge ja Kenya man in the street, onge ja Kenya modak e mabati kata gunia. Jo Kenya te nigi kuonde ma ginyalo dake, and jo Kenya dak e kuonde ma decent, and that jo Kenya be odok odak kamoro achiel rather than spreading around mondo the rest of the land wawene development gi agriculture and so on and so forth. These are significant development projects. But beyond that, the president has also been talking about several infrastructural projects. Ma I'm sure new ones there. And infrastructural development projects takes a long time. Terno SGR choponwa Siaya. Nyo osewacho public participation sani itimo Kisumu mondo SGR ochop Kisumu, and therefore koa Kisumu to kalo kodhi nyaka Busia. Busia. And therefore king'iyo gigi te gi, infrastructural projects gi, most of the time kineno by the time mane president ng'ane tieko Thika Road, ne en in his second term. Uhuru be nyotieko expressway mane second term mare, and I'm therefore expecting ni by the end of 2027 we will have been seeing certain differences and kwasechako wamede kaka jokondele nyosewacho ni gidhi mede tano tena kwasemede tano tena to I'm sure ni we will be able to see most of these things in the second development, but we are already seeing gik madhi loko ngima jokenya. So adwa ni mondo a encourage jokanyanam ni one wa take advantage mag gi nyithindwa mantie universities mondo make sure ing'e ni nyithindo moko nyoko apply for funding ni moko nyoko apply nikech ka ging'iyo to giyudo ka jonyuol gi nyalo chulo, but probably nitie jomoko ma nyoko apply nikech gi believe ni nikech an jaluo ok abi yudo. Adwa ni encourage ni jaluo sani nie sirikal, wan joma nie sirikal waseng'iyo gigi to wayudo ka joluo be nyalo benefit from gigi. Joluo mondo o apply for gigi. At the same time, wach mar osiptal, joluo mondo register mondo gi benefit from this health insurance. In fact, an sani ka ng'ato gona simo ni odwaro nagone arambe mar ng'ato matuo, to the first question mapenje ni be ise register. Kapok o register to gima kuongo miye en ni akuongo encourage mondo o register and anya nyise ni afadhali agoni achulni ma the first month mondo ibed ni in e system no mondo kik chak iduog ira kendo. And that is one thing. Ineno ka kineno Kimani Ochunga is actually holding public forums gi jogi otero jo health ministries mondo register jogi on the ground. Akwayo MPs wa ni mondo otim the same, MPs, MCAs, governors gi gine gi senators mondo oriwre gi jo health services mondo gidhi e ground mondo gi mobilize ji gi register ji mana kaka wa mobilize ga ji sama wadwa ni ji ogonwa kura cha. We can also mobilize them mondo gi sort out issues gi mag health. Aneno ka ng'ato nyisa ka ni penj na Nyamori ni ang'o momiyo interest mar bank osechopo 20% ka jatich kawo loan e bank. Ka bende moro wacho kae ni Ken Oremo wacho ni e wach cha nyocha timo registration gimobuoga ni an aonge kod yuto moro amora dak dala to na to duoko biro na ni onego achul 1030 mae biro mae to biro nade ma ok otudore kod kaka ji osebedo ka timo probably no registration. Chiwo the wrong information. It is important mondo odogi to the local Ministry of Health offices and those offices nitie all over the country mondo ng'i ane ni to problem nowuok kanye, because kapo noonge yuto there is no way onyalo appeal. Onyalo appeal. Lakini ka en ng'ama bende nyalo ndiko SMS kamano manyalo gine to kapar ka yuto ne ni nono ahinya kaka wacho. 1000 nang' nobed nikech mine madongo aneno ka chulo 300. 300. Yeah, and that is working. And then wach mar rates, definitely rates nyo dhi malo. And king'iyo the bi-weekly reports mag Central Bank, nyogi, they have taken action manyo suppress like the base rate ma Central Bank nyo duok piny, and therefore mano dhi duoko rates piny ne banks moko duoko, banks moko reduce duoko. So it is something more progressive, but I'm sure the government is working on it mondo credit obed ni en cheap. Yeah. But emomiyo President be nyocha ochako, you see these other facilities kaka Hustler Fund and so on and so forth. Nikech jowa moko be ok dwar ohala mang'eny. Mama mboga cha en odwar mana hola 2000 mondo odhi owergo gokinyi to ochulo godhiambo kendo kiny ochako holo kendo. Adwa encourage jowa especially joma nitie lower cadre ni kik wadwar ni idwa wuok from timo ohala mar 0 tidwa timo ohala mar 10 million. Chak gi matindo tindo kaka jomoko osetimo matindo. And president osebedo ka chiwo example makelo jomoko maloso manochako timo ohala gi 2000 tiyudo ni sani en gi capital kata mar 30,000 mondo jowa be grow through ohala. Aneno kwadong' gi dakika 14 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano odiochieng' manyoro neno odiochieng' ma piny ngima ne hingo odiochienga manojiwo lwenj mibadhi ka buore Nairobi kae nyasi no nobag e buore Nairobi kama duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nowacho ni giduoko mwandu mano mohewo bilion 4 higa ka higa ma oyudi e yor mibadhi. Ka buche mago mahawo 170 bende ichwalo ne ogaye mar jomin buche e pacho kae mago buche ma otudore koda kata jogo ma oyud kod mibadhi e pacho kae. Kwatieko twak marwa kata kwadhi kwatieko twak marwa okinyi ma kawuono bende EACC nowacho ni gigeto rowere e lwenja kedo kod mibadhi e pacho kae. Kwang'iyo kaka EACC osebedo ka tiyo e pacho ka, adier wasebedo kwaneno ka mibadhi otime newa e sectors mopogore opogore e pacho kae. Mano emomiyo jopiny bende ywak ni kata obedo ni sirikal tiyo to ok wanyal neno kaluwore ni pesa moko lal e yore mag mibadhi. Kachako kodi CPA Magomba, weche mag mibadhi EACC bende osebedo ka tiyo makare e kedo kod mibadhi kata obedo ni giwacho ni bilion 4 Gisebedo ka giduoko. Penje ni giduoko kanye? Nyalo bet ni bilion 4 to giduoko, Joyce, lakini awinjo ni kwalo bilion 2 pile ka pile Kenya ka. Koro gitero giduok giyudo bilion 4 e higa. Apa ni EACC ni bende oseterowa gi pi. Kendo an disappointed, wasebet kwaketo jokombe kanyo ero matelo negi kopogore gi CEO. Waseketo jokanisa kanyo, bishop na archbishop na machon Wabukala koro owe kanyo ne architect kendo bishop Dr. Oginde, lakini pod onge. Kata sani kikadha kadha any roundabout, ibiro yudo ka polis odich kawo siling 50 50, choko gi big ji e gine e kete moro ma en go kanyo. To magi gik madhi mbele kendo ng'ere, kendo jo EACC bende kadho kanyo. Joma giwacho ni gikawo 4 billion kuom gigi gin ga small fish. Iyudo ka en ng'ato en accountant moro, ja procurement moro e City Hall. Pok wanene cabinet secretary moro ma bende pesa ne odhi to wang'e ni pesa to kwalore, kata bursaries. Gimomiyo MPs sani ywak kabisa ni CDF nyalo dhi en ni kanyo ero gihadho nyalodia to ging'eyo ni kata mana CDF bursary kokel 70 million, ng'enygi kuonde mang'eny maybe 10 million kata 20 million ema gichulo. Koro an pod aneno ka small fish emimako, wash wash pod koro kotimo newa e Kenya ka, and apani celebration manyoro no ne en premature. Korka kori wakili, lwenj kedo kod mibadhi e pacho ka, bende EACC osebedo ka goye e yo makare? I think EACC osebedo ka temo ma ginyalo timo moko. And mondo EACC o succeed, nyaka wa support gi. Emomiyo ineno ka awacho mokwongo ni lweny mar mibadhi ni en a social problem. A nyaka wa mobilize each other, mwa reject corruption. Kok wa reject corruption, to ok ginyal succeed. Ing'eyo ni Kenya ka en e situation ma kiyudo tich kamoro ma jopiny neno ni nyalo kwele. To kok ikwele, tiwacho ni nema ni CPA ni be nokasore ka no, ni nyalo Owacho nomiye lwete. Kata ne nyaka nyo duog ka ng'iye ode ma en go, to ne ng'ane ma nyocha otiyo tiyo mana higni 2 kanyo, ne kaka ogero ot maduong', ne kaka riembo mtoka maduong'. To kone ni giduogo dala gi mtoka maduong', tigero dala ma nigi pesa, igero dala ma very expensive, to jopiny go ema chako encourage ni wang'ni koro iromo, wang'ni koro in e governor, in e midhi landi, manyiso ni jopiny ema celebrate corruption. Ka wanyalo reduce the cost of elections, because my view en ni one of the things ma cause corruption e Kenya en the cost of elections. King'iyo the amount of money ma jowa ma laro kombe mag siasa spend, to definitely pesa ma gispend ok en pesa ma ginyalo yudo from their salaries kata ma ginyalo yudo from their businesses. It therefore means ni pesa ni nitie joma support gi, to joma support gi ng'eny gi iyudo ni joma gi support gi gi strings attached. En ni kidonjo ofis to nyaka imiya chance mar timo ohala. And a number of ohala go iyudo ni gin ohala moko mok ler kata ohala moluwo chik. And magi e gik ma encourage corruption. So as a country, we must use opportunities ma wan go mondo wa encourage ji ni wadog e culture mar living according to our means, mar not expecting favors, mar not celebrating mwandu moyud e yo marach, and calling out joma waneno ka live a life beyond their means. And supporting EACC e weche mag yudo evidence, because kata bed ni kwelo marach nade to ok wamiyo EACC evidence go, there is no way ma kata ka chief okwalo pesa moro mane omiye mar timo something gi mond liete kata timo something gi farmers, to ok watero evidence no ne EACC nikech wang'eyo iwacho ni mano nyathi owadu, then there is no way ma chief no biro bedo held to account. I'm told ni moko nitie gi gimoro ma giluongo ni wi kalam. Ni kidhi ni chief ondikni barua to nyaka igol wi kalam, which is totally not there. And it is important ni ka penji gima kamano to you must report it. Okay? And they report gi evidence. Ok report a reporter without evidence. Yeah. Nyaka sani bende EACC nowacho ni gigeto manokelo rowere machiegni e kedo kod mibadhi. Rowere nitiere kod ting' mane gi sani mar mondo mi gikony e lwenj kedo kod mibadhi, CPA Magomba? Kaluwore ni rowere kinde mang'eny ema wang'e ni itiyo godo kata marach e yorego mag siasa kaachiel kod yore mamoko. Apani ka nyaka loki culture kaka wakili wacho, tiyudo ni nyaka gi target e rowere. Kendo apani kanineno kane Gen Z movement nochopo kama koro nochwakre kabisa. Achiel kuom gik mane gidwaro ni mondo orum ne en mibadhi. Ma emomiyo ne gindiko ne ji mane giluongo ni indiko ni barua. Imosi. Kata imosi. Kane gimosi to ne en mar public shaming mondo okuod wiyi mondo iwe gik mitimo marichogo. Kendo apani kata mana emomiyo ministers mane bet ne odhi odonjo ahinya e kul mar mibadhi ni ne oyudo ka koro ne president noketo gi tenge, although moko to apani nochako duogo. Koro apani kapo ni EACC nyalo tiyo gi kijende matindo gi, to number one ginyalo loko tim gi gik ma ji celebrate. Nikech ing'e ni kaka sani aneno kata mana joma jo wash wash ma kodonjo ma koni alufu nolos ni ok pogi to onge change, to dhano mor kabisa kuma pesa ae koro ti ji ok penjre ahinya. Koro culture ni nyalo lokre mos mos nikech nyithiwa ma sani mwaluongo ni Gen Z gi gin kendo ing'e ni kech ok okagi ahinya, koro pesa giri bende ok lich negi, gigombo mondo pinygi obed piny ma bende nyalo riere kaka moko. Koro culture change to gi number 2 reporting systems ma ineno kaka tich mane kijana miluongo ni Kibaso Morara timo cha. Kapo ni wanyalo bedo gi this kind of citizen vigilance e gwenge te, gweng' midhi landi ni kaendi ni nitie university moro, iyudo kaka thurwa kocha wan ga Goko University, to kidhi kanyo to ok dine kata gima iluongo kanyo, en aena gi nying. Iyudo pond moro noseger Rarieda kacha mane en jo Siaya nogero milion mang'eny to ok diyude, gi ECDs mang'eny. Magi gik ma kapo ni jopiny ma joyudhe ma sani ma versatile manigi gi simo miginegi migwaro wengegi gi nyalo report magi ne EACC piyo piyo. Lakini nyaka EACC miwa examples gi rech madongo mbuta. Sani gidich gimako omena gi wiu, to wadwaro mbuta be mondo odonji mondo wane ni mbuta ni bende puothe moro maduong' Kitale EACC omaye. To bende aneno e mbui margi mar X okinyi odiochieng' manyoro bende ne giketo penjo kanyo ni kaka ng'ama tin ka ineno gino ma otudore kod mibadhi itimo nang'o, igoyo report, iling' kose in bende koro idonje wechego mag mibadhi? Rowere otim nang'o e lwenj kedo kod mibadhi? Wakili Nyamori. Yeah. Mana kaka CP osewacho, rowere nigi advantage mang'eny. One, ing'e ni generation wagi madhi madongo manyo osekethore mondo ilose tek. To rowere especially nyithindo mapod nie school, gi nyithindo matindo gi kijende mantie universities, iyudo ni pok nyo gi engage e weche mag mibadhi gi. Omiyo ochalo ng'ama pok obilo sukari, koro ok ong'e ni sukari nyalo bedo ni mit. So inyalo encourage ni sukari no gima rach owe mondo otimne nade, kik ocham. And the other thing en ni rowere nigi tools ma ginyalo spread go information ma ng'enywa onge go. Through ineno ka Xspace mane gintie cha, Twitter, Instagram, Facebook, iluongo ni smartphone, ma ginyalo record go gik moko kaka timore. Onya biro e ofisi, moko ni nyaka gi cameras ma kaka mikete gine mi inyalo loso kode to record gik minyalo timo. So they should use all these technologies mondo gikony the anti-corruption, gibed partners gi anti-corruption mar exposing joma corrupt kuonde mokwagi mibadhi and so on and so forth, so that ginyalo encourage, ginyalo discourage jowa getting involved in corruption. And if we can evolve a new generation, kata ka wawach ni generation wa gi jomoti molowa osekethore, they might never be, to kwa nyalo evolve a new generation ma onge ma reject corruption, wabro chopo a point ma wan gi a new country ma onge corruption, rather than rito mondo gibe gidonji. So every time ka riembo across the country to police ma pod nyako matin kata wuoyi matin machalo gima nyupo e college, inyalo neno gi pod gitindo, iyudo ka lepgi pod ler kendo go pas maler. Anene e ndara to sympathize ga, nikech awacho ni nyathini, kendo ineno ka gi treat gi a lot of respect, to awacho nyathini in another few months odhi kethore completely, system dhi kethe, nikech inyise ni this is the system ma nyaka mondo ibed kodwa ka, ibe nyaka itim mana gima itimoni. Okay, which is very unfortunate. Onego wabed e system ma nyathi mo odhi e police nodwa bedo police no, onya donjo e police moti. Ma nyaka chieng' moro retire mok ochuno ni o engage in corruption. I like, for instance, Justice Maraga kane ochung' to owacho bang' retirement ni onyalo wacho confidently ni onge corruption mokawo chakre no ochako bedo judge mo retire from being a judge to onge de, onge ng'ama owuok mowacho ni namiyi pesa and so on and so forth. Kwanyalo bedo ni mano en gima wanyalo celebrate. Inyalo retire miwache ni inyalo chung' e public miwache ni an pok ayudo mibadhi be ng'ama osemiya mibadhi mondo ng'ama osemiya gine pesa moro mondo atimne service. That is the point mwabro bede ni wa develop as a country. In countries like, I think that was Japan, kata even China, iwacho ni koyudi gi corruption tideri kata kapok oteri e court. Nikech it is gisechopo e level moro ma iwacho ni there is zero tolerance to corruption. Wachni mogik, Wakili Nyamori, katieko kodi, nyisowa ni thuolo marwa ema oserumo. Wachna mogik en ni adwaro nyiso jothurwa mondo okaw advantage mar thuolo mane wayudo mar jowa donjo e sirikal ni. Wami jowa mane oseyier e sirikal, wan kanyo gi Attorney General Dorcas Oduor, wan gi ng'ani, wan gi Mbadi mantie finance, to wan gi Wandayi mantie e energy. Wan gi PS mar internal security ma Dr. Raymond Omolo, PS mar trade ma en Wuod Kombodo gi the others. Wamigi support, but at the same time wa engage gi mondo wang'e what are the opportunities manitie. Nya winjo ni Dr. Raymond Omolo apani kiny ni kodu ka e Citizen TV. Jowa mondo owinji mondo ong'e ni docket mar Dr. Raymond Omolo nitie opportunities mage mondo gi take advantage go. Kik wabed ni wachikore oko to osemiwa thuolo mar donjo e sirikal. And wamed demonstrate support for the government mondo jowa manie sirikal gi omed ywayo opportunity mar sirikal mondo okelnwa. Otherwise ago erokamano ahinya ne jokanyano. CPA Magomba, wachni mogik ka watieko. Erokamano Joyce, ago erokamano ne thuolo mimiyowa mar mondo wago mbaka gi nyikwa Ramogi Ajwang'. An mokwongo adwa mana go erokamano ne party marwa mar ODM kuom tieko yiero manyocha gitimo national wide polling stations duto, kendo yiero no dhi mbele, kendo ang'e ni mar ward biro bet mbele kaendi machiegni, especially Rarieda. Jo Rarietwa nowuok kabisa. Rariedwa kanyo ing'e ni ne ji paro ni ODM nosedok e piny ni UDA dibed nokawo jomoko, to nyocha dhano owuok manyiso ni party pod nitie temam. Joma ne lando propaganda ni o magi onge gimutimo, nyocha noseyier list ki odhi Nairobi. Joma ketho nying party ni party ok nyal timo yiero malong'o, matemo keto list moko ma fake, nawinjo kata weche Homa Bay ka weche mag list ma fake biro. Adwa ni mondo party disciplinary okaw negi hatua nikech gin e joma kethonwa nying party momiyo confidence dok piny to party otegno. Uneno ka sani politics igo high level ma kok wabet gi marwa motegno to wanyalo anono 2027. Kamano. Erokamano ahinya CPA George Magomba kaachiel kod in wakili Joshua Nyamori kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwak otudore kod chal mar Kenya. Soma ne ote moro kae mar Kopolo Kopolo, mano jakanyo mar Kupet kowuok e kaunti ma Kilifi. Wacho ka ni wan joluo wawe wuondore nikech waneno ni sirikand Ruto ni omiyo jogewa tich. Adiera mar wach en ni policies mar telo masani ni oridore ne jok machamo msahara, kata weche mag housing levy, health insurance gi NSSF hinyowa sana. Nitie gik ma ok wanyal pako kaka jok ma wuoke ma wuoche diyo tiendgi. Kenya masani tek. Mano ote mara Kopolo Kopolo. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya. Aneno ka ote mathoth ahinya wuoro kanyo, Bahati Africana ioro ote mabor ahinya. Kata kamano, kaachiel kod Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariw, in bende ioro ote mabor ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo. Ote ma kamago, jonenowa mamoko kaachiel kod welowa bende nyalo somo e Facebook kacha kama ne wantiere live achiel kachiel. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani. Twak mabiro bang' mae ibiro bed ka itayo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Omiyo kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, sukuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region, ang'o mabiro e pachi? Nyalo bedo ni koso dweni wadwa dendo chenrowa mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. E dweni wadwa romo gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur ma gin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore, iluonga ni Mariamu eh? Onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e Ohala gi Mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gima iluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Nyakoromo gi jwang' oyawre kendo machiegni chenro mar mbaka oromo chakre sani ka wantiere kar ka kod welo mwada rango godo ndalo 16 mano mag kedo kod lwenje mago ma kit chwech Rumo ayanga e odiochieng'ni ma kawuono. Nochako tarik 25 dwe mar 11. Kawuono ka wantiere kar ka, tiende nang'o ndalo 16 gi osebedo nade? Bende oganda osepuonji e yo makare koso en puonj monego bed ni dhi nyime? Adieri en puonj monego bed ni dhi nyime kendo kawuono antiere kae gi thuolo mano mar twak kod welo ma bende osebedo ka medo puonjo oganda kotenore kod lwenjegi mago mag kit chwech kendo gigolo duondgi e okenge mopogore opogore. Bende kopogore gi jogo mantiere e tijno pile ka pile, antiere ka bende kod MCA ma bende MCA mogwel e kaunti ma Homa Bay ma bende osebedo ka dhiro wechegi mag neno ni adieri lokruoge ka nitiere e kindwa kaka oganda otimgi e yo makare thiro lwenje mag kit chwech to ahinya mago mageto jogo ma mine kaachiel koda ka nyithindo manyiri ibedo kata kirangogi e yo machal nade. Kawuono nyakwar Ramogi Jwang' antiere kae gi wenda madamiyo thuolo ka mondo mi ang' wagogo mbaka odiochieng'ni ma kawuono. Studio ma Nairobi ka antiere kod wendo mano ma en Irene Ngolo, en apisa ma owuok Cheshire Disability Services Kenya. Ageno nayudo e yo makare. Irene, oyawre kendo machiegni Ramogi. Erokamano ahinya Cleophas, kendo ago erokamano ahinya mar yudo thuolo mar bedo ka odiochieng' ma kawuono. En odiochieng' ma be watieko godo 16 days of activism, ndalo 16 ma be wang'iyo wakedo koda lwenje go eko makedo gi weche mag kit chwech. To kendo be en odiochieng' ma be wadhialo godo ratiro, odiochieng' ma internationally wa celebrate ratiro mar dhano kata International Human Rights Day. Koro en odiochieng' makende ahinya nikech kaka 16 days of activism wasebedo kwatimo awareness creation e weche go eko mag GBV, to kendo ka wang'iyo kanyo endo ere kaka wanyalo rito ratiro mag jogo kuma mine to kendo jogo kuma nyiri, to sana sana nyimine to gi nyiri mantiere gi ng'ol mopogore opogore ma be seche moko kalie gi gieki to ok ne magi eki matut. Omiyo amor ahinya to kendo ago erokamano ahinya mar bedo kodi ka odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Irene, kendo kuom thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' e kaunti ma Homa Bay antie kanyo kod Mheshimiwa Florence Ouma ma bende tudre kodwa e yor Zoom. Wadhi yudo thuolo mar twak kode e kinde ma wantiere kode achiel kachiel mar mondo mi ang' okonwa ni e kaunti ma Homa Bay to gichiewo e yo machal nade. Florence Ouma oyawre Migori e kaunti ma Homa Bay, un nade kawuono? Oyawre, wantie maber kendo Nyasaye oritowa e odiochieng'no makende ma kawuono ma wayango godo human rights internationally. Kendo wan kaka jo Homa Bay waseikore kendo wasebedo kwawuoyo gi jogewa and wang'iyo ni to wadwa chopo e okang' mane. Erokamano. Erokamano ahinya. Kendo kama wantiere kar kae, ndalo 16 gi oserumo. Yiena mondo mi achak e studio ma Nairobi ka an ka kod Irene. Wendo machielo nyakwar Ramogi Jwang' dhi bedo ka tudre kodwa e studio mano ma Kisumu. Wadhi bedo kacha ka wantie kode achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Mano Sylvester Adhaya ma en jakendo ratiro mag oganda. Odhi bedo kodwa achiel kachiel e studio ma Kisumu. Kochopo wadhi yudo thuolo mar twak kode. Irene, e thuolo mar ndalo 16 wanya wacho ni impact mane ma ndalo 16 gi osekelo e kindwa kaka oganda? En puonj mosebedo kachakore malo to ridre nyaka e kor gwenge. Erokamano ahinya Cleophas. Anyalo wacho ni e ndalo 16 to kendo be ka wang'iyo kanyalo dok chien odiochieng' mane be itimo launch mar the 16 days of activism e dala mar Makueni kocha, ne jotelo mopogore opogore obedo, to kendo be king'iyo kanyo endo promises ma be ne gichiwo ne jopiny, kata gigo eko ma be gidhialo ni gibiro timo mar neno kanyo endo ni ratiro mar joma nyimine to kendo ratiro mar joma nyiri oketi e yono endo kendo ritgi okang' mamalo. Gima wanyalo neno en ni sani endi awareness creation osebedo kitimo, to kendo be kata ka osebed kitime, mae gima osebed kitimo kata e kinde machon, nikech 16 days of activism en gino endo ma itimo pile ka pile each and every year from 25th November nyaka 10th of December. Osebedo kitime each and every year. But ka wang'iyo each and every year pod lwenje gi eki gin gigo eko matimore. Ang'o ma ok watim maber? Ka en awareness creation watimo, to kendo be en ni policies ema waonge godo koso policies wantiere godo to en mana iketo gi e tim ema onge. To kendo ka wang'iyo en kanyo endo ni dhano ema koro olokore gi nyiwedegi nikech ka wang'iyo the 16 days of activism ka wagole from the inception, the history mare, wang'iyo kanyo endo ni ne gin nyimine adek e dala mar Dominican Republic. Ne nitie nyimine adek ma be ne kedo kanyo endo koda dictatorship mar pinyno e kindego eko, to kaka ne gibalo koda weche mag kata government ma kanyo endo at that time in the 1960s, noneg gi kendo no owit ringregi e bugo. Aeto maendi nomiyo feminism ochakore. To feminism ne chakore mondo mi 16 days of activism ne okete mar elimination of gender based violence against women. To kendo sami ng'iyo kanyo yudo ka kaka wachake e 16 days of activism kaendi, wasebedo ka watimo awareness creation, that is number one. To kendo wang'iyo kanyo kendo wasiro ni onego bed ni ratiro mar joma nyimine onego kete okang' mamalo. Iwacho ni women's rights ok ni piny moingo ratiro mar joma moko nikech gime gin human rights. To kendo be gima chak wang'iyo kanyo ni joma chuo odonje wachni. Anyalo paro during the kata mane idhialo launch mar 16 days of activism mar 2024, joma mawuone nowuok oko, iwacho ni he for she. Joma wuone owuok oko kendo wacho ni kinde duto yudo ka the percentage of gender-based violence timore e udi, to kendo yudo ka seche moko en osiepne kata en jaode kata en ng'ama gidak go emogoye. Koro iyudo ka joma chuo kosedonje wachni to kanisni odonje wachni, to kendo koro wadok e gwengewa wang'iyo kanyo ni to ere kaka wanyalo golo paro moro marach kata iluoko ni patriarchal beliefs kata stereotypical views ni joma nyimine ok gin jogeko manyalo kawo okenge mamalo magol duondgi e societies magwa. Ere kaka wanyalo golo parono kuom ji mondo ji one kanyo endo ni ng'ama miyo en ng'ato endo manyalo wuok oko, en ng'ano endo mabe nyalo bedo gi okang' mamalo kata chiew moro, kendo nyalo bedo gi duol e society ma wantiere sani, nikech magi eki gik mabe ne ok wayud katimore chon. Omiyo magi eki gik mosebedo katimore. The 16 days of activism osebedo katimore, awareness creation timore social media e various ka en X space kata obed ang'o, Zoom meetings osebedo katimore, launches osebedo katimore, ji timo plays in form of arts and all that. To kendo koro apani kwaduogo to koro en shida duogo kuomwa wan kaka oganda. Pachwa ema pok olokore, to onego bed ni pachwa lokore mondo mi wang'e ni to kare maendi be en wan e piny ma sani endi wadake, onego bed ni wang'iyo kendo wakawo gi okang' mamalo ratiro mar joma nyimine to kata joma nyiri matindo tindo ka wa change our mindset. Erokamano ahinya. Yiena mondo mi adhi ane e studio ma Kisumu ayud Sylvester ma bende miyo thuolo mar mondo mi omoswa odiochieng'ni ma kawuono, kendo warang'ane kaka oganda bende osebedo kae ka dach e kaunti ma Kisumu kod alwora ma kata gima osebedo kacha ka entiere kotimo. Sylvester Adhaya, machiegni ahinya okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Uchiew nade e kaunti ma Kisumu to ndalo 16 gi osedhi kodu nade ka ineno ni oked kod lwenje ma kit chwech? Sylvester, kinyalo winja machiegni e Ramogi TV Mbaka Oromo kawuono. Erokamano, erokamano ahinya kuom miya nafas ni. Awinji maber. An gi nyinga iluonga ni Sylvester Otieno Adhaya, kawuok awuok Kisumu County, Seme Sub County. To kawuono wabiro lose wach mar dhawo kata pogruok mantie paro e kit chwech mopogore opogore ma wasebedo kwaneno e pinywa mar Kenya kae. An kaka jambetre ma jomotelo ne yudhe e Kisumu County e program mar Mekwe, wang'iyo kabisa weche mag ratiro, especially mag joma nigi kit ng'ol mopogore opogore. To gi kaka dhawo ma kind ma kit dhoudi mosebedo ka waneno e pacho ka osebedo ka hinyo ketho ratichgi ahinya kaka jok man gi ng'ol mopogore opogre kendo miyo ok ginyal wuok ok ginyal wuok oko mondo giwach wachni e yo motegno. Koro kawuono kaka abiro kani wadwa mana twak matin gi joka nyanam wawinja giwinja wawinjare pachgi kaluwore gi weche mopogore opogore ma rowere ma matindo man gi ng'ol, kit ng'ol mopogore opogore osebedo ka kale to gi kaka wanyalo geng'o wach mar dhawo mar kit dhoudi mosebedo ka waneno ka e pinywa mar Kenya kae nikech kit chwech mopogore opogore. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapod antiere kuomi, ndalo 16 gi osebedo nade e kaunti ma Kisumu e riwruok ma intiere godo kuom ranyisi? Gin okenge mage ma useketo mag puonjo mokwongo joma tindo kata rowere kotenore kod kwedo lwenjegi mag kit chwech mathoro mako ogandawa e gwenge mopogore opogore? Okay. E gweng' ma Kisumu ka wakonyore gi program miluongo ni Make Way ma bedo supported gi Cheshire Disability Services Kenya gi program mar St. Francis Oriang mawuok e Seme Sub County, wasebedo ka warado gi jogo man gi kit chwech mopogore opogore, obed joma mine matindo, obed joma nyiri to gi joma yawuoyi man gi ng'ol mopogore opogore to kata ma bende onge ng'ol to nigi ng'ikni moko mopogore opogore nikech ing'e ni wach mar akwede mar kit chwech ni osebedo koma omako wate, koro ok wanyal weyo ng'ato oko. Koro kaka St. Francis wasebedo gi mechanism kata yo moro miluongo ni safe space. Safe space en kamoro ma ayanga kata moyangre mwanyalo goye mbaka. Wago mbaka kaka nyithindo ma yawuoyi, wago mbaka kaka joma nyiri, wago mbaka kaka jok man gi ng'ol mopogore opogore. Ni to ang'o manyalo bedo, shida nyalo bedo kanye? Wan kaka joma yawuoyi, waneno ni shida ni kanye momiyo maybe waneno kata ni maybe nyithindo ma nyiri nyalo nyono tiendwa kata maybe ochwanyo ng'ato. Then joma nyiri be wawinjo version gi ni gin to giwacho nang'o nikech iyudo ni wan gi ng'ikni mopogore opogore kaka joma rowere to ng'ikni wagi gin unique kata ng'ato ang'ata nigi ng'ikni ma mare ma opogore gi ng'ama chielo. Koro ei safe space kae kata ei kama nyangafu moyangre kae wamiyo ng'ato ka ng'ato nafas mar winjo duonde. Wasebedo ka watiyo gi yudhe mopogore opogore man gi kit ng'ol mopogore opogore, jok man gi challenge kata man gi ng'ikni mar neno, jok man gi shida mar wuotho kata jok man gi man gi shida mar loso. Koro iwinjo ka nyithindo ma rowere ka gibiro e space ka, giwacho, gin gi nafas mar wacho shida ma gisebedo ka gikale kaka joma nigi kaka maybe kaka for example last month ne wan e space e Central Seme mano mana mar disability mag joma nigi ng'ol mopogore opogore. To iyudo ka for example ne nitie some challenges. Iyudo ka for example nyathi ma wuoyi chung' to wacho ni an kaka rawera ma yawuoyi an gi shida no ok anyal neno. Koro seche moko odhi orado kata gi nyadendi moro to nikech koro challenges moko manitie matin ok onyal ng'eyo nyadendi ni te. Koro maybe nyadendi ni kawo mana advantage to maybe kata gik moko ma en go matin ni ema nyadendi ni kawo, bang' kanyo to ringo lal nikech ok onyal yude. Koro iyudo ka asira ni kok wawacho wago mbaka ni e safe space kae to ng'at rawera kaka ila ni en gi ich wang' aila ni oting'o. Koro maybe kodhi orado gi ng'at moro machielo obro paro ni ng'ani onge pogruok gi ng'ache cha. But koro ka wan e safe space kae wamiyo gi nafas, inyise ni en be owinjo from wadgi. Kowinjo ka ng'at moro be owacho challenge ne, at least en be onyalo wacho ni kar ok an kende mane ema kale e challenge aila ni. Koro omiyo nyawadgi be omiyo nyawadgi be nafas mar winjo meke to bang' ka wasewinjo from ji mopogore opogore to wamanyo kaka wanyalo konyre, wanyalo dhi mbele nadi nikech adiera akwede mar kit chwech to osebedo mang'eny. Kowe safe space kata kuonde moyangre mwabete, wago be oporo. Oporo ni dhok machon nong'eye ni en lando wach moro, to sani Gen Z to wang'e ni oporo en rumors, lakini koro ang' wati gi machon. Wago be oporo e gwenge, to oporo mwago ni en kolure gi lokruok e pachwa, lokruok gi e timbewa, to gi lokruok kaka waneno jowetewa. Iyudo ni e yore mag health koni kata yore mag weche thieth, wa focus kabisa e yorewa mag nyodo gi terruok, sexual and reproductive health and rights. Tiyudo ni magi gin gik moko ma sensitive kabisa, ma maybe ok wanyal wacho gi kumoro amora ma wantie. To koro kwamiyo jogi nafas, iyudo ka koro ginyalo wacho shida ma gikale. Kamano. Iwinjo ka rawera ma maybe nigi ng'ol obiro owacho ni en odhi osiptal, odhi manyo rabo yunga, tinyise ni nyaka in be idwaro gigi. Koro manyiso ni nitie information breakdown, nitie kaka nyayo report kata information ok osebedo kadhi maber, nikech ok wang'e ni jogi gin be gin mana dhano kaka wan, to gin be gin gi ratiro mar yudo services mana kaka jomoko yudo. Koro wago oporo e gweng', watiyo gi jothieth mopogore opogore, watiyo gi chife mag gweng', watiyo gi dodo, watiyo gi administrative office te, mondo walok pachwa kotenore kuom joma yudhe e yorewa mag nyodo gi terruok, mondo walok pachwa kaka wamiyogi services kata services mwachiwo e community, mondo walok pachwa mondo gin be giyud nafas ma ginyalo express kata ma ginyalo nyayogo ratichgi. Watimo be, wang'iyo be budget advocacy kata wago oporo e yore mag budget through public participation. Wa mobilize rowere mopogore opogore man gi ng'ol kata maonge ng'ol, gidhi e public participation, giyudo nafas mag keto pachgi e gik madhi mbele ma county government timo, nikech kok giketo pachgi to county government ok nyal yudo nafas mar miyogi thuolo kata miyogi services ma gidwaro. Policies Ero. be wa focus e kaka sani Kisumu County wa focus kuom sexual and reproductive health and rights bill, ma bro ne ma ka okalo to bro neno ratich jomopogore opogore e Kisumu County ginyalo realize ratichgi. Wang'iyo be access to information policy and the bill ma be osebedo ka nigi challenge mopogore opogore, but kokale to koro wageng'o challenge mosebedo mag joma nigi ng'ol mopogore opogore kata rowere mopogore opogore ok nyal yudo milome ka gin e gwenge mopogore opogore. Erokamano, erokamano Sylvester, kendo iwacho e yo makare. Yiena mondo mi akel e twak MCA mogwel e kaunti ma Homa Bay, mano Florence Ouma, mondo mi olernwa ponono un kaka MCS. Florence, ochal nade kodok korka loso chike kata ketogi mondo mi gibedi e yo moro man kare mar neno ni adieri otieki lwenjegi mag kit chwech? Erokamano. Wan kaka assembly nyo chik ma nyo wachako go ne mar nyithindo mar chwech mang'aw gi nye pok wagine, but nyithindo to nyo waseketo, ma en chik ma already waseketo kare, kendo en gima nyo wasetero executive ma already dhi mbele mondo wang'iyane. To wang'iyo ni chikno king'iye maber tibiro yudo ka o cut across e weche gi te. To wan kaka jong'ad bu jo jo go- jood bura ma Homa Bay bende watemo ni sama wawuotho e od buche mopogore opogore, wards cha, sama wawuotho e wards mopogore opogore bende watemo wuoyo gi jogi, watemo nyisogi ni chik nitiere ma ka nitie ng'ama dang' bed ni okalo ne ng'ato to nitie kamodhiye. But Cleophas, gimoro nitie ma wang'iyo ka. Ing'e ni ndalo machon ne wan gi nyithindogi, ne wan gi chwech mang'aw, ne wan gi chuogi, to nitiere chik be ne nitiere. To in iyudo ka tinde nitie gimoro molier niya ni kitimo gimoro titeri e od chik, kitimo gimoro titeri to e od chikwa ma sani. King'iyo ibiro yudo ka iwacho ni innocent until proven guilty, tiende ni ibiro kawi nafas mar dhi kuondego mopogore gi chike mane wan godo chon. To gigi be ne timore. Koro iyudo ka ji oluoro wuok oko nikech Sama ang' idhi iwacho ni oroch ratichi e yo moro amora kata ibed ni in chwech mang'aw, tibiro yudo ka biro kawo thuolo maduong' mapok ratichi omini to in in gi rem to ng'ama nokalo ratichi cha to ni maber kamoro. Koro samoro iwacho ni ah, an koro kata kadhi adonjo biro timore nang'o? Koro mage wan kaka jood bura watemo ni mondo wawuo gi jowagi mondo wang'i ane ni to ere kaka wanyalo konyogo jowagi kopogore gi yo machielo. Iluongo ni kizungu wache ni community policing. Chikewa mag wan wawegi kama wabede. Kopogore gi chik mar court, chik ma kitimo gimoro titeri e court cha. In iwuon kaka jiranda idwa timona nang'o? Idwa ng'iyona nang'o? Be nitie kaka inya maka? Koro an kaka gi MCA na machielo mantie machiegni. Samoro nyalo luonga niya, nyaruoth, bi ane in eming'e wuoyo gi jogi, dhi wuo gi jogi mondo wanyisgi niya, kik iriti kata kik iluor. Koro mago e achiel kuom gik mwatimo, Cleophas. Erokamano ahinya. Adwa ni akaw yweyo masani kaduogo kapod an kae kod Irene, Florence kaachiel koda ka Sylvester. Wamedo twak ndalo 16 gi osebedo nade e kor gwenge wa mopogore opogore. Wakaw yweyo masani ka waduogo twak dhi nyime kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Onyalo timo gimoro amora ma en odwaro. Gima chanda kae en mana gimoro achiel kende. Seche moketo ngimane kama tek, nikech an gik madwaro ok bi timore kaka adwaro, nikech mor mara en ma en go, to oketo ngimane kama tek. Ing'e ni nyathi matriki nitie ote moro mooro kae. Kawiwinj? Weyo marimpol, akwayi ni idwokna badi bi. Euru barupe te mawito kawuono, ok anae kae kata achiel. Gichopo ne Nyasaye, mano nyiso ni machiegni lamowa te biro yudo dwoko. Iwang'a duto oh, keloni akeloni Akeloni mondo itimna keloni Ruoth akeloni japuonj akeloni Akeloni mondo itimna Hey, Opak Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda mar Ruoth Akeloni to di star 860 star 419 hash. Pare niya, Ramogi TV en od jower duto. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mag ajwang' en mor mara ni pod ikete kar ka. Chenro en mar mbaka oromo. Wadhi nyime kod puonjore warangi ni gin to gin gik mage ma osetimore ndalo 16 mokalo. Kata kwa dhi nyime kaka oganda wabed nade e kinde ma achiedh nade medo kwako ji man e sekta ma opogore opogore. Iwacho ni en lwenje ma piny maru gik moko nyaka timre magalagala. Irene, e ndalo 16 mosebedogo gi, waneno notimore e kaunti ma Siaya mana juma mokadho. Kendo en gima obwogo oganda. En nyako manonego jahera mare, konege to odhi ka obila, en moterore kende ka obila. Penjo mane ipenje, ipenjo ni kanyo ni ero inego jaherani. Tiwacho ni gimomiyo oneko en nikech oparo ni jahera mare nigi jahera machielo e kinde ma gintiere ka. Kata ndalo mag 16 gi, pod lwenje ma kamagi pod nitiere, to lal mag ngima pod nitie. Sani koro ok rangi kata ni gin joma nyiri ema owito ngimagi kata joma chuo, to nitie ngima molal e iye ka. Bende iparo ni oganda oseketo gini e wigi modonjo negi ma ging'eyo ni adieri ngima dhano en gimoro maber ka irito e okenge duto mag ngima? Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo mos makende to kendo be ngima achiel kolal to en gima lit ahinya nikech nitiere bugo ma ng'ani endi oweyo kamoro. To kendo mar ariyo, ka wang'iyo e wach mar 16 days of activism kae, mana kaka na aneno mokwongo, en ni ng'ata ng'ata nyalo undergo GBV, kata ng'ata ng'ata nyalo kalo e lweny, e lwenje mag kit chwech gi. To kendo mana kaka nyawadwa Sylvester wacho e studio ma Kisumu, en ni awareness creation kata oporo ni onego bed ni goye kata onego bed ni iriwruok gi jogo eko matindo tindo sana sana. Nikech jogo eko matindo inyalo wach ni kaka Gen Zs, iyudo ka ji nigi paro mopogore opogore ma seche moko oseyombo nyaka wach ma ang' ni wache kawuono to en pache nosegik mbele. Koro jogo matindo onego bed ni kelo, onego bed ni iwacho negi wach ni endi. To kendo be nitiere other forces ma be nyalo bedo ni en peer pressure koso nyalo bedo nang'o, nikech I understand ni ok en Siaya kende, but nitiere kata ng'atno ma be noiki the other week concerning the same issue. Koro en ni jogo eko matindo onego bed ni watimo awareness creation sana sana ne jogo eko rowere. Again, kinde duto e kama watiye nitiere program ma be waran iluongo ni Make Way program. E Make Way program kaendi ma be otiego rowere matindo kaka koro Sylvester en achiel kuom jogo eko ma be osebedo ka tiegore e program ni endi. Iyudo ka sana sana e weche mag ratiro mag ji, kit chwech mopogore opogore, to kendo be ratiro mag yore mag dhi nyodo kata yore mag nyodo, sexual reproductive health and rights. Iyudo ka thoth ji kata society kaka wadongo ok oket pachwa kata ok opuonjwa ni onego bed ni wadak nang'o, kata ka otenore gi weche mag yudo services monego bed ni wayudo. Ere kaka onego bed ni kwadhi e osuptal wanyalo wuoyo kata gi Cleophas ma en daktari, ang'ise ni daktari awinjo kama. To sana sana en gino endo mabe chakore gi kama wadakie. Ere kaka wadongo, to en kanyo endo mindset mane momiwa. Again, iwacho kanyo ni mae lweny monego bed ni bedo ikedone at multisectoral way. To puonj gi itimo gi kanye kuom ranyisi mondo mi opuonj ng'ato kaka gigi onego bed ni rango, kaka igo report idhi kanye. Kane gini chako twak ma kama mag ndalo 16 ni, ne wapenjo oganda ni ka ihinyori kogoyi idhi go report kanye, kata okenge mage monego bed ni ikawo. Puonj ma kamagi iyudo gi kanye? Yes, e puonj ma kamagi eki mano gima ber kabisa. Mokwongo, e gino eko ma watimo kaka wan, mokwongo waketo kanyo endo safe spaces, kata kuondego eko mabe joma tindo nyalo bede to kendo go mbaka, kendo wacho gigegi mabe kata shida mabe gikalie. Kanyo endo mokwongo wakelo jogo eko matiegogi, kata joeko molony e wach mag tiegogi e weche mag kit chwech, to kendo mokwongo e weche mag sexual reproductive health and rights. Kanyo endo mi aliwe mar ipuonji ni sama mae otimore onego bed ni igo report ka, onego bed ni igo report kaendi. To mokwongo sana sana Dhiyo kanyo endo e local administration mabe wantiere godo e kor gwenge. Wantiere gi local administrators mabe onego bed ni miyowa yo mayot kabisa, kendo miyowa kanyo a referral, onego bed ni a referral pathway. Sama be gigi eki timore e gweng', onego bed ni ringo idhi ka chief. Sama dichuo, ng'ama miyo goyi, onego bed ni idhi kar sirkal to iwacho ni maendi otimore. Lakini nitiere disconnect kata gap mabe wayudo ni osegabedo, nikech sama Cleophas jaodi ogoyi mokwongo, nitiere issues mabe arise ni anto koro ng'ama miyo goya nang'o. The second thing, seche moko igoyo jaodi to iyudo ka sama idhi ka chief tiwacho ni aa, wabede kangaroo court kaendi, ma dong ma en wuodwa, wang'e maber ahinya, onge gi okang' ma wanyalo kawo, doguru adoga ot ubedi, kinyne tiwinjo nonegi. The second thing, iyudo ka kata ng'ama nitiere story moro manasomo kabisa mabe nomako chunya, iyudo ni nyathi ma nyako wacho ni in-law mare mane gidak godo nobambe ma koro miye HIV and AIDS. Gik aila gi iyudo ka seche moko idhi i report to iyudo ka our local administration be seche moko let wa down. Iwinjo ni a ma en ma en jakaochwa kata ma en watwa, ok onego bed ni wakawo ne okang'. To magi eki gik monego bed ni wasebedo kwatimo awareness creation online, to kendo be nitiere kaka wa connect gi even religion perspective entities mabe gigi eki wawacho nyaka e kanisa. Sama pastor iyalo e kanisa kacha cha be iwuoyo, to e skunde be onego bed ni nitiere gimiluongo ni comprehensive age based comprehensive sexuality education. Sama koro in e skul, magi gik monego bed ni e yo e ratiro ma luwore kiluwo gi policies gi guidelines mabe omiyi, onego bed ni magi eki gik miwacho, ing'iso nyathi onego bed ni timo kama. Lakini mokwongo en janyuol, chakore gi janyuol, Cleophas, nikech kipuonja maber in kaka ng'ama awach ni an parent mari, apuonji maber ni onego bed ni itimo ka, to mokwongo imako osiep gi nyathini, ing'ise ni maendi ok onego bed ni itimo. Ing'e ni kaka idongo, kaka oriti kata kaka yo miluwo kidongo ng'iso kaka idhi bedo ka in ng'atno endo maduong'. Omiyo referral, nitiere nembni mabe ochiw mabe inyalo goyo, nitiere nembni ma ochiw minyalo goyo manono aeto iyudo kony. To mar ariyo, inyalo ringo health centers mopogore opogore sama be ikalie e gender based violence. To be gima anyalo wacho ni gender based violence biro e yore mopogore opogore. Onyalo biro e yo mar sexual, kata e yo mar inyalo bambi, kata mar ariyo obiro in terms of social media. Nitiere weche moko mag akweda ma ng'ato nyalo boloni i ng'ama dichuo kata ng'ama miyo, mago eko that is a form of gender based violence. Koro onyalo biro in terms of onyalo torture yi psychosocially, that is still gender based violence. Koro ok en aena gocho kende ema en gender based violence. To kendo be e okang' ma wantiere kata e kidieny ma wantiere, sector mar disability inclusion, iyudo ka sana sana jogeko ma odak gi ng'ol mopogore opogore, sana sana joma tindo mabe iyudo ka e kinde mabe gikale mathoth ahinya, iyudo ka jarit mari in seche moko ng'ano endo mabe tiyo gi wheelchair, to jarit mari seche moko take advantage of you, kata caregiver mari take advantage of you. To seche moko iyudo ka kaka inyalo wacho mae onge. Nitiere kuonde ma be iwuothe, iyudo ka accessibility mondo mi ia e odi mondo idhi e osuptal iyudo ni tek. Mano endo koro in kata e wheelchair, mondo mi ang' ogoli e bugo ma intie kata kama intie, to maybe seche moko twenyo got mudhi nyaka e osuptal bedo matek. Koro in ibet ga beta kaendi, ibedo violated every now and then, monuore dinwoya, to onge kaka inyalo golo dhogi. To par ni nitiere jogeko man gi ng'ol mopogore opogore, jogo mok nyal wuoyo, nitiere jogo mok nyal winjo. Koro okia ni ng'at mane ma ere kaka nago uwi, kata ere kaka nyalo wuoyo sama ang' baba oduogo, ere kaka nyalo wacho ni ng'ane notimona kama. Koro iyudo ka oling' thi, onge. To seche moko be iyudo ka any other form of violence mabe joma nigi ng'ol mopogore opogore kalie, iyudo ka seche moko onego bed ni nitiere yedhe gi mimiyi, iyudo ka seche moko isandi, onego bed ni iketi e wheelchair, okonyi mondo mi ibed kata e chieng' kamoro minyalo ho e chieng', tiyudo ka seche go ong'isi ni a kawuono aol, ok aketi kawuono, amba aol gi miyi, nikech ing'e ni i depend on jogi eki. Koro mostly violence timore sama sama ng'at mantiere gi disability mopogore opogore ok onyal yudo kony kobor gi ng'atno endo mabe seche moko otenore kuome mabe miye ga kony mopogore opogore. Koro mae gin wa push for policies e various areas, especially in Kisumu County, mabe kaka Sylvester oselere no endo, nikech gigo eko ma watimo gin gik gimoro maringo e line achiel. Nitiere policies mabe wasebedo kwa develop, sana sana sexual reproductive health care bill mabe sani endi wan wa formulate gi county government of Kisumu, the Ministry of Health, and sani endi wantiere e first draft mabe undergo amendment. Koro magi eki yudo ka magi eki gik mabe osoe iye kaendi. To be nitiere other policies, nitiere Persons with Disabilities Act 2003 mabe pod dhi amendment sani endi in parliament. Magi eki gik mabe nitiere ka. A Sexual Offence Act, magi eki gik mabe oler kanyo maber. Koro iyudo ni policies wantiere go maber, referral pathways ema gaps nitiere. Nikech ang' ni wuogi dhi idhi kanyo endo iwacho ni otimna kamaendi, to onge okang' mikawo kata hatua mikawo mondo mi iyud kanyo endo justice. Mana kaka iwinjo ka MCA ma Homa Bay, nominated MCA ma Homa Bay wacho kanyo endo ni of course ang' ni lu kanyo endo kaka ratiro kata ratiro mar chik dwarore no lu, but at the end of the day iyudo ka case ni seche moko o take long, okawo kanyo endo ndalo mang'eny kabisa kata kinde mang'eny. Apart from that, iyudo kanyo endo ka seche moko ng'atni endi oweye free, pod odhi mbele gi timo gini endi. Ang' notim ne ng'ato kawuono, kiny notim ne ng'at machielo, kiny notim ne ng'at machielo, nikech ong'iyo go ni a anyalo dhi machul pesa marom kamaendi, kata anyalo dhi to pod ang' ne weya, onge okang' mibro kawna. To e gini iyudo ka jomoko bedo violated repeatedly sexually, jomoko be timo gini endi kata perpetrators gimedo time repeatedly. Kamano. Nikech onge okang' mikawo mondo mi hatua okaw mondo mi jogi eki oyud justice. Erokamano ahinya. Ang'e ni pod wadwa medo kologi kar kae. To penjo madwa penjo Sylvester ka en e kaunti ma Kisumu. Sylvester, joma chuo kata nyithindo ma yawuowi gichung' kama chal nade mar neno ni ratiro mago mag joma nyiri kod mine e lwenje mag kit chwech okorochi ya e kaunti ma Kisumu? Po nono e riwruok ma intiere, udil kod joma tindo ahinya, rowere e yo machal nade machuo mondo mi onywak gi chenro mar kedo kod lwenje mag kit chwech? Bende iparo ni gin gi ting' maduong' e chenro ni, koso onego ketgi tenge, kata moko onego bed ni bet abeta tenge mabor kod kedo kod lwenje gi? Erokamano ahinya Cleophas kuom penjo mipenjono. Apani nitie gap kata holo moro holo mar okak maduong' kabisa kwawacho wach kedo gi lwenje mag kit chwech mopogore opogore, nikech wan watiyo e community to joma chuo ng'eny gi gineno ni kwawacho wach gender based violence kata kedo gi lwenje mag kite mopogore opogore, to gineno mana joma nyiri kata joma mon ema gineno ni maybe ema gitetea. Nyocha wan e space aneno ka jomoko wacho ni joma chuo owe chien ma serious. Nitie kaka gender based violence ni o focus mana kuom joma nyiri kata joma mine, wach mosebedo ka thago ji kabisa. Lakini gender based violence kata lwenje mag kit chwech, wang'iyo chwech te. Ok wang'i joma mine kende, ok wang'i joma yawuowi kata joma chuo. Koro gima watemo timo kaka nasewacho, weche mag gender based violence gin weche madil kabisa gi yorewa mag nyodo gi terruok. To gin gik ma sensitive kabisa ma nyaka kale mos, nyaka yore pi mos. Ok inyal wacho gi kamoro amora. Gidwaro space kabisa ma kendgi emiwachogi. Koro kaka nasewacho ni wan gi space ka warado gi joma yawuoyi. Imiyo ng'ato nafas. Kisemiyo ng'ato nafas miwinjo duonde, korka inya winjo ni shida ni kama kama. Ka shida ni kama kama, seche moko ng'ane wacho ni kaduogo ot to Min ot ok timre nade, ok murna pi min ot kata ok ok okelna chiemo, ok otim kama. Koro wachako penjo ni to iparo nang'o omiyo ok otimni kama? To wachake gi joma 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 yudhe kata joma rowere nikech wadwa ni wa wa wagol gini gi tiende. Wa, choma, chon like wasebedo ka waneno ka nitie dhawo mopogore opogore matimore e ude mago ndalo machon, but nwaling'. Koro wan ing'e ni kaka nwabedo raised, ineno mana ka mama goyo baba kata dhano dhawo, lakini onge giminyalo wacho. Koro ing'e ni dongo king'e ni ah, ma gima kawaida, ma gima society oketo gima kawaida ki ng'ama dhako nyaka go oketo ma kawaida nikech ok ne nyiswa ni en gima rach kata en gima ber. Lakini koro sani watiyo gi rowere ng'enyne nikech wang'iyo future, wang'iyo ndalo ma mbele mabiro. Joma rowere koro ka kwachako gi miyogi nafas, wawinj ni yawa to shida ni kanye? Un nikech ka watiyo gi joma nyiri kende to wawe joma yawuoyi, iyudo ni joma yawuoyi biro feel ni ah, mago gik nyiri, wan ok watimre nade, ok wadonje. Koro nyaka wakel joma chuo, wawinj ni joma chuo shida ni kanye. Wakel joma mon, wawinj ni joma mon shida ni kanye. And then warado ogirimiti, warado kamoro. Ma koro kata ka chwanyruok nitie, wacho ni yawa, referral pathways ma Irene osewacho cha, itimo nang'o? Nikech joma chuo bende igoyo e udi, ok joma mon kende emigoyo. Joma chuo igoyo e udi to giling'. Ni ka ang' odhi otero ne chief, chief dhi nyiere. Koro wadwa ni wa create space ma ka shida nitie, ibiro abira ti iwacho, i share your views kata kaminene shida, and then waneno kaka wabiro gi ways moko mwanyalo timre nade, mwanyalo yudo go konyruok. Joma chuo be waketo mondo o take part kata gibed part mar go poro ni mondo kik obed ni en mana mar joma nyiri kende, gin be gigo poro mondo gikony keto okenge mabeyo ma make sure ni obed ng'ama chuo, obed ng'ama nyako, obed ng'ama dhako odak maber e yo man gi kwe ka wan e gwenge. Yo moro be nasenyisi ni watimo gimiluongo ni breaking of norms, kata nitie gik moko machon nwakawo ni gin gik ma kawaida ma society o believe in. For example, koro ka nanyisi ni wa focus sana kuom joma nigi ng'ol mopogore opogore, iyudo ni nyathi ma nyako nigi ng'ol to nikech maybe kata familia gi iyudo kata ka min gi ok dwa ni omak ich, itere family planning kata e ka en jahigni 10, ok onyise gimoro amora, en okia, en otere mana family planning to kete kanyo, onge information. Koro wacho ni yawa, jogi migiuru nafas, we wawinj gie mondo wawinj ni gin to gidwaro nang'o. Kisemiyo ng'ato nafas mar winjo kaka odwaro, then korka wanyalo neno ka kaka wakonyre, kaka wa make sure ni ng'ato ang'ata otimre nade, oyudo konyruok kata ratiche oyudo e yo makare e gweng'. Koro mago yore moko mwatiyogo mondo wa make sure ni ka wan e gweng', ka wan e gweng' kata ka wan e community to ng'ato ang'ata ni safe. Sani bende nitie wach moro miluongo ni rocho ratiro mar yo mar technology kata e yo manyasani, technology facilitated sexual gender based violence. Watiyo be gi online platforms mopogore opogore mondo wapuonjre. Wan gi Twitter platform, wan gi Facebook, wan gi LinkedIn mondo wapuonjre ni yawa, ka in e social media, ing'ama nyako, irado gi ng'ato, onego bed ni gik manade monego bed ni ing'iyo. Ing'ama wuoyi, irado gi ng'ato, urado mana e social media, iwuok awuok udhi rado, koso nitie gik moko monego bed ni timre nade, ing'iyo. Koro kisebedo gi information e lweti, koro you are able to make an informed decision. I make decision moro ma maber manyalo konyi kata manyalo bed miyo gweng' odag e yo makare. Erokamano. Erokamano ahinya, Sylvester. Ilere e yo makare. Kendo yiena mondo mi apenj penjo ne Florence Ouma, kaeto bang'e ang' akaw yueyo machielo ka wantiere kar kae. Florence, lemo ma intiere kaka MCA mogwel e county ma Homa Bay. Ikedo kanyo kendo ichung' e lo mwacho ni gin social issues mopogore opogore, kendo in kanyo ka i represent special groups kata mag interest group moting'o joma mine, joma tindo kod jogo ma bende okwedi kata dhoudi moko ma ponono ok onge kod duol monego bed ni giloso godo. Kuom gigo monego bed ni lose kata monego bed ni dhiro kaka MCA ka ochung' korka lweny mag kit chwech gi bende kama untiere. En ting' mane ma ponono usechako kaka county ma Homa Bay kata gino ma isedhiro e od bura manyalo bedo kata kiwacho ni ka assembly mar higani orumo kata mar term ni orumo gima ibiro pari godo kaka Florence Ouma Nyaruoth kotenore kod ratiro mag joma mine, ratiro mag nyiri kod jogo matindo magin rowere kaka kawuono waloso e ratiro bende mag oganda e piny mangima. Erokamano Cleophas. Kapok awacho mano, ing'e ni gimonego wang'e mokwongo ni gender based violence miwacho ni ok en mar physical kende. Ok en ni kia sexual harassment, ogo ng'ato, mago kende. Nitiere emotional violence be. Emotional violence ma gima tiyo gi paro mar dhano, ma gima tiyo gi kaka ng'ato winjo e dende mopogore gi kuonde mimulo. Then wan gi economic violence. Economic violence kae moting'o kama iyudo ka inyalo tam ng'ato ni in kata mana biashara moro ok itim. In timo tiyo atiya tich bet ka. Mano ing'e ni be mana violence. Koro an kaka Florence, already an gi bill moro ma aloso, pok ochopo e floor lakini ilose, mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo weyo jogewa. Mana gima ne, gimoro ne Irene gi Sylvester owacho ni bede mbaka gi joma tindo, bede mbaka gi joma odak mopogore opogore. Ing'e ni theme ma higani wacho ni unite, bedo kanyakla. Koro sama wago mbaka gi jogi e, an bill maloso en ni dhi ng'iyo niya, ni to wan wawegi gi mine, sana sana mine matindo. Ere kaka ginyalo bedo gi space gi mopogore niya, ni ochuno ni nyaka odhi e kar nitie kama ne thothne itimo kendo sirikal mamalo bende ong'iyo ni gigi odhi nyaka piny. Iluongo ni mesa, mesa midhi wachi e yorno makende. Sylvester ne oluonge ni safe space. Koro safe space ni adwaro ni bill moro owuogi mok ochuno mondo ji ong'e ni gini onego iwuoye wuoya e lela. Ok ichandri gi pando, bo ok ichandri gi manyo ni to bin ng'ato owinji. Idhi ng'iyo ni to ng'ama nowinji madwa golo wachni, be nitie kaka inyalo, chik nyalo luore mondo odhi okete nikech in mitamo ng'ato wuoyo ni. Ng'ama itamo wuoyo ni en ng'ama hinyore to in iwuon ok ihinyre. Koro mano chik mantie mbele ma an gadieri ni kapok higa mabiro, calendar year mabiro rumo, to en bill mabiro bedo ni osebedo en e developed stages kendo dhi maber. Erokamano Koro Florence. wang'iyo kamoting'o yore mag ohala go, yo moro amora manyalo keloni pesa ma digeng'ni ma dibed e gender based violence, yo moro amora ma diket gi paroni. Ing'e ni wan e setup mwadonge. Wadonge e setup moro mar gima ok yot mondo ogol kuomwa, ma be watemo ni wagol kuom ji gi thuon. Mano emomiyo koro rebellion, tamruok timo gimoro nyalo bedo. Wadwa ni jowa mathindo gi wapuonjgi ni to chal nade. To be mana gima nawacho, nitie kitwa moko ma bende sama wawegi kendo wawe nyithindo gi niya, in idhi e internet. Dhi imany ane gima timore e internet. Samoro gima omanyo e internet no en gima kata jopinyno nitie moko moseweyo. Ito osekelnigo kanyo kendo inene. To ang' idhi wacho ni an Gen Z. An Gen Z atimo gik moko digital. To nitie kaka gigewagi ne geng'onwa kendo konyowa. Mago achiel kuom gik mantie e bill nano. Kendo ang'eyo ni sama obiro wuok en gima biro konyo jowa machung' negi. Erokamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa Florence Ouma. Akaw yweyo masani kendo nyakoro mojang ka waduogo mondo wachok pachi, wakaw pachi kamoro amora ma intiere kotenore kod twak mwantiere godo okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. Wanasema you don't have churches. We are only beating you up. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial star 811 star 496 hash to get Thank You for Calling Me as your skiza tune. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakura mag jwang' machiegni wantiere kar ka wadhi nyime sa oseka dakika apar tok saa ang'wen mar okinyi ma kawuono wadhi nyime kod twak an ka kod wenda adek ma pod wamedo puonjore godo kaachiel koda ka mago mathoth mantiere e kindwa kaka oganda wamedo mana rango gi achiel kachiel nyakura mag jwang' mar mondo mi wanon kendo wagol midhiero ma kamae e kindwa mabiro pile ka pile. An ka kod Irene Ngolo, apisa Cheshire Disability Services Kenya, kaachiel koda ka Sylvester Adhaya ma en jakendo ratiro mag oganda en e studio ma Kisumu, kod Mheshimiwa Florence Ouma ma en MCA mogwel e county ma Homa Bay ma bende ni kanyo e lo jogo matindo, rowere, mine kaachiel koda ka jogo mantiere kod weche mopogore opogore kata jok ma duondgi ok nyal winji. Wadhi nyime kod twak kodgi achiel kachiel kar kae. Irene. Yes. Bende sirkal kokalo e migepe mopogore opogore osetimo gino ma inyalo wacho ni medo siro lweny mar kit chwech e kindwa kaka oganda. Nitie kinde mwaneno ka nitie jok ma ng'ato achiel imako kotenore kod nek mag joma mine mathoth mane wacho ni owite kware. Nitie moko bende mantiere mimako to waneno ka bang'e wuok oko mar kuondegi mag twech. Bende nitie gimoro amora ma sirkal ponono osetimo ma inyalo wacho ni kaeto magi mise moket malong'o manyalo geng'o lweny ma kamagi e kindwa kaka oganda? Erokamano ahinya. Yes, koro kwaduogo e wach mar sirkal, korka kora ang' nawach ni nitiere gap maduong' ahinya kuom okenge go eko mabe sirkal kawo. Yes, e Kenya kaendi wantiere gi policies kata wantiere gi frameworks kata pend chike mopogore opogore mabe maduong' moten koda constitution marwa mar 2010. But iyudo ka policies ma wan go mabeyo gi eki ok waket gi e tim kata ok waket gi e tich mondo giti maber. Kane ichako kata kane ichako 16 Days of Activism 2024, ne wang'iyo kanyo endo Beijing Declaration and Platform for Action mabe Beijing plus 29 sani, nikech kachopo 2025 odhi turn 30. Maendi Beijing kata manendo pend chik kata framework mabe nolosi e kindego eko e dala mar Beijing in 1995. To maendi nobiro kaka achiel kuom frameworks makonyo e weche mag gender equality and rights, advocating for rights for women and girls. To kendo maendi pend chik mabe onego bed ni konyowa. Magi pend chike mabe onego bed ni konyowa kata frameworks makonyowa sama wa develop policies kata wa develop bills kata waloso kanyo endo chike mopogore opogore ma watiyo godo e Kenya kaendi. Be wakawo kanyo endo ratiro kata waluwo kanyo okenge moketnwa e framework ni endi mondo mi wane kanyo endo ni chike gi eki obedo kendo luw makare. Ka wang'iyo kanyo endo Beijing wuoyo, Beijing Declaration Platform for Action wuoyo e weche mahino 12. Weche 12 gi anyalo mana wacho matin. Wantiere gi poverty, or address women and poverty. Wang'iyo kanyo endo weche mag women and health, women and violence, women and media, women and development and employment. To kendo kwang'iyo gigi eki waduogo karwa, to wang'iyo kanyo endo ni kochopo kar women and violence kaendi, en kanyo endo okenge mage mabe kaka Kenya waseketo mondo mi wang'i kanyo endo ni ratiro mag jogo eko ma nyimine oriti makare. Kendo kochopo nikech iyudo ka ndalo mar violence kata ndalo tulo, atamalo maduong' mar jogo eko mabe hinyore en ng'ama miyo. Ang'o momiyo ng'ama miyo? Seche moko in ng'ama miyo mabe in gi nyithindo kaendi. Ing'e ni ng'ama miyo pache nitiere nyathi. To sama ang' tulo wuok ni ji go ng'wech, baba seche moko yudo ka en e baraza kamoro kata ne en kamoro dich. In ing'e ni pod idwa ni ywari gi nyithindo gi mondo iwuog oko. To kendo be kowaduogo e wechewa mag kaka beliefs kata societal beliefs. E culture marwa mar African, ibro yudo kanyo ni noketnwa ni joma nyimine gin, joma wuone gin gi some masculinity. Gin kanyo gi teko. Mabe ng'ama miyo sama dwa penjo gimoro, to koro nyaka oling' sama chuo wuoyo. Magi eki gik mabe pod waketo, iyudo ka pod gitimore nyaka e societies kata e familias magwa nyaka kawuono. To kendo king'iyo kata e violence kaendi, ng'ama miyo pod medo hinyore. To kata kok ng'ama miyo piny masani endi, ji hinyore te kata joma chuo. But now, kwaduogo e policies ma wantiere godo. Policies, e government ok osebedo kaketo kanyo endo measures maber. Yes, policies nitiere, but okenge mikawo, iyudo ni ng'ato otimo tim marach kata otimo gender based violence, ng'ato endi perpetrator matimo wach ni endi, kata ng'at ni endi marocho ratiro mar ng'ato e yo moro mopogore opogore, obed e social media, obed e wach mar akweda mar dhok, obed e akweda mar kit chwech kaluwore e yore mag nindruok gi ng'ato, kata kaluwore kod agenda mari. Iyudo ka onge ratiro mikawo maber, nikech thothne iyudo ka Onge kanyo endo policies monego bed ni kata ratification ma osebedo ka timore sani endi. Ka wang'iyo kata e yore go eko mag policies madil koda weche mag jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore, achiel kuom gino endo mabe omi mahino matut en gender based violence mag jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Tiyudo kanyo endo ka wach mar ratification ni ang' ne time en framework, maybe otime under African Union, maybe otime under United Nation, but koduogo kenjwa kaendi to nitiere reservations ma government kawo, nitiere reservations ma bang' no wakaw ni wawach ni a framework momiyowa ni to ber ndi, lakini wan to nitiere reservation ma ok odonj godo e maybe a certain article e constitution marwa. Koro ok wane ka wadhi kete mondo oti maber e context marwa ka. Koro iyudo ka mago eko gin achiel kuom bugni mabe neno mondo mi policy ni mondo ang' oti mondo okonywa. Ok onyal tiyo karwa ka nikech laws wa mag Kenya ok oyie, yani ok donj kode maber. Yes. Erokamano ahinya. Adani maki kanyo mondo akel ne Sylvester bende twak kae mondo mi okona. Sylvester, ka iwuok e kaunti ma Kisumu, debed ni nitiere rem kata nyawo e jogo maketo chike kata jogo monego bed ni mako joma ketho chike, to ok wane kanyo ka gitimo to mamiyo jok moko bedo kod timbe mag de gitim gigi dinuoya e kindwa kaka oganda. Onya bedo ka in e Kisumu kacha ponono isetimo programs magu kar dak, kuonde dak ma Nyalenda AGB, iwuok idhi Manyata AGB, idhi Obunga, idhi kuonde ma yuto ji nitiere piny bende nitiere kar ka. Bende iparo ni bede migepe mag sirkal osegolo kokgi ma ginyalo gwero godo makare mamiyo jogo ma ketho chik imako kendo ikawo negi okang' mar chik kaka dwarore? Erokamano, erokamano ahinya, Migosi Cleophas. Aparo ni kaka Irene osewacho, Kenya wan gi policies mabeyo mapok odwaro ne piny mangima. Kata policies mang'eny mitiyogo Rwanda gin policies mag Kenya. Tapani Kenya be en achiel kuom pinje matindo matin kabisa mo osekadho chik moro miluongo ni African Disability Protocol. Shida biro ka kama koro ket ni ineno ka sirikal mar Kenya kata government agencies, joma tiyo gi sirikal, giwe wach mar kedo gi lwenje mopogore opogore mag dhoudi ne migao migepe ma ok mek sirikal, migao ma ok mek piny owacho. Koro iyudo ka ja sirikal ong'eyo maber ni action monego bed ni okaw ne perpetrator kata ne ng'ama oketho ratich wadgi en ABC, onego bed ni okawe odhi ndiko report, otere, oluwo kode process mar law no te. Lakini koro ka migao mar sirikal ok odonje, iyudo ka jogi ng'iyo ang'iya. Koro apani shida mosebet en ni giwe dhaw ni giwe ne migepe mok mek sirikal, to migepe mok mek sirikal gin gik mabiro to dhi. To onego bed ni wabedo e scenario moro ma kata ka migepe mok ti gi sirikal kata mok ti gi piny owacho onge, to onego bed ni weche mag dhawo kata lwenje mag kit chwech mopogore opogore onego bed ni ratiro iluwo maber, kata bed ni sirikal kata bed ni migepe gi nitie kata onge. Koro apani shida mosebedo en ni jo sirikal oweyo ne migepe mok mek piny owacho, gin ema giluwo iluongo gi ni jo kedo ne ratiro mopogore opogore, gin ema giluwo wechegi ma kok oluw tiyudo mana ni kes ochaki to ang' ji dhi mana rado ka anko mwalo kuchocho tiloso wach moro matin tiwacho ni kes orumo gi kanyo. Iyudo ni nyathi oketh ratiche, rawera oketh ratiche to nikech onge mar nyalo. Irene nosewacho one of the principles mag Beijing Declaration mar poverty, lack of kata dhier. Nyathini oroch ratiche, lakini ing'e ni process gi nitie kaka gin costly, kata nitie pesa moko ma nyaka igole matin mondo eka gidhi mbele. To koro iyudo ni processing mar mag this document seche moko ionge pesa adiera, manyiso ni nyaka ang' idwar migao moro mok mar piny owacho mondo otimre nadi, omaki e badi, okal kodi aora Jordan ugo kocha cha. But koro ka onge ng'ato tiyudo ka oroch ratichi to in aina kanyo. Koro apani mano e shida mosebedo maduong' kabisa. And then joma rowere kata joma tindo nyaka kata joma dongo be wasebedo ka wan gi kia, wan gi kia mang'eny ni koroch raticha achako gi kanye. Wan mana gi luoro, gima biro ga e pachwa mokwongo en luoro ni koroch raticha jogweng' dhi wacho nang'o. Mano e gima okwongo mabiro e pachwa. To onego bed ni ing'eyo maber ni yawa koroch raticha ang'ama wuoyi. Maybe nyadendi moro owachona wach moro mok mora. Achako nang'o kapok akawo action moro amora. Koro mano emomiyo ineno ka St. Francis gi program mar Make Way, gi program mar Make Way ni watemo mondo milome ochop ne ng'ato ang'ata. Kiseyudo milome, koro ing'e processes monego bed ni ikalo. Ing'e maber ni Article 56 ABC mar pend chik ma Kenya kae loso kabisa e marginalized groups, jok man gi ng'ol mopogore opogore kata jok man gi ng'ikni mopogore opogore to gi kaka onego bed ni ikonyogi. Koro kisemiyogi information, onego bed ni koro ng'ato ng'e ni ka ng'ato orocho raticha to kae kama chake. Koro apani sama wasemiyogi information ni, gin be giketo duty bearers kata jok monego bed ni ng'iyo ratichwa, giketo gi e task. Mondo Erokamano. koro ing'e maber ni ang'e raticha, Erokamano ang'e ahinya. raticha, koro ok onego bed Adani make kanyo kendo walere kar kanyo. Ang' aduog mondo mi ikonwa kaka uda donjo e kind mieche mopogore opogore ka umedo dhiro milome machalo kamano. Ka ang' aduogo iri bang'e. Sani en mondo mi adhira Mheshimiwa Florence Ouma ma bende olose mapiyo e wi wach ma dapenje kar ka kotenore koda en ng'ur ma bende nyalo bedo ni nitiere Mheshimiwa. Ka mokwongo mantie ka en ni nitiere ma miwacho ni en economic violence. En moro ma oganda ok lose ahinya. Tamo joma mine, tamo joma nyiri, iwacho ni thothgi kaluwore kod gino ma Irene lose kar kae, mano wacho kanyo the Beijing Declaration and Platform for Action, ma bende mano ma higa mar 1995. Owacho kanyo lwenje mag kit chwech, to ahinya mae lwenje ma geto joma mine kod joma nyiri. Economic violence ni kama entiere, bende wanene kata e gwengewa, to wanyalo tieke e yo machal nade? Nikech mokwongo iwacho ni joma mine ok onego bed ni bedo kod lowo, weche mag inheritance mag mwandu, kata kawo mwandu kawuok kuom joutegi ka joutegi onindo, iyudo ka owetegi donjo kendo magi kata anyuola bende biro to yako gik machalo kamagi. E kinde ma gintiere kar ka, moting'o nyaka right to work, kata ratiro mari mar mondo mi idhi iti mondo iyud yuto mari ma pile ka pile. Gigi duto bende timore to oganda moko wacho ga ni ooyo, ma samoro ok en gender based violence. Kaka wasewinjo ka Irene lero kar ka gi thoth. E kaunti ma Homa Bay kuom ranyisi, gigi timore to gin okenge mage ma ponono oseketi kotenore kod joma mine bedo kod ratiro magi kendo mondo oritgi? Erokamano, gigi timore kendo timore e gwengewa kabisa. Ing'e ni ginene data ma sirikal mamalo golo, iyudo ka Homa Bay achiel kuom jok man gi atamalo 40. Homa Bay gi Migori nigi atamalo 40 mar rocho ratich jogi. Koro ok dang' wawuonde ni gigo onge to gintiere. To mang'eny kabisa ma samoro ng'ato nyalo paro ni ok en. En ing'e ni e gwengewa koni kidhi dala to chiro ibiro yudo ka chakore around saa 11:30 odhiambo, 12 kodhi. Sane ma chiro chakore. An kamano e kaka ochwere. Ibiro yudo kinyiso ng'ato niya, kik saa 12 romni oko. Samoro saa 12 mok romni oko ni in ja ohala. Koro ing'e ni ifundo gige ni ibano, kata kok kamano tinyalo wene ng'ama chielo mondo ousni tidok. Ing'e ni gige ni lal kamano. Mano ing'e ni be violence, Cleophas. Magi gik ma mago nyaka wang'e. To mago matindo, ma nitie gik moko machakore matindo tindo ma ka ok waketo e pachwa e yo moro malong'o to gin ema gimedore ma gibed madongo. Koro gik ailago. To madongo machalo kata ka ng'ato idwa kaw lowo, iyudo ni owetegi ema dwaro kata yuore ema dwaro, inyisi niya, in ikia rito nyithindo, ikia gima nwadhiye, in nyore kanyo ibiro ka, ikia gima dhi mbele dalawa kama bed mos. Mano is violence. Ineno. Koro ibiro yudo ka samoro gik ma be samoro kelo gini en iwacho ni mon mine obedo empowered. Sama mine obedo empowered ni, samoro ng'ama dichuo chon kane wadongo kata joma chon nong'e ni ng'ama dichuo onego bed ni protect. familia ne. Ng'ama dichuo onego bed ni protect nyithinde. Ng'ama dichuo onego bed ni protect nyiminene. An ndalo manogole gini ing'e nakia. Momiyo sani koro joma chuo ema koro pimore gi joma nyiri kama. Sama nogole manondik chik ni joma chuo koro uwe protect. Koro un bamb gi uru, un magi uru mwandu gi, un tam gi uru timo achiel ariyo. Ing'e ni kanyo akia kama ne koth ochako gowago. And en gima samoro bende ang'iyane ni to koth ochako gowa gi kanye. Mamiyo jok mamine mani piny kacha ka, nyithindo mani piny kacha ka. Kwang'iyo matut nitie nyaka nyithindo ma jonyuolgi oweyo kapod tindo kabisa. Kizungu luonge ni child-led families. Ma nyathi ma maybe ja klas 6 kata 7 ema koro baba, samoro en e mama. Tibiro yudo ka jok madwa ng'iye madongo makoni, kanyo to koro mako nyaka joma mine wan wawegi. Iyudo ni koro idwa ng'iyo niya, lobno un ok unyal puro, manyuru kamudhiye. Koro gigi ka ok wabedo piny mwang'iyo, ki wan wawegi, ki jirende, ki jok mwadak godo, then kama wabiro dhiye mabor, samoro onge. Koro an akwayo ni wan wawegi kata kaka jo Homa Bay County, wasebedo gi puonjruok mopogore opogore kuonde ka kuonde, lakini puonjruok wadog uru e ot. Mondo wabeduru ni to wanyalo bedo gi jowa gi piny, wanyalo winjane, chiko it. Kizungu dendo ni listening is a virtue. Wachikane itwa ne jok manika. Obed ng'ama miyo, obed nyathi, actually obed kata ng'ama dichuo. Nikech nitie dichuo moro samoro nyathi ma ja higni 17, 18, to nikech oonge kama onyalo wuoye, iyudo ki idiko wiye niya, omera in bed abeda mos ka a, gigi kia kaka nwaloso. Koro an akwayo ni mondo wadog ane piny e miechwa, wadog ane piny e utewa, mondo wabed ane piny. Kwachako bed piny kiodwa, to wachako wamanyo jirendewa moko bende wawuoyogo. To wachako wamanyo, koro by the time ma jaduong' gweng' kata chief donje, to osetem gik moko achiel ariyo ka mondo timruok nade mondo otem. Kik watam jowa gi timo ohala, kik watam jowa gi loso gigegi e yo mopogore opogore. Nikech mano be kwatimo, to watamogi e timo gik moko. Erokamano. Erokamano ahinya Florence. Irene, nitie gima idwa medo gima Florence wacho sani kapok odhi nyime? Yes, adwa mana medo kotenore kod gaps mabe wasebedo godo kata mabe waneno katimore. Achiel kuom gino endo mabe osebedo gi ng'ukni en wach mar bedo gi data. Yes, nikech achiel kuom gino endo mabe sirikal onego bed ni provide nwa en ni sama be gigi eki timore, data maber be nitie, disaggregated data, kata data manyiso ni maendi atamalo marom kama endi gin jogo ma nyimine mabe oseroch ratichgi, kata atamalo ma kama endi gin joma wuone mabe kata joma chuo mabe oseroch ratichgi to gi nyithindo, mondo sama koro weche gi biro, nikech iyudo ga ka kinde ma weche gi chakore ema awareness creation timore. Matiende ni ka 16 days of activism rumo ni to ji oling' thi, iyudo ka sirkal oling' thi. To kendo mana kaka nyawadwa Sylvester nowacho, Cleophas, iyudo ka weche gi owene migepe mok mag piny owacho ema koro mondo ting' misigo ni endi, nikech kaka wasebedo kwa timo outreaches e yore mag safe space, iyudo ka thothne watiyo kod local partner organizations, kama be wachopo e community, wawuoyo kanyo gi ji mopogore opogore, watimo kanyo endo, wachiwo kata flyers, posters, inyiso ji ni kamaendi e kaka onego bed ni ji dak, ng'ama miyo gi ng'ama dichuo onego bed ni udak kamaendi. E chief barazas, magi eki gik mabe sama be each and every stage mabe ka nitiere chief baraza, magi gik mabe ka wadhi kacha chande onego bed ni wang'iyo kanyo kaka onego bed ni wanyalo dak kaka society, kata kaka jogweng'. Mar ariyo kanyo endo, inclusive policies. Iyudo ka policies wantiere godo mabeyo kabisa, but ere kaka wanyalo keto mondo gibed very inclusive ma ginywako ji te, obed ng'ano endo man gi ng'ol, obed rawera matin, obed nyathi matin, obed ng'ano endo ma be hike oseniang'. Ere kaka policies gi bedo kanyo endo maber ma ne jogi eki te, to nikech policies ema bro inform kata mondo be wabed kanyo gi accessible referral pathways, kata yorego eko mabe wanyalo kanyo endo chiwo report sama gini endi timore. Nitiere hotline, the free toll free number mar 1195. E 1195 kaendi thoth ji mang'eny ok ong'eye, to kendo be mana kaka Sylvester nosewacho, sama be oroch ratichi ikia ni tim nang'o, information ni pok ochopo ne ji maber kabisa. Onge information creation ni, awareness creation pod ok otim kata oporo ni pod ok ogo e kor gwenge. To mae gima onego bed ni sirkal timo kinde duto. Ok onego bed ni waling' mondo mi oneg kata mon 10, aeto koro koko chakore, koro wachiko itwa. Maendi gima onego bed ni wawacho pile ka pile, wanindo wachiewo, en gima wawacho, en mbaka ma wagoyo. To en gino endo mabe wakete sectors kata okengewa mopogore, nikech gender based violence timore nyaka kuondewa mag tich. Kopogore kuondewa mag dak. To ang'o momiyo otimore? Nikech ji ling' kinde duto. Ka en mbaka ma wagoyo e kanisa, to wagoye kama watiye, to wagoye kama wadake. Iyudo ka maendi gima koro wang'iyo godo. Wang'iyo godo e kitwa to kendo gi timbewa kaka wadak pile. Yes, koro mago eko e kind gigo eko mabe iyudo ka miss. Sana sana data en gino endo ma very sensitive kabisa e wach mar yore kata ng'iyo kanyo endo okenge mabe wanyalo keto mondo wang'i kaka inyalo tiek gender based violence e kind kit chwech mopogore opogore. Erokamano ahinya Irene. Oporang'o dakika osekalo 32 kwaduogo wacho ni en kama koro waduogo tieko e twak achiel kachiel ka wantiere ka e tielo mogik marwa mano mar chenro mar Mbaka Oromo. Wakaw yo masani kendo ka waduogo twak dhi nyime, kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunjo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Akamba Mwiaseo Asisi. Safaricom Sambaza Furaha Caravan sasa inaingia Ukambani. Ni tarehe 9, 10 na 11 Disemba, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Musi FM na Radio Citizen, Bishop Kabwele Jr, Master Mulae, Saa Mwenge Mwenge na Christine Ndanu Kadot. Kutoka Radio Citizen tutakuwa naye Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, Willy M Tuva, QT na Mwala. Tarehe 11 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utaanzia Salama, Sultan, Emali, Masimba, Kiboko, Makendu, Keundwane, Kibwezi na kumalizia Mtito Andei. Tutakuwa na zawadi kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa spesheli kutoka Safaricom, pamoja na burudani kutoka kwa msanii Bosi ya Ungu Andalani Boys Band na DJ Single. Usikose shamra shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Malaysia Truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from 1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Wanna say we don't have churches. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' kendo ma en tielo mogik ma wantiego kar kae ka wamedo mana luwo ndach kedo ka itemo goruok kod lwenje mago mag kit chwech e kindwa kaka oganda. Kendo sani nitiere okenge mathoth ahinya ma ponono oseketi e counties. Sylvester Nang'ado ka konowa kaka oganda onego bed ni medo puonjore kendo chenro mopogore opogore monego bed ni itimo mondo mi oganda odonji ei gwenge. Sylvester, mos nang'adi kane dhi nyime mar lere, tinyalo mana kawo thuolo mar mondo mi ikonwa ni e kor gwenge ka to ji donjo nade mondo mi ng'ato ka ng'ato one ber mar kedo kod lwenje mag kit chwech machalo kamae ka oganda nitiere e miere. Udonjo e kind oganda nade kama untiere e kaunti ma Kisumu? Erokamano ahinya Cleophas kuom penjo no. Donjo ei gwenge mopogore opogore en gima nigi ng'ikni mopogore opogore, lakini mokwongo nyaka ikwong ing'i ni dwaro ni kanye kata need mar gweng' midwa donje no en mane. For example, kata ka nwang'iyo koro weche mag nyodo gi mek terruok gi kata mek dhawo mag kit chwech gi, seche moko gweng'no iyudo ka dhano referral pathways kata yore ma inyalo kawgo chik ji kia. Koro inyalo tiyo gi chief, inyalo tiyo kata gi jaduong' gweng' kata gi dodo. Then kisetiyo kodgi, ginyalo gin kaka jotich mag sirikal, ginyalo go dhok ne jogweng' mopogore opogore, mine, yawuoyi gi rowere. Koro ka gisego dhok ne yawuoyi gi rowere, to ginyalo biro maybe e spaces gi kata occasions gi. Koro ka gisebiro kanyo, eka idhi yudo ni dwaro mag ji opogore opogore ka. Nikech nitie weche gi ok inyal wacho gi kumoro achiel, dhano opogore, nitie joma rawere, nitie joma dongo, nitie joma be age gi tin. Koro nitie gimoro miluongo ni age appropriate information kata information kaluwore gi ik ng'ato. Koro kanyo ema ang' ichak pogo gi wacho ni joma mine man aneno ka gi gidwaro loso ka gin kendgi, iketo gi kar kendgi, joma yawuoyi gi be dwaro loso ka gin kendgi, iketo gi kar kendgi. Inyalo be tiyo kata gi skunde mopogore opogore nikech nitie somo, puonjruok mopogore opogore kata twak mopogore opogore mitimoga e skunde. To mano nyaka wati gi jok matayo sikunde mopogore opogore, head teachers kata principal, mondo mi uwinjru kodgi. Koro maybe kata ka nitie sessions moko kaka meg PE ka PE ka kata programs moko, to unyalo donje to utwak matin gi jogo e community. Koro magi e yore mwatiyogo mopogore opogore. Nitie be organizations moko manie gweng', riwruok moko mag piny ok owacho manie gweng', kaka koro wan kaka St. Francis. Koro gweng' kanyo ero wan gi winjruok maber gi jogweng'. Koro kiluongo jogweng' mondo ibed gi event moro kata kidwa tayo gi twak kodgi, ginyalo biro. Yo mogik be en mar social media. Ing'e maber ni sani to yore manyasani mitiyogo, social media platforms, Twitter, Facebook, inyalo be invite rowere ma masani ma tiyo gi yore mopogore opogore mag manyasani, to utwak be kata e social media kocha, kata ka ng'ato ok obiro kamoro physically. Koro magi e yore mwatiyogo. Koro kwasewinjre gi jogi te, paralegals, jok tij sirikal, jok mok ti gi sirikal, to wago mbekni gi, to watwak, to wadhi e public participation, to waloso policies, to koro wa make sure ni onge ng'ama odong', ng'ata ang'ata kite te, wa make sure ni kite te manie gweng' oloki maonge wach moro amora mwawe chien. Erokamano. Erokamano ahinya, kendo iwache e yo makare. Kama dana penj Mheshimiwa Florence Ouma ka entiere e kaunti ma Homa Bay, nitiere obadho moro amora ma ponono nitiere e kind oganda manyalo miyo go report bedo matek e kindgi mano kama gintiere kata e counties nyaka sani lwasi oseket makare? Piny owacho ni safe space nitiere e kaunti mar Homa Bay kuom ranyisi, mos kuom tiyo gi Homa Bay kuom ranyisi nikech in e MCA mawuok e kaunti ma Homa Bay, ang' wati gi mana kama ing'eyo matut kanyo e kaunti ma Homa Bay kanyo. Reporting structures chal nade? Oyot ne jogo ma oroch ratichgi koso medo miyo gi midhiero kotenore kod go report abila mane lose kata komayi lowo, omayi mwandu ni moro, kata ng'ato orocho ratichi e yono manyalo kelo hinyruok ne dendi, inya go report ni e yo machal nade? Lwasi maber to nitie kendo sama isewuok midhi go report kanyo, tinyalo kawni. Kama tabu koro nitiere en kidok dala. Kaka inde wan gi kes moro Mirogi mane ng'ama miyo moro ogo moriemb gi nyithinde modhi mofulo ma kes obedo e court, to dala ka koduoge to onge kwe. Ing'e ni nitie sand moko ma ng'ato nyalo sandi go ma in iwuon iwuon iwach ni yawa, kata ka mae chik to we awera go. Koro ng'ato dhi bedo gi jok piyo nikech ok one ka gini timore ne. Mago gik ma ka ok ong'i mwaketo maber, to pod kata waket lwasi maber mar dhi chiwo report, to pok wang'iyo ni chien ka wadoke to biro bedo nang'o. Iyudo ka samoro kidok dala ikalo indaki igoni kata ni siau. Ing'e ni ng'ama goni siau ni samoro gidhi gichokore. Ing'e ni kaka idwa dok report e court ni nogoni ni siau, ing'e ni onge nikech ineno ka wiyi kuot, gik midwa deal go bende odhuro, samoro pesa bende ionge go. Koro mago e gik ma wan wawegi kaka jok mane piny ka wang'i ane ni to ere kaka wanyalo umo jogi. Tero wach en gimoro achiel, dok bedo dala en gima chielo. To ka nitie kaka wanya tero wach mwaduog dala mwabed maber, aparo ni mano to kendo koro wabro chako yor mar wacho niya ni kare ji nyalo wuoyo kuom gini malong'o. E mana gima ne ng'ane owacho, gima ne Alice owacho. Samoro in idhi report, inyisi niya a bed abeda ing'eyo mago koro wan anyuola, gima dang' watim aoch wat samoro nitie kamojoga ni aoch wat ilore mos, aoch wat ilore mos, ma kata sama ng'ato tho ni aoch wat ilore mos. Sama notimo ni gini to ne aoch wat ok lore mos. Sama koro in isehinyori to koro aoch wat ilore mos. Koro tiyo gi wachwa mar aoch watni, wang'i ane ni to dala ka ng'ato osedok, nikech dala nitie wan be kaka wadongo, ber ka ng'ato bedo dala gi jogene, en gowadgi moro, en gi wuod wuon-gi, en gi yuore, ibedo e lwasi ma ing'eyo niya Aoro ng'ani, ineno ka ng'ane okalo, ing'e kata kit wuodh, kata ne pok ineno nanga morwako. Ting'e kit wuodhe iwacho niya, ah, an ang'eyo ni macha, macha to bwage bwage nikech bwage ma aago machiegni ka, kata ne pok aneno na nangane, ang'eyo. To bro yudo koriembi midhi kama chielo mikia. Idhier nono, idhier nono ni yawa to koro adwa timo nang'o? Ka dala mok anyal dhi. Koro lwasi tero wach watero atera. But dala ka, wamany ane kaka wanyalo wuoyo gi ogandawa. Kamano. Mondo jok motimnegi marichogi, waumre kodgi. Mar ariyo en gi joma chuo. Iyudo ni joma chuo, joma nyiri wacho ni gifulore. Joma chuo ni brothers keeper. Ni ka gimoro otimore marach to joma chuo oumore kuom giwegi. Ging'eyo ni omera gino wich kuot kik igol. Koro mago gik ma kwaloso, wabro bedo gi lwasi maber kama itere wach gi kama ji duoge dala. To Mheshimiwa Florence Ouma, mana kama wacho kar kanyo kiwacho ni aochwa tilore mos. Mana mapiyo kanyo kata biro Irene kae, kayudo pache. Bende iwacho ni dak law ywach kama intie. Adieri mar wach ni kanye kar kama koro ka dak lokre law ywach to kelo wich kuot kod nek, ngima bende lal kar ka nikech owach ni bed abeda dak nyaka riti. An ayie ni dak nyaka riti kendo dak kendo, kendo dak to tem, tem matek kabisa mondo ilos dak. Lakini gimoro achiel madwa nyiso nyithindwa, both yawuoyi gi nyiri, ni afadhali idog dalau kingima kiwuotho mondo wuo kodi malo kidok e sanduk ni dhi ndiki. Donge siaya nye nyako nigi wuoyi. Samoro nyaumo kanyo iwacho niya, ka ang' iwe nyakoni, tibiro kwani ni isewecho. Samoro nyako we wuoyi, ka ang' iwuok iga aga step tibiro kwani ni iseywecho. Ywari aywaya, ywari aywaya. Ndalo moko mama moro nonyiso nyathine niya, kane chuore dwa nege, to kone ni nyathina, an minena adongo kani, babau noywana beti. Ma beti no, katang'o ni to nitie kuonde mosiang', osiang', osiang'. Koro in gima itim, bed abeda. Kik iduogo dala kata ibiro nyierwa. Sani nyare no noseiko, en pod ongima, en galambe no. Koro gimoro ni dwa nyiso ng'ato, wago mbaka e utwa. Wago mbaka kiny ka kiny, to motamore, tiyudo kidok dala tiwuoyo gi jogeu. Kotamore kabisa ni koro dwa kelo koko. Afadhali dok ingima kiwuotho to ok ni sanduku, nikech kisetho to onge justice moro amora mabiro kelo thoni. Kisetho to isetho iiki, ka in gi nyithindo dong' kanyo gima ibiro time onge. Koro an mano e gima anya wacho, temo to watemuru kabisa kabisa. To ma koro dwa chopo e tho ni koro idwa neg ng'ato, aa, kik irit ni idwa negi ae, mano to dang' awachi nikech waseiko ji mang'eny, ji mang'eny osemol. Samoro be ng'ato pok sane mar tho ochopo. Otong'e ma kineno nyathi wegi to otong', tiwacho ni ama. Kendo ndalo moko nyo wan gi ginene, nyocha wan gi ng'ane Waziri Joash, nyocha omiyowa example ni chieng' moro ka en Kabondo, oyudo nyako moro kigo matek, igo matek ma nyako ni dende chwe remo to chungo gari. To dhi onyiso jogo niya, utimoru nade? Ting'e ni jogweng' ochung' gi chien, nyise ni weri gi jogo. Oomo jomoko monyiso ni biuru ka makuru ng'ani, ma jogo mako ng'ani, ka twe ni i, nyako ni chae mochungo. Babe, that's my babe, don't hurt him. Te dochwer remo. Koro mago achiel kuom gik monego bed ni wapuonjo nyithindo. Eto en babe mar okombe. Ma kata en kod an akia kaka nyako ni. Waziri wacho ni yawa, nawera gi jogo nikech jogweng' nokona ni weche ji ariyo iyomi ang'o. To nyako no nidhi neg ka. Ochungo ni mako chuore babe. Koro en babe mar okombe jokama. Dak law ywach, walos kaka wanyalo temo loso, to ka nitie motamore, don't hesitate to involve parents. Jonyuol bende, wabeduru jok machiko itgi ne nyithindwa. Chikane iti, ka nitie kama odhiye marach, wuo kode. In iwuon be ka nitie kama idhiye marach. Kanye kama koro ayie ni wakeluru nyithindo matindo gi e conversation mondo wapuonjgi. Sana sana yawuoyi, emiyudo ka ang' wuoyi ka wacho barendasi, tol emodhi okawo. Nikech kaka ang' odhi dok, tidhi nyise ni mwanaume ni kuvumilia. Idwa vumilia ang'o to ang' odhi okawo tol. Ang' idhi iko nyathini ni novumilia mondo obed ka. Koro wagouru mbaka gi nyithindwa matindo gi. Wagouru mbaka gi minewa. Wagouru mbaka gi wuonewa. Wagouru mbaka gi jirendewa mondo wayud gima nyalo timore. Erokamano. Erokamano ahinya. Ang'e ni ang' aduogo iri mondo mi ayud wach mari mogik ka sani akawo wach mogik kawuok kuom Irene Angolo. Yes. Gima anyalo wacho en kanyo endo ni sama wadeal koda weche mag gender based violence, onego bed ni Wang'iyo kanyo endo, wadeal kod ng'ato at a survivor centered approach. Approach monego bed ni wamiyo jogie. Sama Cleophas we ati kodi. Cleophas sama koro roch ratichi, tibiro ira kaka jagono ero machiwo thieth kata service provider. Onego bed ni adeal kodi as a survivor, as a person. Ing'eni mokwongo kik awach ni yawa, un to buwero mana awach kata ni seche moko ne en sexual violence nikech kata yawuoyi be bedo kata joma chuo be bedo sexually violated. Ni ng'ane ne oro, mama moro orocho raticha e yo machal kamaendi. Ing'e ni mokwongo kosebedo kanyo endo kwasebedo gakwede moro kuom ng'ato, magi ema miyo koro ok gibi. Obed ng'ama miyo kata ng'ama dichuo, wabedo koda approach ma wamiyogi onego wakwong wasudgi machiegni. Aeto kendo koro warwakgi to kendo approach ma wamiyogi onego bedi at a human rights based nikech ka wang'iyo human rights kata ma wantiere godo kata our rights ma wantiere godo e pend chik ma Kenya kae ma 2010 guide wa kendo nyisowa kaka onego bed ni wadak, kaka onego bed ni wayudo thieth, to kendo kaka onego bed ni waritore to gi jogo eko mabe wadak godo. Omiyo mar ariyo kendo sama watimo kanyo endo budget kata budget mabe wagolo onego bed ni watiyo watimo gimiluongo ni gender responsive budgeting kata inclusive budgeting. Maendi e gima koro nyiso ni sama koro ichiwo pesa kata counties loso kanyo endo their ADPs kata CFSP kata CIDPs, onego bed ni wang'iyo kanyo endo ni nyithindo madhi sikul gi ang'o ma gidwaro, ni ang'o madwarore mondo mi nyithindo gi, nikech gima wang'iyo gima tut sana sana mamiyo gender based violence timore kata mathiro kanyo endo e dongruok marwa en poverty. To achiel kuomgi iyudo ka kata koro nyithindo manyiri sana sana bedo kanyo endo victims nikech achiel en poverty, waonge pesa dala to ng'ato adhi chiwora nono kata janyuolna nyalo chiwa ne ng'ato mondo oroch raticha mondo wayud pesano. Ere kaka government dwaro ni mondo mi watim budget ma nyiso kanyo ni wating'o ting' nyathini endi nitiere school fees kadwarore, ere kaka waketo kanyo endo kata watengo pesa mondo mi allocations madwarore mag ngima mar nyithindo gi ka gidongo ber, kendo watimo kanyo endo gimiluongo kanyo endo ni social economic empowerment. En achiel kuom gigo eko ma watimo kuonde ma watiye. Wang'iyo kanyo ni kata jogi eki gin jogo eko man gi ng'ol mopogore opogore, ere kaka ginyalo dak kendo gibed kanyo endo jogo eko manyalo bedo sustained, manyalo miyo koro ok gidonji e timbe manyalo miyo oroch ratichgi. Yes. Erokamano ahinya, Irene. Kawo wach mogik bende kawuok kuom Sylvester kanie studio ma Kisumu. Ka watieko, Sylvester en gi matin e dakika achiel mar mondo mi miya wach mari mogik, kaeto nyaruoth Florence Ouma bende ang' abi ire mondo imiya wach mari mogik. Sylvester, an kuomi e bwo dakika achiel, wach mari mogik kata matin e mano. Erokamano. An ago mana erokamano ne wang' jowi mar Ramogi kuom nafas mar puonjruok gi jokanyanam to gi programs mopogore opogore, St. Francis, Make Way to gi Cheshire Disability Services. Gima anyalo wacho mogik en ni ombugu ikolo gi tiende, to koro wan kaka wan generations mopogore opogore nyaka wabed gi twak kata ohigla mondo wawinj ni generation mokalo to ne wacho nang'o. Mama los gi wuodi, los gi nyari, rawera in be winj gima jonyuol wacho, to wabed flexible nikech nitie gik moko mane wayie chon to sani ok tire, mondo wabed gi gweng' maber. Erokamano. Erokamano ahinya, Sylvester Dhaya ma jakend ratiro mag oganda e kaunti ma Kisumu. Wabi kanyo wayud ane wach mogik kawuok kuom Florence Ouma. Florence Ouma, machiegni, wach mari mogik en mane kawa e bwo nyiriri 30 koro? Erokamano. Sama koro watieko e wachni, yiena yie amos mamana Nyasembo kane dala kaachiel gi jok mane kuondego te. Ka akwayo ni jogo manitie nyaka mane dala, jogo mawinja kuonde mopogore opogore. Aseyudo messages mang'eny kendo wakwayo ni ka nitie wach moro, wabeduru piny, wagouru mbaka. Actually, theme manobiro kani, kik wariti ni unite, kik wariti ni warito 16 days ma higa manyien. Wachak ane kata gi sani, kik iriti, wawuo awuoya. Ka nitie wach moro to ji bedo piny to go mbaka. Ok tabu te bedo sorted out gi wach pesa. Moko nitie ma mbaka nyalo goyo. Wang'i ane jogewa man bathe. Ka nitie kama iwinjo, wadoge wang'i ni to ere kaka wanyalo makore kanyakla. Nikech ng'ato noko niya, kidwa dhi matek, wuoth kendi. To kidwa dhi mabor, wuoth gi ji. Adwa kwayo ng'ato ka ng'ato kama entie. Many ane ni iwuotho gi ng'ato. Ng'i ane ni to jok manitie machiegni kodi ni. Ka nitie ng'ama ing'iyo kite moro kaka en ng'ama mor ga pile, tineno ka en gi lokruok ne moro, wuo ane kode. Ka en gima omaki iparo ni wiyi nyalo kuot ok inyal, many ng'ama chielo mondo itimri nade mondo iwuogo mondo kik wanyanyasa jogi. Ka ok kamano to 16 days marumo kawuono ni. Kawuono wadhi Homa Bay, Rangwe, Pap Kalango, kama wadhi bede gi jo Homa Bay te mondo wadhi wang'i ane niya ni to 16 days of mwasebedo kwa observe ni wadwa ng'iye nang'o. Kanyo wadhi bede gi gavana wa, wadhi bede gi jakomwa mar assembly ma en Honorable Pamela Okoth. An awuon bende adhi bedo kanyo mondo wanyal wuoyo gi ji. Kik idhi adhiya kanyo ni dhi ni ji odhi. Dhi ane kanyo mondo hakikisha ni ang'o miyago kanyo ma wendo minyalo dhi konyogo ng'a achielo kata inyalo konyorigo. Ka ok kamano, agoni erokamano ahinya Cleophas kendo agoni Ramogi erokamano. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo bende mar bedo kodwa achiel kachiel kae ka watwak kendo kuom golo paro maliw ahinya ma bende ioronwa odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' gi thoth ahinya jogi ma osebedo ka ndikonwa kar ka achiel kachiel ng'ato wacho kama Mosna Florence Ouma nyaruoth wahero jotelo mawuok oko kendo puonjo ratiro mag oganda. Piny dwaro jotelo machalo kamano. Nyakwar Ramogi Jwang' gi wenda duto mabedo godo e studio kawuono, Irene Ngolo erokamano ahinya, Sylvester Dhaya kaachiel koda ka Florence Ouma ero kamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango. Warado odiochieng' machielo ka chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo biro bedo kapod wadhi nyime kar ka odiochieng' ma kiny chenro dhi nyime kod odiochienge mamoko. Oriti masani med neno Ramogi TV. This Christmas